Nyakwar Mgajwang'o okinyi ma jaber chieng' tarik 16 dwe mar auchiel higa mar 2023. Kamoro amora mintiere en geno mara ni ichiewo e yo makare. Wachopo e giko mar juma, dongruok Nyasaye ber. Machiegni e chenro mar opiny kod mano mar mbaka oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Machiegni nyakwar Mgajwang'o yawore kamoro amora ma intiere kendo arwaki e chenro mar opiny kod mano mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo ka nyakwar mokewo nyakach sango ichiewo nade? Machiegni. Sharon. Ineno? An maber. To in? Achiewo. Wago ni Nyasaye erokamano. Budget osesom. Eh. Budget osesom, finance bill bende naneno kanyo ka bende osekadhi. ODM bende naneno kanyo kogolo koke ne joggi mago jood bura mag ODM ma bende no vote yes. Mano ne finance bill. Naneno jood bura buora dirom 30 gi wiye mago mag ODM ma bende nokochopo e od bura. Mano odiochieng' manyocha. En gimoro ma an napenjo kata kumoro kanyo ni jogi ni gin kure. Yieri mondo ibed e od bura. Itimo ang'o oko kendo mondo ibed e iye kacha mondo mi igo ombulu. Iwach ka en no mari cha to iwache no mondo mi okwane. Jo inya paro jogo mantie kacha duto mano kopore gi jogo manogo yes mane dhi kacha mane romo ang'wen. Nitie Pasaris kacha, ne nitiere Elisha, ne nitie Karoli. Kama gintie kar kacha kirango gi mago to opogore. Koro jok mamoko mane nitiere kar ka maromo 28 gi gin ka de gibedo e od bura kacha de gibedo kama chalo nade? Be kweth machielo manok e od bura bende de oyudo kwan ombulu maromo 81 mane giyudo cha? Biro Koso kaneno kwan no kwan lokruok gi moro dhi malo. amora. Kata ka ok en lokruok to en moro miwacho ni joka oyombou to oyombou kata gi kwan ombulu moro matin nikech ka, Matin. kane gin kata 176 kuom 81 kire kimedo ji 28 mantie e wiye kanyo En ne mia keli gi mana wiye. 109 to 109 bende kirango kar kacha nyiso ni piem makare malong'o bende nitiere e od bura kacha To to bende ok en mar kata piem mondo mi jaod bura chop kacha ochopo e lo e lo japiny. japiny. Bende en, kata nyoro kane wawuoyo gokinyi iwacho ni en mor ka iwinjo kacha ka jaod bura mari Adipo Okuome ne ni kacha to wacho ni a vote no mare no winji. Jaod bura mara Daktari Joshua Oron bende ochung' kacha to wacho ni o vote no. Ka irango jaod bura ma Mathare en be ne nitie Anthony nochopo Oluoch. Anthony Oluoch en be ne en no. Kirango jaod bura mar Rarieda to onge. Ma Lang'ata Ing'eni mar Rarieda, Otiende Amollo ne nitiere e okang' mokwongo kapok ineno kata mana ka natwak ok ochako Otiende Amollo ne nitiere ma en bende nochiwo pache to Salute Ombulu to na akia gimomiyo ne ok odok e od bura. Kata Babu Owino ne nitiere e tie- e tielo tielo mokwongo. mokwongo. Tielo mar Mogik ka ariyo noonge. owuok odhi manyo owacho ni odhi luwo kes mare ma be pod omake e doho. Jalang'o na ok aneno kata e tielo mokwongo, tielo mar ariyo bende noonge. Gin nyinge buora ma bende oket kacha. Koro warito neno ni ODM biro bedo ka miyogi disciplinary mane. To naneno mana kondik mana jok jok manogo yes. Pasaris Karoli, jaod bura mage Melisha Odhiambo bende maneno ka giwacho ni gidhi miyogi disciplinary. Koro akia ni modong' gi 28 gi to gibo timo nade? Aya, mano koro ODM ong'iyo kaka gibo tayo gi achiel kachiel nyaka romo gi jong'o okinyi ma kawuono. Waikoni chenro ma iye lach ahinya mano ochako kawuono gokinyi nyaka ang' orom kanyo saa abich. Mano ka ang' oromo kanyo saa abich mar onyango kama ang' watieke chenro ma kawuono. Kamano, Sharon line up chalo nade? Line up. Cleophas, wantiere gi weche manyien donge bang' weche manyien wantiere gi nonro mar gazet nonro mar gazet ka bende pod wabiro bedo kwa nono mar mondo wanyis nyakwar Mgajwang' mit gi lit e budget mokwongo mano mar sirikand Kenya Kwanza gazede gi duto te giketonwa fuondi mopogore opogore migepe mopogore opogore kaka noyuto odiochieng' manyoro kawuono be en chieng' tich abich bende waloro juma nyakwar Mgajwang' wadhi bedo gi jathum ma bende nosemondo ka nowuok buore Kisumu otieno mana piny oru godo odiochieng' ma kawuono ma en e kambi ka en osechopo orito mar mondo mi orom saa ariyo mar mondo mi wadonj e chenro mano mar ng'e jothumbewa. Koro e twak mokwongo e chenro mar Opiny Nyakwar Mgajwang' kanyakla kod twak e chenro mano mar mbaka oromo. Wadhi bedo kwanono budget odiochieng' ma nyoro nwakolo. Kawuono koro wanono budget. Nikech waseyude koro osesome koro e yo Osesome. makare. Kendo nitie migepe mopogore opogore moyuto Kawach ni migawono mar somo ema koro oyudo pok maduong' ahinya, pok machwe maromo bilion 628.6. En omenda moro ma kore lach winjo ni ndiko jopuonj, gero sikunde, mopog klese mopogore opogore mantiere kar kacha, gijiwo sekta no mar somo. Mano ka gintiere kar kacha. Iwacho ni kacha jok mage ma gin big winners kod big losers ondiki kanyo e gazet mar The Standard. Ang' warangi kacha kaachiel kod mano bende mar Daily Nation bende nitiere jogo ma gin winners gi losers kama gintiere. Kar kae to wacho ni Hustlers bende koro oyudo thuolo mar kendo gin e number one winners ka gintiere kar ka. Igene losers kanyo kata mana wan kaka media house kata mana jofwambo bende wadhi neno kwa hinyore kanyo nikech ineno excise duty mano mar atamalo 15 ma bende oket e lendo ne kuong' mag betting mago tuke mag go punda bende oket kanyo. Koro omenda mimiyo media house ichak ijuoge po nono ni betting firm kata mana kembe mauso kong'o gi miyo media house omenda mondo otimnegi advertisement. Ikawo atamalo 15 ewi omenda ma kamano. To bende aneno kanyo kitime should be paid within 12 hours e kind seche 12. Hinyruok maduong' ma bende ute fwambo biro bedo ka yudo. Aya, warito neno koro ni kokete tim odhi chopo e yo machalo nikech magi bende e paro mantiere kacha. Iwacho ni finance bill kata mano bende mar appropriation bill ma bende kokal dhi bedo kacha appropriation act ni koro ere kaka inyalo ketgi e tim gigi duto e yo madwarore. Nyakoro Ramogi Jwang', mano kaka isewinjo chenro wapange e yo machalo kamano odiochieng' ma kawuono nyaka ang' watieki. Thum kaka donjo kanyo diere ang' wayueyo mana manok kaeto ang' waduogo bende gi chenro mar mbaka oromo. Mana kaka pile wabiro kelo nigi twag gi achiel kachiel. Mano kochako kiny ma kawuono nyaka ang' orom kanyo saa 5. Yudwa e live Facebook marwa wantiere kacha Ramogi TV, YouTube wantiere kacha Ramogi TV. Ka imanywa bende SMS, yudwa kacha SMS line en 2 3 6 0 0. An bende tudri koda e Facebook fan page mara Cleophas Oluoch, Twitter at Cleophas Oluoch. Itudri koda fan page mar mbui mar Facebook, antiere Twitter, TikTok, Instagram, duto te atiyo gi nying achiel Sharon Ong'aw. Watudre machiegni, bed kodwa nyaka giko nikech ma en En Rupinya. Mokwongo wayud thund weche. If you need any development to be done, it can't just be done. It is our obligation as citizens to raise the resources. And to the people of the Republic of Kenya, the first budget of the Kenya Kwanza administration that they Order. Order, members. Yawre nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni winj kende ne weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mano mar Rupiny ka wantiere kodi kae achiel kachiel nyaka ang' orom kanyo saa 12:30 ka wakeloni weche manyien mabende nok yudo thuolo mar yudo manyoro arwakni machiegni. Piny owacho koro oyango ni idhi ket maino e pur, nyayo ohala kod jiwo hola kata chiwo hola, udi, thieth kod yore mag tudruok manyasani kaka yo mar chiero uchumi ma osebet ka yulo e bwo pek mar ngima. Kata kamano, jotend migawo mago mag jatend migawo no mano mar omenda koro to wacho ni jo-Kenya nyaka koro orid mana okanda nikech mbele pek eka koro biro bedo mapek mbele kanyo. Edwin Okoth ne oluwonwa budget mokwongo e bwo tend Kenya Kwanza ma bende koro sani kendo koro oleronwa mathoth. Tuko sawa, tuko sawa, you can... E budget mare mokwongo e tend migawo mar omenda, Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye. Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye chieng' somo budget ma jopiny osebet ka rito. The most important thing is to ask ourselves, where are we going? We have to have some short-term sacrifices for us to achieve the long term. That is an important component that you really need to worry about. If we want to get away from the constraints that we have faced in the last 1 year or so, then we have to sacrifice for that future. That's the important message I want to tell you. Thank you. Jagoro mare Chris Kiptoo bende ne oyango ni osigo nitie mapek kendo oganda nyaka twe mana okanda. Want every Kenyan to contribute to raising of revenue, because taxation is supposed to be equitable. Whether you are small or big, you pay based on your capacity. And so this issue of paying tax is something that we would like every Kenyan to know, that if you need a road, if you need electricity, if you need any development to be done, it can't just be done from resources that have not been generated internally. It is our obligation as citizens to raise the resources. Oko mar od bura, moko kuom oganda mane rito neno jatend migawono ne nyiso ilo kod wer, ka moko to ne ok omor kod gigo madhi nyime. Kane ochopo sane mar wuok oko, jatend migawono ne oliero kirowo moting'o chuny wach. Chuny wach mane oyangore e od bura ni tend piny Kenya ma itayo kod William Ruto dhi keto mahino e nyayo pur, medo oganda thuolo mag yudo hola, kaachiel kod yaro thieth kod yore mag tudruok manyasani. Ei chenrogo madhi kawo ma ok tin ne siling bilion 600, koro ema igeno ni biro jiwo ochumi mar Kenya. Ka tend Kenya Kwanza koro manyo yore mag chopo singo mane giketo ne oganda e kinde mane gisero ombulu kuomgi. Somo bajet en okang' mokwongo. Okang' mar ariyo en koro kaka ibiro chok omenda manyalo siro bajet no. Okenge ma kamago osebet ka kelo liet, kendo nyalo medo kelo liet ei od bura to gi oko mar od bura. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne owuok oko kaka yor ng'anyo ne somo bajet manosom kanyo e od bura kod jatend migawo mar omenda manongire Njuguna Ndung'u. Kata kamano, Azimio se kod Kenya Kwanza, mano kweth mar Kenya Kwanza, ka gikoni wuok oko ka isomo bajet en tim marach mana kata nyiso dok chien e weche mag demokrasia. E kinde som bajet mokwongo mar Kenya Kwanza, spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u obedo kod bwok bang' jo od bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance othichore oko mar od bura e kaka yor ng'anyo ne bajet ma 2023 2024. Alafu president yeye anachukua 4.3 billion kama bajeti yake ya ofisi yake, 7.3 billion kama bajeti ya State House, alafu huyu mdogo wake ana zake 3 billion. Na tunasema tutasimama na wananchi, liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. And I've seen even sittings there are contrary to the way it's supposed to be. We are fooling Kenyans. I'm seeing Kenya Kwanza today have occupied spaces for Azimio. What is it that they're trying to demonstrate? We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very, very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. Azimio kone budget mosom kod Njuguna Ndung'u odhienyo omenda makore lach ne jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kod jodito moko e piny owacho e ka japiny to ae mana gi lwete nono kafwayo. Hatutakubali hii bajeti, tutazungumzia watu wetu. Wamepandisha VAT 100% kutoka 8 mpaka 16. Ni nini wanakimbilia hawa Kenya Kwanza? Rome was not built in a day. Kwa nini wao wanataka kutoka 8 mpaka nini? Kila kitu kimepanda. Sasa kama hamwezi sikiza wananchi, hamwezi mkasikiza investors, mnachoma hii nchi na itawarudia nyinyi wenyewe. A budget that is not in the interest of common mwananchi. That's why we've decided to walk out. A budget that will not be able or in a position to fund itself. This budget, the ways by which in the finance bill, by which the government has put that they want to raise money for this budget are very ridiculous. E kindego, e kweth ma Kenya Kwanza to ochayo okang' ma okawo kod Azimio mar wuok oko ka giwacho ni mano en tim duoko chien demokrasia. Akina nani wanaleta vitu ambazo haziko? Unaweza argue logically na facts na useme hii budget ni mzuri ama si mzuri, lakini kutoka nje hiyo ni hooliganism, hiyo si leadership. It is improper to mislead members of parliament, to mislead the media and to mislead the nation, and that is part of the issue we have with these whole procedures. Karibu bilioni 12 inawekwa huko na sisi hatuna, kwani sisi are we children of a God? Hapana. Hiyo ndio maana mimi hiyo mambo sasa hatutaki. Jood bura ma Kenya Kwanza to omor kod budget ma gikoni mulo dongruok mag japiny. Imeangalia upande ya HELB, imedouble pesa ambayo inaenda kwa HELB, imedouble pesa ambayo inaingia kwa upande ya subsidized fertilizer. Profit oriented model. Social housing and community housing, the nature that will solve housing problems for Mathare, cannot be done under the profit motivated model. Jood bura mag Azimio la Umoja wa One Kenya Alliance singa men kod piny owacho kaka yor keto gi tesre ma oyangore ayanga e tielo mokwongo mar somo bajet mar 2023-2024 e kendo giluwo ni gibiro chako men maked kod mani oko to kata mana iye mar od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Liare mar od bura, Nairobi. Aya, migawo mar somo en achiel kuom migepe ma oyudo lemo maduong' e omenda e bajet manosom odiochieng' manyoro kod jatend migawo mag weche mag omenda. Omenda ma ochwal ne migawo mar somo e hik omenda ni omedore ka ipimo kod mano ma hik omenda mar 2022 2023. Migawo mar omenda osingo chwalo bilion mano 627.7 ne migawo mar somo ka ipimo kod mano mane ochwal higa hik omenda mokalo mane en bilion 544.4. Kaka Judith Omondi lero, ma en omenda ma ibiro tigodo kuonde tiegruok mag tije lwedo, mbalariany kaachiel koda ka somo mag primary kod sekondar, mano moriwo nyaka sekondar ma Adundo kata junior secondary. Mano owinjo chwal e klas manyime mano mar grade 8 e kind mamoko. En lipot ma osebedo ka irito mondo mi yang ni bajet mar Kenya Kwanza ma okwongo biro chalo nade. Mae bajet mabiro chiwo ler kaka piny owacho mar Kenya Kwanza e hik omenda margi ma okwongo chano chwalo tich ne jo Kenya kaka ne gisingo e manifesto maggi. E singo mar somo mane gichwalo ne jo Kenya, ne gikoni gibiro bero somo mag junior secondary kaka achiel kuom yore mag tieko ng'ur ma migawo mar somo osebedo go nyaka ne chak kit somo mar CBC e pacho ka. Migawo mar somo en achiel kuom migepe ma okawo lemo mabup mar bajet mar hik omenda 2023 kod 2024. E bajet mar hik omenda ni, migawo mar omenda osingo chwalo bilion 628 ne migawo mar somo ma oketi e kidienje ma opogore opogore ma onywando somo e pacho ka. Somo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo omi bilion 27, mbalariany bilion 128.6 mabiro nywando siro somo mag jopuonjre e yor omenda ma ibiro chiw kod lai manyien manyicha ochuogi ka nonro kod lony manyasani to omi milion 749 ka omenda ma odong' to biro konyo e gedo matindo tindo mag mbalariany. Somo mag primary kod sekondar kama onywando somo mag junior sekondar osingnegi omenda maromo bilion 147 ka skunde mag primary omi bilion 32.3 ka sekondar to omi bilion 103.9. Omenda ma odong' e wiye ibiro tigo e chenro mag chwalo somo e yore ma opogore opogore. Bende sirikand Kenya Kwanza ne osingo mar tieko ng'ur mar nok mar jopuonj e pacho ka. Duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC omi maromo bilion 323.8, bilion 1 ibiro tigo e medo jopuonj lemo ka bilion 4.8 to okwa mondo oti e ndiko jopuonj 20,000 e yor kojolo. Jiwo chenro mag junior sekondar omi omenda maromo bilion 25.5. Mae omenda ma ibiro ti godo e chako grade mar 8 higa manyien. I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 628.6 billion to the education sector, Kenya shillings 4.8 billion for recruitment of 20,000 intern teachers, Kenya shillings 1.1 billion for the promotion of teachers, Kenya shillings 4.9 billion for the school feeding program, and Kenya shillings 940 million for the provision of sanitary towels. Kata kamano, seyo osechako wuok e wi omenda ni ma ochwal ne migawo mar somo. Jaod bura ma Mathare Antonio Luoch en achiel kuom jogo makoni omenda no tin kendo ok bi romo chopo lek madwarore e migawo mar somo. Wan gi sikunde in our own constituencies miluongo ni upbet schools. Upbet schools gin skunde ma ok gin private to ok gin public. Matiende ni the Education Basic Act ok recognize gi, to wan gi 100% transition ni nyithindo onego dhi e school. We don't budget for these schools. Gionge gi infrastructure funding, gionge gi capitation, gionge gi anything. Capitation kigo kwan gi wataalam wacho ni puonjo nyathi achiel mondo i capitalize is 7,400. Kimedo gi expenses mag CBC, nyathini mondo ipuonje is about 15,000 Kenya shillings. Capitation ma jogo keto en 1,400 for the last 10 years. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho ma counties koro dhi yudo omenda maromo bilion 385, kata doko ni ne gikwayo omenda maromo bilion 425 e hik omenda omuom ma orumo mano mar 2023 2024 mano masani. E budget manosom kod jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u, sirkal mag sirkendego mag counties bende koro dhi yudo bilion 44 e hola. Chris Owino nigi mathoth. Kata odoko ni piny owacho mag counties ne geno yudo omenda maromo bilion 425 e hik omuom mar 2023 kod 2024, migawo mar omenda e bajet mane osom odhiambo ma kawuono omiyo piny owacho mag counties omenda maromo bilion 385. Ma en medruok gi omenda maromo bilion 15 kende kowuok e bilion 370 ma sirikal mag counties ne oyudo hik omuom mar 2022 2023. Ma bende en ataro kod singo mane riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny e kinde campaigns, kama ne gisingo mar chwalo pok mar omenda ne sirikal mag counties kowuok e atamalo 15 ma gisebedo ka giyudo. Kopogore gi bilion 385, piny owacho mag counties bende dhi yudo omenda machielo maromo bilion 44 e yor hola kata conditional grants. Midhiero maduong' mosekwako counties kendo thiro chenro mag dongruok nyaka ne chuog sirikal mag counties e higa mar 2013 en lewo e chwalo omenda mag dongruok gi piny owacho mamalo. Piny owacho mamalo osebedo ka nindo e pesa mag counties kendo chwalogi bang' dweche buora, gino ma osekelo ng'anyo mag jotije mag thieth e kinde ka kinde kendo rocho chenro mag miyo jopiny thieth. Lewo e chwalo omenda ne counties bende osemiyo thoth counties gope ma korgi lach ne jogo ma osetiyo negi to pok gichulo kata pending bills. Kata odoko ni bajet manyien osom kawuono, piny owacho mag counties pod rito omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5. Bang' keto tenge omenda maromo bilion 385 ne sirikal mag counties, geno mag jopiny en ni sirikal mamalo biro chwalo omenda ma kamago e wang' sa kaka yo mar nyayo weche mag dongruok e counties ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoromo gi jwang' migawo mar omenda bende koro duoko chien omenda ma ichiwo, mano ma ichiwo ne migawono mar thieth kod atamalo maromo 5.6 e hik omenda ni kopim gi omenda manochwalnegi e migawo e hik omenda mokalo. Migawo mar thieth ochiw ne silings maromo bilion 141.2 e bajet mar hik omenda mar 2023 2024, ka higa mokalo ne ochiw ne silings bilion 146.8. Simfros Okinda kolonwa matut ewi kaka omenda ni ne opogi e migepe mopogore opogore e migawono mar thieth. Bajet mar hik omenda mar higa 2023 2024 nosom ayanga kawuono kod jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u, kama en bajet mokwongo mar sirikand Kenya Kwanza. Ma bende e bajet maduong' mogik e historia mar piny Kenya ka obiro kawo jochul osuru silings trilion 3.6. Migawo mar thieth en achiel kuom migepe moyudo omenda mabup e bajedni ka oketne silings bilion 141.2, kata obedo ni higa mokalo ne oyudo silings bilion 146.8. Kuom omenda ni, bilion 116 biro dhi e chenro mag chiwo thieth, ka bilion 24.6 ibiro ti godo e bero rang'iny mag thieth mar oganda. Bilion 21 ochiw ne thieth mar weche nyodo, ka bilion 7.3 en mar geng'o tuoche. Kedo gi tuo mar kansa bende oyudo jip ka piny owacho oketo thenge omenda mar gero kuonde thiedho kansa. To promote early diagnosis and management of cancer and reduce the burden of treatment among Kenyans, I propose to the National Assembly to effect a budget allocation of Kenya shillings 1.9 billion for construction of cancer center at Kisii Level 5 Hospital, Kenya shillings 500 for strengthening of cancer center management at Kenyatta National Hospital, and an additional Kenya shillings 155 million is proposed for the establishment of regional cancer centers. Nonro e migawo mar thieth oket ne bilion 4.9 ka chenro mar chike matayo thieth oyudo bilion 1.8. Ute thieth madongo mag rufaa kod chenro moyiedhi ochiwnegi bilion 63.5. I propose to the National Assembly to effect a budget allocation of 21.6 billion for Kenyatta National Hospital, Kenya shillings 12.8 billion for the Moi Teaching and Referral Hospital, Kenya shillings 8.8 billion for the Kenya Medical Training Colleges, Kenya shillings 3.3 billion for the Kenya Medical Research Institute, Kenya shillings 2.4 billion for the construction of the Kenya National Hospital Burns and Pediatric Centers. Okumba mar thieth ne jodongo kod joma nigi ng'ol oketne bilion 1.7 ka chenro mar nyuol maonge chudo oyudo bilion 4.1. Kedo gi kute mag ayaki, kahera kod malaria oketne silings bilion 324.8. Mr. Speaker, to lower the case, to lower cases of HIV AIDS, malaria and tuberculosis in the economy, Kenya shillings 24.8 billion is proposed at a global fund and Kenya shillings 4.6 billion to enhance vaccines and immunization program. Piny Kenya kendo chako rem chopo kare winjruok mane otim e boma ma Abuja ma dho ngere dendo ni Abuja Declaration mane wacho ni pinje mantie Afrika owinjo bed ni keto ma ok tin ne atamalo 15 mar omenda manie bajet gi ne migawo mar thieth. Gima nyiso ni jo Kenya pod biro kalo e achiedh nade ka gitemo manyo thieth makare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Piny owacho koro oketo omenda maromo bilion 338.2 ne bede migepe mago mag arita e bajet manyien mane osom e okang' mokwongo mano mar jiwo arita ne jo-Kenya. Jatend migawo mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u kasomo bajet okoni arita makare biro jiwo chenro mag dongruok kokalo e miyo joket mwandu bedo kod chir e keto mwandu e pacho kae. George Bati miyo ler. Kaluwore kod riekni manyien ma jomahundu kod jonjore tiyogo e chocho arita kwe e piny masani, piny owacho mar Kenya Kwanza e bajet margi mokwongo yango ni gichiwore mar siro chenro mag arita mana kaka ne jatend piny William Ruto osingo e kinde manochamo muma mar apis kokalo e chwalo omenda ne bede migepe mag arita. E bajet, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni bilion 144.9 oket ne jolweny, bilion 38.2 oket ne duol matayo tije obila National Police Service, bilion 44.3 oket ne obila mag ng'weyo maling'ling' kata NIS, ka bad obila mag jela oket negi bilion 31.3. The proposed allocation include 144.9 billion for the Kenya Defence Forces, Kenya shillings 98.6 billion for the National Police Service, Kenya shillings 44.3 billion for the National Intelligence Service, and Kenya shillings 31.3 billion for prison services. I have also proposed Kenya shillings 8.8 billion for the leasing of police motor vehicles. Mondo mi obila nyalo mar kedo kod mahundu ma inyayo kokalo e lony manyasani, bajet no bende oketo ne obila milion 500 mabiro miyo gi yudo masinde manyasani kod lony manyasani mar jiwo arita. For better equip the National Police Service, I have proposed an initial allocation of Kenya shillings 500 million for the police modernization program. Mr. Speaker, I will later be requesting this august House for enhanced funding approval once the ongoing discussions on a comprehensive police modernization program once it is concluded. Bajet no bende oyango jiwo nyalo mar apisa mag arita timo nonro e wi gige lweny kod kit monj manyalo kelo midhiero mathoth ne oganda, kendo keto milion 856 ne chenro mar tayo kar nonro e weche mag arita. To step up war on crime and enhance support to administration of justice, I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 856 million to equip National Forensic Laboratory. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kokalo kuom bajet mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza bende oyango ni idhi ti kod milion 534 e tayo chenro mag udi makare ne jolweny, ka bilion 5.8 ibiro sir godo weche mag okumba ne apisa mag arita kaluwore kod midhiero manyalo jukogi. To improve housing accommodation for our defense forces, we shall fast track the delivery of staff houses through public-private partnership framework. Other proposed allocations include 2.9 billion for group personal insurance for police and prison services and Kenya shillings 5.8 billion for medical insurance for police and prison services. Kakoro bajet mokwongo mar tend Kenya Kwanza osom, jo Kenya rito ka gin kod geno ni piny owacho biro yudo omenda mar siro bede migepe mag arita kendo neno ni jopiny oyudo arita mongirore. George Bati, Ramogi TV. Aya, nyakoro Ramogi Jwang' mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono sa oseromo kanyo sa 12 osekalo kanyo dakika 31 kendo koro aduogo kanyo kod gazet katiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor wagoni erokamano kuom kete kar kae ote madonjo kar kae SMS moko ni 2 3 6 0 0 ikonwa ni yudowa e yo machalo nade okinyi ma kawuono warangi kar kae wacho kanyo mano Sam Opiyo wacho ni nenowa ka entiere Otonglo omoso jogo mantiere e alwora mag Otonglo duto kendo rwako gi chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Sam Opiyo kuom kete Ramogi TV okinyi ma kawuono. Danish Onyango wacho ni en ei chenro kendo wach mamako dhoge en wach mar chwarni kod olwenda monjo jo modak e kaunti ma Nairobi kendo ma koro dwa ni oyangi kaka midhiero. Weche moko ditami pimo. Nyinga Cleophas Oluoja, Kisumu ka nyakwar mokiewo nyakach sango. We alore gi kanyo duogo kod gazet kik idhi mabor. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Owangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Ma ikeloni gi DJ Kolo kod Instrumental kod Minja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakeloni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go. tuke mag hera, Jaber ineno kaka hera kodi ni mit maratari. Ma ing'eni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo Japicha gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Chemichemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ai! Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa ang'wen otieno. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ne chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa ariyo gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, wuod dhano biro hodhowa. Aye, aye, wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa ariyo okinyi e Ramogi TV. Gima niloyo. Nyakwar Mgajwang' aneno kanyo dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni e nonro mar gazet. Gazet kawuono en kotenre kod budget. Budget nosomo odiochieng' manyoro. Budget mokwongo ei sirkand Kenya Kwanza, mano budget mar hik omenda, mano mar higa mar 2023 24. Budget kanosom, nitiere jok manoyuto gi jok ma bende koro dhi yudo lal kaluwore kod budget mano mar siling trilion 3.68. Koro gazet mar The Standard kanyakla kod mano mar Daily Nation magi thor weche ma bende nitiere ka ma bende wabiro bedo kwa nono ni okinyi ma kawuono nitiere ka gi Cleophas Oluoch ma bende osekeloni weche manyien. Thoth weche ma bende okeloni nyakwar Mgajwang'a, thothgi bende ema nitiere e gazede okinyi ma kawuono. Cleophas, arwaki e nonro mar gazet. Erokamano ahinya Sharon. Wanone koro. We ane wanone koro nikech gazet mar The Standard ema wachak godo nikech aneno ka en colourful ahinya kipimo gi mano mar En ema ousore kineno. Aneno ka en modhi usore nikech ing'e ni ji ohero picha. Kiwacho ni winners kata mana jok man gi yuto gi jok man gi lal to waneno pichni mopogore opogore. Mar mama mboga. Eh. Ineno mano mar gas mar tedo. Ineno ka gas mar tedo Liel kanyo. Aparo rolombo wang'. Wachak ane gazet mar The Standard. Awacho gi gas mar tedo ma gimoro biro na ni kik ipenj ga ni gas mar tedo rumo chieng' mane. Chieng' mipenje no. Obuoge ga buoge morume. Chieng' mipenje no ema koro kiny orume. Bende akia gimomiyo ni gihero ga mana miso dwe. Ka miso dwe seche mana chopo ni e to gas bende ero tedo kata mana rumo ka e seche ma idwalo kuon. Ero. Kok mano, Cleophas e nitiere mit gi lit ka. Wacho ni budget pain and reward. Mano kaluwore kod budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Wang'i ane joloch e budget mano ma mokwongo mar sirikand Kenya Kwanza. Joloch ni ka Cleophas wachak godo. Aya, joloch man kae gin Hustlers. Iwacho ka nitiere Hustler Fund ka, nitiere mago mag SMEs. SMEs ka bende Sharon nochiw omenda moro maromo bilion, kinene en bilion 10. To bilion 10 ni tiende ni nitiere mano ma oket, nitiere milion 300 machielo moket e wiye kanyo, kaeto nitiere milion moro 18 machako med e wiye kanyo. Makoro okete gi duto gibedo bilion 13, bilion 13.1. Mano mantiere kanyo duto ka irange kanyo. To chero gi duto mantiere kanyo, awacho ni joloch mantie ka kaka ondike ka gin Hustlers. To bende Hustlers gi bende maywak. Hustlers gi bende maywak kod Hustlers gi ema nie betting. Tin bed ni gin manie betting. Gin ema gin e betting. To iwinjo kanyo ka jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u wacho odiochieng' manyoro ni gimomiyo oketo atamalo 12 ni bende owuok kocha 7 kama nitiere ka nichaje. Koro sani ong'awe nyaka 12.5. Gimomiyo owacho ni nitie nyithindo mane skul madonjo e tuke ma kamagi. Koro nyaka giwinje lit mondo mi giwe tuke ma kamago ma ponono bende keto gi gitiyo arietha kod omenda. Kama achiel kuom gigo mane owacho to bende ok gin kata nyithindo. Gini Kata joma en, dongo, iwacho ni ng'ato ang'ata. go punda nyalo ng'iyo rembi. Koseng'iyo. Iyudo omenda matin ni pap to in kode. In mane pap kanyo kendo iwuok idhi. Tinde gi nyaka gi dukni. Magi dhi adhiya kacha to gichopo tiwinjo ni aya. Koro kama intiere kar ka, tim atima gigi kaka dwarore. Los duka, ng'ato chopo Kesi kacha keto oket predictions meeting gi. mari. Kaka sani tuke dhi bedo ka malich ahinya. Season osegol, iwacho nang'o? Fixtures kaka gidhi bedo ka gigocho. Koro in isewacho ni season manyien, Man City chak loyo. Mano bende isetimo mana betting marito season rumo Man City koyombo, tiyudo omenda mari tidhigo pesa. Wach moro matek, kopogre gi Hustlers bende ineno kata mana gas mar tedo, bende obiro bedo kwa yudo wega nikech othich kata mana ogolo oko osuru e gas mag tedo, ahinya ahinya ma bende ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka. En gimoro ma oganda osebedo kacha ka rito to akia ni odhi bedo e yo machalo nade nikech magi en moro gas mawuok e pinje maoko. Beni nitiere kambi manoyawo mano mar Taifa Gas, mano manoyawo e kaunti ma Mombasa. Dongo kundo. Chieng' monego bed ni ochako tiyo, onego ochak tiyo karang'o mondo mi okony oganda. Bende mano mana achiel kende. Nitie kembe mamoko bende mabiro ga gi gas ni kawuok kata e pinje maoko. Magi jok moyudo fuong'ruok. To koro ka okele pacho kae, tiende nang'o ko owacho kacha ni en exempted from VAT. Nengo mane nitiere go kacha karomo atamalo 8, ero ka entiere kar kanyo. Odhi timre nade? Ing'e ni mae paro mar chik cha nopogore. Man ka ni koro wach ni en Magi exempt ni. opogore. Emomiyo nwarito odiochieng' manyoro ka nwakolo koro nwarito mar mondo mi jatend migawo oland anena budget ma kamano mar mondo mi wane. Kopogore gi gas mar tedo, bende jolos mwandu e pacho ka ineno ka bende biro yudo ber nikech mwandu ma ioro kawuok e pinje maoko ahinya ahinya ma bende ojati godo e loso mwandu mopogore opogore kaka chumbe, ineno kanyo diapers, piedha kanyakla kod footwear. Bende gisani kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka nyiso ni gichulo osuru mamalo, medruok mar kwan atamalo 35. Aparo ni en wega na jok ma bende biro bedo ka loso mwandu mopogore opogore nikech mwandu gi duto te kata mana diapers dong' aja neno moko miloso e pacho ka. Kopogore gi mano jopur bende biro winjo wega e budget maket kod ma nikech aneno kanyo koketnegi siling bilion 49.9. Squatters bende aneno kanyo ka biro bedo ka winjo wega. Healthcare bende ni ka. En mana ni Cleophas kotenore kod weche mag thieth bende wabiro bedo kwa neno nikech pok mar omenda mochiw ne thieth mane budget mar higa ni nyaka higa mabiro ki compare kata mana kipimo gi mokalo. nitiere dok chien nondus nondus kore kata kamano gin achiel kuom jogo eko ma bende biro bedo ka iwacho ni joyuto e budget maket kod ma To kanyo bende nitiere osiptende moko bende ma pacho ka mane yudo omenda mopogore opogore. Ka nitiere health, iwacho ni health care kanyo en mise mane gichako kacha ka gintie e sirkal mar Jubilee kendo ne gin kacha gimano ni universal health care coverage. Kendo ka nitiere kar kacha tiende nang'o e gigi duto. Ma kanyo miduogo iyudo ni nitie osiptal no mano mar MTRH ma koro oyudo omenda maromo bilion 12 mano nukta 8 ma gin go kar kanyo gidhi neno gitiyo godo e yo machalo nade weche mag maternity bende nitiere kar kanyo mago mag jogo ma mine nyidendi ma da konyore ka gichopo kacha nitiere omenda ma koro oket kanyo mar bero chenro gi omenda maromo kacha bilion 4.1. An koro ka koro an aparo ni kata ko Judith otimo sigana ma kama iwacho ni gin e jogo ma koro bende nok oyudo iwacho ni omenda mabup ka irango gi migepe mamoko. Kata kamano koneno ka ni koro nitiere sectors mopogore opogore mineno kaka joloch. Aya, bende nitiere jok ma bende biro bedo ka yudo lal. Cleophas oseloso kaluwore kod sports betting, mago tuke mag goyo punda ma bende sani koro biro bedo ka yudo matek nikech ineno kanyo ka kwan atamalo 12.5 mago mag betting tax gibiro bedo ka gichulo. Tineno kanyo e kind thuolo mar seche 24. Wach moro matek. Influencers bende oket kanyo kaka big losers nikech ing'e ni withholding tax bende noket negi kanyo. En mana ni king'iyo finance bill ma koro nodok chien, mano koro kwan atamalo 5. Mano kapo nono ni lombo wang' ji e mbui mopogore opogore, YouTube, apani Facebook bende gibiro bedo ka gidonje, Instagram, kuonde ma bende nitiere monetization michuli pesa ibiro bed ka ing'adi. Cleophas, wach maduong' kanyo en kotenre kod mauta. Ineno kanyo kowuok kwan atamalo 8 nyaka kwan atamalo 16. Sukari ni finance bill naneno kanyo ka nagithicho oko kwan atamalo manego bed ni nagijuogo. Koro ineno sukari mano ma ibiro bed ka ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka mano duto te kopogore mana gi miloso godo yedhe. Ineno kanyo kibiro bed kijuogo osuru mano mar siling 5 ewi kilo ka kilo. Mago sukeche mioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka. En gimoro ma ing'e ni nyalo kelo iwacho ni gimoro machalo discipline. Oganda osebedo ka iwinjo ka Sharon wan gi twak ewi bero sekta mar sukari. To gino mane jolony wacho, idhi e supermarket tiyudo kanyo ka nitiere supermarket maloso sukari man gi gima obo kanyo. Ok ang' aluong nyinge nikech ok ochulo lendo ma kawuono. Supermarket machalo supermarket A koro nigi loso sukari miluongo ni A. Ipenjri A ni to koro lose e kambi mane? Mano e gima nitiere kar kanyo. Sikeche ma kamagi biro kawuok e pinje maoko. Ikia kama giaye. Moko nyalo bedo ni moko bende moko okadho kata e pim mano e duolo mochung' ne rango rapim mag mwandu mopogore opogore mago mag KEBS. Ni koro magi to koro biro ka kama chalo nade. En gimoro manya wacho ni nyalo duoko piny kwan jogo ma bende wuok kadhi kocha. Bed ni sukari ok kel kilo Sharon, ok en kilo 50. En kilo 5. Sukari ok ikel pacho ka maromo kilo 5 kata kilo Ay, mano 50. adier. Gin En tons tons of mang'eny. sukari. Mano Iwacho ni kanyo gin madhi elufe kilo madongo dongo. Manyiso koro kilo ka kilo kanyo kineno ni ida goli kacha siling 1000 adi. Igolo kacha siling 5. Ewi kilo Ewi ka kilo ka kilo. kilo. Idhi wacho ni kara adhi timo ohand lal. Koro atim nade? Iparo ni Cleophas mano nyalo kata mana ting'o malo kembe mag sukeche e pacho kaendi. Mano gima bathe kacha nitie mano mag manufacturers bende. Iwinjo kanyo kata gigo mantiere kar ka. Gigi duto gin mag iwacho ni iwinjo kanyo ni to promote local manufacturing. Ma gimoro ma sirkal ma Kenya Kwanza bende osebedo ka dhiro. Mano nyalo miyo kembe wa ma kaluo bende chier. Nyoro kane jaod bura ma Magem, Elisha Odhiambo ne loso kod Walter Nyambaga kod Chris Owino kane gintiere e od bura. Gino mane omulo kar kacha wacho ni nitiere moko maber mabecho ne jowa kata e budget ni. Mano moting'o kambi sukari mano mar Sony, nitiere kacha ma Miwani, wadhi kacha mano ma Muhoroni nitiere kar kacha, ma Kibosi nitiere kar kanyo. To kirango gi, magi ma opogore kata mag kembe mag ji giwegi. Wadhi yudo thuolo mar neno ka kembe gi bende medo mana ting'ore. To ka giting'ore, budget ni dhi chopo kare nimar kata niwacho ni loso tije. Kata koro ne giloso weche mag affordable housing kende, loso tije gi biro nyaka e okenge mag jopur. Jopur mayudo tich e kembe mopogore opogore, nikech kambi cha koro ka masinde gi osechako tiyo. Ok ibi yudo ni kambi machalo Sony loso sukari to ok wane kata kama sukari no dhiye. Kata kambi mar Mumias loso sukari to ok wane kama sukari ne wuoke kata jok mage man kacha. Jopur pod medo mana ywak. Koro apani en okang' moro makare. Ka owach ni mae chalo kum ne jogo mosebedo ka golo sukari e pinje maoko ma bende gin jodito ma mane sirkal kata jogo madongo dongo mantiere e pacho ka makelo mwandu ma kamago iye ka to koro pong'o chiro ma kata chiro mag sukari molos e kembewa mantie e pacho kae ok yud thuolo mar uso e yo makare. To gini mana katimore, nitie jogo mawito tijegi, nitie jogo ma ok yud thuolo mar pur. Pur bende ipuro to ok ine ohala moro amora ma iyudo. Koro wacho ni oyo, kara timo mana wan lal, awera gi wach machalo kama. Koro kum machalo kamae, kineno ni mondo ikel sukari kilo 500,000 pacho ka, mano ing'e 500,000 mano tons 5, ma bende samoro ikelo mana gi loche. Iwacho ni oyo, kuom kilo ka kilo, adhi bedo kacha kichaja omenda maromo nade. Mano dhi bedo wach Giikre makare. mar golo osuru. To bende gimoro Sharon, losers gi winners mantie kagi. Gin losers wan kaka warango gi jopiny koso en sirkal. En Nikech mana sirkal rango bende kaka omenda mo omednegi kata mana osuru momednegi momed juogegi. Nikech ka koro kiwacho ni sports betting ni kata go punda ni. Koro kojuogi mang'eny, to sirkal ema yudo pesa. Giyudo to in bende iyudo hinyruok. In bende iyudo hinyruok. To bende kembego bende yudo hinyruok nikech bende gindiko ji ma bende biro bedo kata mana kalalo tich. Aparo ni mano pogruok mar wach mantiere. Kamano. Kopogore gi mano bende media mag ute mag fwambo bende gin achiel kuom jogo eko ma bende biro bedo ka yudo lal ahinya ahinya kaluwore kod budget mano mar higani nyaka higa mabiro. Mano kaluwore kod excise duty, mano osuru ma bende koro ojuogi advertising lendo, lando kong'o, lando Tuke kembe mag go mopogore punda. opogore magoyo punda. Mano koro ineno kanyo kojuogi gi atamalo 15 onego bed ni gichulo e kind thuolo mar seche 12. Kok kamano Cleophas, mapiyo piyo wang'eyo ni it gazet mar 2. It gazet mar 2 kaendi naneno kanyo ka oket budget ka budget mar hik omenda chakre higa mar 1999 nyaka sani kama wantiere. Ing'e ni budget higa mar 1999 budget mar piny Kenya ne en siling bilion. Mano siling trilion 1.9. Sani wantiere hik omenda mar higa mar 2023 24. Budget en mar siling trilion 3.6. Mana kinyalo ng'iyo ka en nyakwar Mgajwang', ka in iyudo thuolo kineno kata mana omenda ma kamagi, gin omenda in trillion. Koro mano gin omenda in billion, mano budget kata mana kineno kanyo in billion. Koro chakre higa mar 1999 nyaka wachop kanyo piny higa mar 2023 24. Gima nitiere kae ni nitiere kinde moro mane budget odhi nyaka piny. Sharon kineno kanyo budget mondi kanyo higa mar 1999 2000, gino mantiere kanyo omenda maromo billion 194. Ing'e ni budget mondik mano mar somo mano lando odiochieng' manyoro obembe madhi diuchiel kata dibich. Kabisa. Mano nyiso ni kindego piny ne chalo nade to jopiny ne pod nitiere mano telo mar Moi. Kendo kirango kanyo kama budget nosega dhi oidho ga malo modok piny. Sharon mano higa mar 2000 budget no mano mar 2001 2002 nowuok malo 1097 mano billion mano mar billion 197 nyaka billion 175. En ang'o manotimore diere kanyo ponono to ngima ne chalo nade kane budget nolwar nikech tok mano osebedo mana koidho ka Kibaki odonjo e telo kendo kanyo maneno kotimre nade ema noidho malo nyaka mano million mano billion 232. Mano ne budget no mar Moi. Kaeto neno mar Kibaki kamano koro ochakogo mano mar billion 225. Koro en lokruok mantiere kar ka to gima ntiere adieri en ni gino osebedo ka idho odhi ma higa mar 2011. Mano ka Kibaki koro ochomo tielo ma koro otieko apis mare ema koro donjo e trillion 1. Mano budget mano koro mane nitiere kanyo e telo mar Kibaki. Mano ka koro chomo tieke nimar budget mano luwe mano mar 2012 2013 ma bende ne pod rom gi budget ma higa mano telo ne mano mano ma billion iwacho man trillion 1.6 en 0.5 en gimoro ma pod mako chuny oganda ahinya. To gigi duto gibiro nade Sharon? Iwacho ni nitiere hola kaachiel koda ka balances monego bed ni itimo kaluwore kod winjruok mabiro kata kod bengi no mago ma piny mangima kata mano mar International Monetary Fund kod mano bende mar World Bank. Karango kanyo niere kaka inyalo ber chal mar uchumi ma pacho ka. Bas, koro nyakwar Mgajwang' odiochieng' ma kawuono gazede kane ok ihero kwan e sikul kawuono to koro biro mana chuni nikech kawuono en mana maths migepe mopogore opogore bende oket kacha bende ipimo ni pok manochiwnegi kata mana hik omenda ma bende koro biro bedo karumo dwe mar 6 ni. Kipimo gi ma bende koro biro chakore dwe mar abiriyo nyaka higa mabiro en mane. Kok mano, it gazet mar auchiel bende koro duond buche mopogore opogore kaendi aneno kanyo duond bura mar ODM gin to da gisegolo kokgi odiochieng' manyoro. Ne gindiko barua, barua ne gindiko ma bende koro giketo listi mago mag moko kuom jood bura maggi ma bende nokochopo e od bura mano mar kadho paro makramna mar luto ombulu kotenore kod paro mar chik mar omenda. Jubilee, duond bura moro mopogore kata mana kweth mar Kenya Kwanza Cleophas gin bende aneno ka bende kokalo kuom senator mane county ma Nandi Samson Cherargei gin bende giwacho ni gibiro kawo ne moko kuom jood bura mag-gi okang' mager. Duond bura mar ODM nwaseneno milome ma kamano ka bende giwacho ni jog-gi ma bende noluto ombulu masiro paro mar chik mar omenda. Mano kamoting'o jaod bura e county ma Nairobi Esther Passaris, jaod bura mage Elisha Odhiambo kanyakla kod Caroli Omondi koro gibiro bedo ka gikawo negi okang' mager. Bende na gi list mago jood bura ma bende nokadho kata mana nokochopo mar luto ombulu e paro mar chik mar omenda. Cherargei to koro wacho kanyo ni jogi koro bende koro nyaka rangi aranga kar ka ni gidhi timo e yo machalo nade. Warito winjo kowuok kuom jotelo mag duond bura. Cherargei karango list mag jotelo mag UDA mantiere malo kacha cha nyaka piny ka ok ane kama Cherargei nitie. Kata kamano kolosi kowuok kanyo ang'e ni nitiere komiti ma ochung' ne kata mag rito luor mantiere e od bura kar kacha kata mar duond bura margi kama entiere kar kanyo. Sifuna bende oloso kar kanyo kawacho ni jogo duto mane ogoyo ombulu kuom gi maromo 81 mago jo Kenya omiyo puoch gi pak kama gintiere kar kanyo. Iwinjo kanyo jogo duto mane ODM bende oselieko. Iwinjo kanyo ni gintiere kanyo bwo seche 48 mondo mi Mago ji one adek ma bende noluto ombulu, yes. Kamano. Ing'e ni Cherargei bende wacho ni jood bura mano ma Githunguri mong'ere kaka Gathoni wa Mushamba ing'e ni en achiel kuom jood bura mago mag UDA ma bende no vote no. Gathoni wa Mushamba ni bende niga gichung' motegno chakre ne paro mar chik mar omenda chakre. Koro warito po nono ni Kenya Kwanza bende okang' mane ma bende biro bedo ka kawne. Cleophas waring mapiyo piyo nitiere wach ma bende naneno katimore e gwenge. It gazet mano mar 21. County assemblies madirom 23 bende gisani koro osedhi e ng'anyo. Ting'e gimomiyo ne gidhi e ng'anyo nikech allowances mag-gi mano omenda ma balang' pok giyudo nyaka sani. Nosingnegi ni omenda ma kamano nabidhi migi ma bende gichiwo nyaka days kata mana ndalo madirom 14 ma bende no expire mano juma mokalo. Nyaka sani giwacho ni omenda ma kamano pok omigi to bende ok gidhi mbele mano mar bedo e od bura. To mano nyiso ang'o ka jood bura mago mag county ok ochopo e od bura? Budget ikadho ga kanye mago mag county? Dong' mane county assembly. Ikalo gi mane county assembly kanyo to iwacho ni bende ka ok gibed piny kata mondo mi gitwag twak ma kamago bende ok dhi kal. Ineno kaka magi mana telo mag loch gwenge ma bende ochopo piny kanyo Sharon. Kiwacho ni kowuok malo ka odhi nyaka piny gigo matimore e od bura mamalo chenro mopogore opogore ma iluwo mondo mi okadh budget. Mano bende kaka gintiere kar kacha. Weche mag public participation gi bende nyaka tim gi e yo makare. To bende kaka nitiere kar kae. Wach mantiere, iwacho kanyo ni county ma Mandera, Tana River, Embu, Kisii, Marsabit, Makueni, kaachiel koda mano bende mar Wajir, Garissa, Mombasa, Kwale, Kajiado, Nyamira, West Pokot, Vihiga bende nitiere kar kae. Jogi duto gima gisetimo kacha en ni gisechungo chenro gi mag twak e county. Ka koro sani nitiere county mano ma Nyandarua, jood bura gi mano wantiere ite mar 21 kanyo. Ka inyalo yudo thuolo mondo mi irange, Nyandarua kacha osewacho niya, gin gidhi nyime kod romo maggi kaka jood burago mag county assembly mano ma Nyandarua. Kendo giwacho ni wada neno ni county wa odhi nyime kendo waromo mondo watim. Wacho ni members have agreed to continue with sittings for the sake of the county and our people. Joge ma gimiyo opara manyime ka gitimo gigi duto ka girango chenro ma opogore opogore mago matimore kacha e counties. Iwacho ni sani budget go bende kata ka gintie nitie counties moseyawo thuolo chenro. Kisumu naneno kacha chako wacho ni gitimo weche mag public participation kotenore kod chenro gi mag loso budget. Koro nyakoro Mgejwang', weche nitiere mathoth e gazet mar The Standard. Wan walidho alidha, wamiyi awiye awiye mar mondo wamiyi siso. Gazet mar The Standard bende kopogore kata mana gi weche motenore kod budget, bende nitiere it gazet ma iye kanyo mong'ere kaka The Pulse. Nitiere weche motenore kod dusruok e iye kanyo. Cleophas, sa achiel oseromo, onego bed ni adonjo gi twak. Kokamano, wamula ne Daily Nation matin, nikech Daily Nation bende kotenore mana gi weche motenore kod budget. To kotenore kod weche motenore kod budget bende nitiere Wantiere gi jolony ma bende wabiro bedo kwanono godo budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Wamulamula weche matin e iye kaendi Cleophas. E gazet mano mar Daily Nation, aneno kanyo it gazet mar 4. Jok man gi osara Cleophas, gin ema koro gidiwo nikech ka in gi osara iwacho ni the more you have, the more ma koro dwa bedo taxed. Koro kineno kata mana kanyo wacho ni salaries workers will surrender mana atamalo 40 mag monthly pay. To gibiro bedo ka gidhi e kidienje mopogore opogore. Mokwongo nitiere deductions ka Cleophas. Ing'e ni kiyudo siling 500 gi wiye, nitiere osuru mijuogi. Ochako medi samoro iyudo 800, 1800 gi wiye, nitiere osara ma bende ijuogi. E iye kanyo bende nitiere health insurance mag NHIF. Inyalo paro jok ma yutogi nitiere piny mok nyal chulo okumba mar thieth mar NHIF. E salary ni kanyo bende ing'e ni ing'adi mano mar mondo mi oganda mamoko bende oyude ber. Mano e wach mantiere kanyo. Ka nitiere kar kanyo bende gik mamoko bende ma jotich kata jogo mondiko ji e tich nyalo bedo ni timo mathoth. Ondike kar kanyo wechego mag housing levy ma bende nitiere kar kanyo atamalo 1.5 ma ogolo to in bende igolo ka idhi nyime. Kendo iwacho kanyo ni en gimoro monego bed ni inono. Iwacho ni ka en atamalo 35 mano mar osara ma iyudo tiende nang'o. Kachak imedo gik mathoth bende mantiere e wiye kanyo gin atamalo maromo nade ma ponono idhigo kanyo ka isetieko tich mari kendo kiseyudo osara. Iwacho ni magi noyudo siem mopogore opogore atamalo 32 ne jogo mayudo kinda 500,000 kod mana 800,000. Aya, wachikane gi wach mantiere it gazet mar 7. Jatend piny Nyakwar Mgajwang' e jumani nwawinje kintiere e kaunti ma Kirinyaga nowacho kendo moramo moumo iye piny ni piny Kenya ok wabi bedo kwa kawo kata mana hola mano mar chwalo dongruoge mopogore opogore. It gazet mar 7, Kenya Kwanza bende koro chano kwayo hola mano mar siling biliona mano bilion 718 mar mondo mi okonya ahinya ahinya mar reso budget mano mar higani nyaka higa mabiro. Mane wach ma bende wadwaro tieko godo kanyo. Ka in iyudo thuolo Nyakwar Mgajwang' wan inyiew gazet mar odiochieng' ma kawuono. Gazet ong'injo ni matindo tindo, sekta ka sekta, migawo ka migawo, pok mar omenda ma bende biro bedo ka dhiye. Cleophas, wachni mogik watieko nonro mar gazet. Aneno ka Pep ni kanyo timo ang'o? Pep nitiere e gazet mar Daily Nation kar ka kendo iwacho kanyo ni mano wach bende mantiere it oboke ni mano mar The Standard bende. Man City koro iwacho ni chako manyo osimbo machielo. To be ng'ama gichako go? Club no mar Burnley. Burnley gidhi bedo kacha ka girakore kod Manchester City. Mano ka giyawo league. Iwacho ni league dhi bedo kacha kachakore tich abich. Mano dwe mar 8. Higa ma wantiere ni tarik 11. Iwacho ni Man City kod Burnley. Giomi irange kar kae. Pep Guardiola dhi bedo kacha ka rakore gi club machielo ma bende jatugo mare ema koro sani otelone Vincent Kompany ma bende koro nitiere kar kacha kaka kocha mano mar Burnley dhi bedo kacha ka rakore kod Pep Guardiola. Pep Guardiola oserakore gi jok mosetiyogo mang'eny. Ka irango kar kanyo kata Arsenal, Mikel Arteta bende ne jalupne ka entiere kacha Man City. Sani koro dhi rakore kod jatugo mare machon ma bende ne otugo go season mokalo e tuke moko mopogore opogore kacha bende ne odieme. Owacho ni japuonj ni koro iromo gi japuonjri to in ni japuonjre mare koro sani otimore nade? Iwacho ni are you the player or the coach? Koso the player teaches ang'owa? Nitie ga msemo moro gi dho ngere moro ma Nyakwar Mgajwang' ong'eyo. Cleophas, erokamano ahinya kuom bedo kodwa e nonro mar gazet. Kok ma Nyakwar Mgajwang', dong' iwach kata erokamano Cleophas. Erokamano Sharon. Koro in itieko, ida chako twak machielo machakre saa 1 sani. To koro ka ang' watieko, wapare mana Nyakwar Mgajwang' ni Kenya rakore kod timno mano mar Mauritius mano chieng' Jumapil. Iyude kacha e makare. Tuke moro amora matimore kacha wabiro rango gi bende e chenro mabiro mano chieng' wuok tich. Kata kamano puoch gi pak ne Harambee Stars ne gigoyo Pakistan gol 1-0. Kata kamano akia gimomiyo nogol Jane Marriott kowuok piny Kenya. Odare e piny Kenya kaka jambetre kodhi e pinyno ma Pakistan. Watieko. Aya. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' gazet molombo wang'i. Gazede gi duto te odiochieng' ma kawuono giloso mana kotenre kod budget. Koro ma wani neno ka berni wani dhi e duka inyiewo. Pulse nitiere The Standard, DN2 The Voice. Nitiere gazet mano mar Daily Nation. Par ni bende nitiere weche motenre kod tuke kanyakla kod mag ohala, weche matimore e pinje maoko idhi nyiewo. Dakika en 5 tok saa 1 yine mar mondo mi akaw yo matin aduogo nono ni matut kotenre kod budget ma bende nolanda odiochieng' manyoro. Antiere gi welo ma bende osechopo e studio. Akaw yo matin, kik idhi mabor. you want peace, be prepared to say the truth. In gi penjo mang'eny HD, kwani in polis? Very single, very single. Fuata nyayo ule asali kucho dala. Iwinjo? Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati, when did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? You have to leave this place. Unafanya nini hapa? Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Double King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa. Ay, ay, wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne an. gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Gima diloyo. Let's go. 'Cause I'm in the stars tonight. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, Nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Koro Mgajwang' mana ka nasesingoni ni abiro bedo kaduogo e kinde thuolo machuok kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Okinyi ma kawuono odwaro twak kotenre kod budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi Njuguna Ndung'u. Budget mano mokwongo e sirikand Kenya Kwanza ma bende nosom ka bende nitiere jogo ma bende koro owinjo wega ka bende gin e joyuto mago mag budget ma bende nosom. Mano budget mar siling trilion 3.6. Migepe mopogore opogore nitiere moko ma bende noyuto, nitiere moko ma bende to nowach ni nodoknegi omenda piny. Kuom ranyisi, migawo mochung' ne weche mag puonjo kata mana weche motenre kod puonjo e pacho kaendi ema bende nochiwnegi pok mathoth mago mag omenda e budget ni. Mano omenda maromo siling bilion 628.6 ma bende koro giwacho ni giyudo medruok nikech hik omenda mar higa mokalo ma bende rumo dwe mar 6. Migawo mochung' ne weche mag somo nochiwnegi siling bilion 544.4. To weche mag thieth to nyakoro Mgajwang' naneno kanyo ka omenda ma bende nochiwnegi nodok chien kod siling bilion 5.6 ma bende nyiso ni e hik omenda mano mar higani nyaka higa machielo gibiro bedo ka giyudo siling bilion 146.8. Koro akeni kaka in nyakoro Mgajwang' kane luwo twak mar odiochieng' manyoro, weche manyien ma bende wasekeloni ka bende wang'injo ni matindo tindo pok mag lemo mag budget ma bende nochiw mane manomori to kanye ma bende inyalo wacho ni kaka japiny ibiro bedo ka iwinje ber. Kaka pile ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube iyudo Ramogi TV, tudri koda mbui maga iyuda @Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono nitiere gi yawuot Luo adek ma wigi otimo jere ma bende biro bedo ka nononwa kendo kwalonwa budget mar odiochieng' manyoro. Antiere gi jodito e sectors mopogore opogore. Mokwongo antiere ka gi Tobias Alando ma bende en jata tije e duol mong'ere kaka Kenya Association of Manufacturers ma bende gin achiel kuom duonde ma bende noyudo ber kaluwore, iwacho ni gin joyuto kaluwore gi budget mar higani. Tobias, arwakni machiegni, mos jopiny. Erokamano Sharon. Ka wang'iyo budget ni nitie gik mamorowa to nitie gik ma be pod ok morwa. But by the end of the day wang'e ni gima wadwa ni otimre ni mondo wayud kaka wagero jopiny, wayud kaka wa expand manufacturing, wayud kaka wandiko jowa e thuolo mopogore opogore e Erokamano ahinya. Tobias, ibiro bedo kinyisowa bende mamori gi mok mori e budget ni. Welo duto te ma bende antiere godo biro bedo ka somonwa paro. Kopogore gi Tobias Nyakoro Mgajwang' bende antiere gi CPA Evans Juma ma bende en jalony e weche mag ochumi owuok e duol mar ISPAC. Juma, mos jopiny. Erokamano okinyi ma kawuono, amoso jo Kenya duto ni oyawre uru. Oyawre ahinya. Kokamano Tobias, achak mana kodi. Momore gi momori e budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro mano mar hik omenda higa mar 2023 nyaka 24. Gima No, no, no ndiko ne serikal mwang'iso wang'isogi ni manufacturing sector contribution marwa e GDP nosebedo ka dhi piny. To gimomiyo osebedo ka dhi piny nikech gik moko a loka a oko tiuso Kenya ka. Wang'iso serikal ni mondo gimed duty e gik mi ikelo oko mikelo koa oko. King'iyo budget mosom nyoro, 35% duty, atamalo 35 nomed ne certain products ma inyalo los Kenya ka. Ka wacho mana a few of them, gik moko kaka steel products, chumbe mwaloso migero go ute, omi duty mar atamalo 35, mano to protect local manufacturing. Dong koro kioro chumbe kawuok e pinje maoko, apa ne gitemo kata mana geng'o mwandu mioro e pinje maoko kabiro e pacho ka. Kamano. Mano e gima gitemo mondo jo local manufacturers omed create investment, walos gigi ka mondo wandik jowa. Mar ariyo en diapers, baby diapers. Ndalo mang'eny wasebedo kwa import baby diapers koa Egypt gi pinje ma oko. But sani import duty oket ne baby diapers mondo wanyiew local diapers. Raw materials ma iloso go baby diapers gi obedo zero rated. Mano nyiso ni miyo joma kembe maloso baby diapers thuolo mar loso gi e bei maber. King'iyo higni 5 mokadho, baby diapers ne gin very expensive. Sani to king'iyo e supermarket, at least prices gi odok piny. By government golo import duty on raw materials mar loso baby diaper, mano ojiwo kembe gi. Mar adek en footwear products, leather and footwear. Leather and footwear product manufacturing in Kenya ka osebedo ignored for a long time. Wan gi dhok mang'eny. To ji mang'eny pidho mana dhok ki paro mana ring'o, ibo chamo ring'o. Gi chak. Gi chak. Ring'o gi chak. But nitie other products out of dhok, kata rombe, kata diek, ma nyalo konyowa mondo walos leather products ma wanyalo export mondo wayud go pesa. Koro ka serikal apani ong'iyo opportunity ni, mabo konyo local manufacturers in the leather, skin and hide section. To kamoro, akia ni idwa ni awach kamoro moko dhi maber be. Mane dhi wadhi mana wacho, wawachak anena gi positive vibes. Yes, Donge okay. wachak Awachak gi achaka gi positive positive vibes. vibes. Jok moyudo yuto maber. Yeah. Bende Alandi biro bedo kinyiso e kind thuolo mabiro ni atamalo 35 ma bende koro oket ni mwandu ma bende ioro kata mana kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka mar loso mwandu mopogore opogore. Ka bende mano en atamalo mang'eny koso matin, bende biro thiro kata mana mono oro mwandu kawuok e pinje maoko. Awinjo anena pach Juma bende kotenre gi budget. Budget mane manomori ahinya ahinya e kinde ma bende nisomo? Pok mane mar omenda manomori kaka jalony e weche mag ochumi? Erokamano. Gima timore ni Kenya sani king'iyo gik mane gitimo kanyo, watemo keto gima ne wawacho chien kacha ni buy Kenya, build Kenya. Ka wang'iyo gik molos Kenya ka, to wagerore wan wawegi. Omiyo kikawo importation kata golo mwandu kowuok e pinje maoko kabiro ka obedo matek, nyiso ni ibiro chuno ji mondo mi giyud yore ma ginyalo loso mwandu gi kigin, mondo mi ji oyud chiemo makare moromo, kasto modong' maluongo ni surplus no ginyalo export. Ka gi export to wayudo foreign exchange, pesa moa oko manyalo konyowa e tijewa e Kenya ka. E sector mar rech kata rech mang'wenyore, johera mag rech, wachno sani koro olos maber nikech ing'iyo ne achich sana Kenya ka ni koro wayudo rech koa wuok China to wanembe oluorowa. Matiende ni ka giketo VAT kuom importation mar rech koa kuom pinje maoko kabiro ka, sani koro jolupo magwa dhi yudo yot kendo ginyalo go tenga nikech proposal no dhi konyogi, kendo mano nyalo miyo Chiemo nomedore. Ing'e ni rech obedo associated gi rieko mang'eny. Joma chamo rech wacho ni giriek. Nyalo medore to bende ibubo mana nyisowa nikech kata mana minyiewo China go king'iyo kata mana beche gi gimiuso pacho kaendi. Rech minyiewo kata mana kawuok China bende wacho ga ni beche bende ogonyore samoro miyo ni jopiny nyiewo gi. Beche samoro ogonyore to ing'e ni ok en natural. Mane joka weche gi tek, ginyalo loso plastic to gioro kasto nigi madhara mang'eny kuom ngimawa. Wan kanonyuolwa ka wadongo, wang'iyo gi rech mowuok e nam, imake kokithni tilose maber kasto okonyowa. Omiyo jolupo sani ne ywago dayo nikech nitiere conflict mantiere kindwa gi countries mamoko ka gikelo rech ma nengone yot to hinyo jopiny moloyo magiloso gigolo e nam koa e Kenya kae. Mano sector mano konyore kendo nitiere tea farmers bende VAT ing'e ni koketi to oketo production mar products go like tea kaka osekete ni jopur mag chai dhi yudo yot. Ka giyudo yot ing'e ni Kenya ong'ega ni en exporter mar coffee gi tea to kuom kinde malach giseyudo chandruok nikech market no nokobedo maber. Koro proposal no bro keto market no bedo maber kasto gibro yudo profits ma owinjore. Kendo nitiere moko bende ma waluongo ni sin tax. Wadwaro ni consumption mar products mamoko mondo mi othir. Kaka mosehinyo ji, betting ni kanyo, nitiere ginene moro moket matin kanyo mondo mi othir consumption mare e yo mamalo. Kasto nitie sectors moko ma bende sirikal temo ni mondo mi oket obed makare mondo mi jo piny oyud yot. MSME, joma nigi ohala matindo tindo, nitiere allocations ma omigi kaka women, youth enterprises, nitiere pesa ma omigi. Kasto Hustler Fund be naneno ka ochako onges gimoro e wiye mondo mi jo Kenya oyud yot. Maybe management mare ema samoro nyalo bedo ni chachowa matin, to nitiere intention mar ting'o japiny koa piny mondo odhi malo to ok kaka owinjore. Nitiere kamoro modong' matin ma wang' wawuoye ma kotim to Kenya nyalo dhi maber. Erokamano. Overall, en budget osesome nyaka wati kode. Ineno ka en budget maber nikech wachore ni chakre ne kata mana piny Kenya wachak loso budget maket kod magi. Naneno kata mana kaka pok mar omenda nochak chiw chakre higa mar 1999. Mae budget maduong' ma bende koro piny Kenya waneno. Budget mar siling trilion 3.6. Bende obiro e kinde ma bende nitiere achiedh nade ma koni kod kocha. Tobias napenje ni kwan atamalo 35 ma bende koro oket ne kembe manyalo bedo ni oro mwandu e pacho kaendi miloso godo mwandu. Atamalo 35 ni ineno ka ng'eny koso tin, bende biro mono kembe ma kamago oro mwandu gi pacho ka? Atamre atamalo 35 ing'e ni mano e duty structure nitie 0, 10 gi 35. Koro 35 ema malo minyalo keti. To mano ema koro oketi for nikech opoge nyadidek. Atamalo 0 en mar raw materials. Atamalo 10 en ga mar miluongo ni intermediate products, gima pok otiek losi. To atamalo 35 moketi en mar finished products. Koro any item ma oselosi ma oa oko nyaka chul 35% duty. Mano momiyo joma lose ka oyud thuolo maber mar compete gi jok ma import. Countries ma oko kaka China or Egypt gimiyo ga manufacturers gi gimiluongo ni subsidy. Koro ki ema inyalo neno ni diaper moa Egypt is much cheaper kata kochulo duty no pod price ne compete gi loko nikech subsidies ma government gi miyo gi kono. Koro serikal ma Kenya otemo nikech nyaka i protect your local manufacturers. Gin ema gindiko jowa ka to gin ema gichulo local duties and local taxes. Wageno neno ni kinde thuolo mabiro bende kembe mopogore opogore pacho kaendi ma bende osebedo ka loso mwandu bende biro bedo ka ting'ore malo. To kaka giting'ore malo, ing'e ni bende giketo kata mana job opportunities. Kamano. Mano thuolo mag tije ne ji mopogore opogore. Bende niwacho kanyo ni nitiere weche ma bende ne ok ineno kodhini maber ahinya e budget mane olando odiochieng' manyoro. Kamano. Mokwongo en VAT mar fuel. Omede koa 8 to 16%. Ing'e ni fuel or petrol en o affect almost all the sectors. King'iyo sector mar manufacturing, mar loso gik moko, ing'iyo sectors mar transport, ing'iyo kata ng'ama ni dala sani, kidhi rego, bech rego bomedre nikech petrol omedi. Kidwa idho apiko, transport mar apiko bomedre nikech fuel levy ni. Kidwa idho kata nyamburko, kidhi kamoro, transport ne ibo med malo. Products mibo chamo, mkate, mafuta mitedogo, gi gik moko te miloso, nyaka gibi med bei ne wach 16% ni. Ero kata mana 16% kanyo, kata mana kane iwinjo ka sirikal bende wacho ni gintiere gi chenro mano mar oro kata mana mag loso nyamburko, pikipiki matiyo gi teko mar sitima. Akia ni mano bende biro bedo ka gayo. Akia ni Evans, in kotenre koda mana rachni e budget mane osomo odiochieng' manyoro en mane? Tobias bende kind thuolo mabiro biro bedo kinyisowa kapo nono ni pikipiki molos gi sitima gi samoro mtoka molos gi sitima nyalo konyo to ji adi manyalo nyiewogi. Aya, Evans. Min gi maduong' to ema Tobias owacho no. 16% VAT on petroleum products en gino mahinyo sectors duto te mana kaka osekete maber no. To nitiere moro bende, sani wantiere gi nok mar sukari e pacho ka. Omiyo ka oketi VAT mar importing sugar koa e pinje maoko kabiro ka, nyiso ni wadhi neno wadhi bedo gi shortage maduong'. Ing'e ni sukari en gima ji te tiyo godo, watiyo kode e yo malach. En mani sirikal ne chiwo paro ni gidwa ni mondo mi waduok tiyo gi sukari piny nikech diabetes osebiro. Do mano ne giwacho mana ni sukari ma ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho kaeni. Ne giwacho ni kilo achiel mar sukari biro bed kijuogo siling 5. Siling 5. Mar osuru. Gima natemo wacho ni wan gi nok. Mar sukari. Local production marwa Tin. ok tin, ok onyal chopo e kiwango ma nyalo romo demand ma wantiere godo mar sukari. Omiyo kanyo ne onego ging'i ane in the next few days ibro neno ka bech sukari bro medore, nikech kana dhi e supermarket nyoro naseneno ka en tiere malo ma kendo dhi yombo ji mang'eny. Ji bro dok e dubia kata madho nyuka pi mane ji nosetemo wuok, matiende ni okenge ma wago kaka jo Kenya, wago achiel mbele to adek wago ka wadok chien. Mano dhi hinyore. Koro gi maybe wabro donjo e allocations ma osetimore e sectors. Kanyo be ma wabro wuoye kuom gik ma ok odhi kare, nikech kitimo reduction kata iduoko omenda piny ma ichiwo ne health, to health ing'e ni en pillar, achiel kuom pillars madongo e bottom up transformation agenda mar Jubilee government. Koro ok ane ka gin gi intention makare mar chopo dwarono, nikech ka giduoko allocation to health, thieth en gino maduong' Kenya ka kendo omako ji te, omiyo keto obedo mayot kendo accessible ni ji duto te onego bed priority mar government namba achiel. To mano itimo ka ikawo pesa ma maber iketo. Nitiere treaties moko ma kata requirements moko mawacho ni 15% mar total budget onego bed ni dhi ne health. Koro kanyo ne nitiere chandruok. Agriculture, giseketo fertilizer, giwacho ni nitie subsidy mar fertilizer, fertilizer bro bedo cheap, kendo ne gisewacho ni production ema gibro subsidize, matiende ni gigo duto te okenge ma gidhi kawo gin ma bro nyayo production. To ka production osebedo maber, wadhi yudo chiemo kaka bedo. Omiyo allocation ma giseketo ne agriculture be dwa ni wago kogno Naneno mondo mi kanyo wang'i ane. bilion 49.9. Utwak makare kok manya kwaro mga jwang' abiro bedo kwatemo mulo gigo eko ma bende nitiere e aluorani. Iwacho ni budget ka budget ma bende in kaka japiny nyalo bedo ni iyudo mit kata mana lit kotenre kod mano. E okang' mabiro abiro bedo kanyo gi Dr. Duncan Eli, jalony e weche mag ochumi gi dongruok. Wabiro bedo kwatudre kode e yor Zoom, wabiro bedo kwamanye entiere gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Tobias, CPA Evans oloso kotenre kod sukari. Ting'e ni sukari ni nitiere kata mana kaka nyithindo samoro wan gini ji mopogore opogore ma bende nodongo mana kaluwore gi sukari. Wantiere e gwenge mag Sony Sugar, wantiere gi Muhoroni, wantiere e counties mopogore opogore king'iyo kata mana mag Western Kenya ma bende jopith mago mag niang' osebedo ka yudo lit. Tobias owacho wach moro, Evans owacho wach moro ma dibede nyalo mulo chuny ng'ato. Kidhi kata mana e supermarket market sani nengo sukari omedore. To kaluwore kod pok mano mar lemo ma bende nochiw ne sukari, sukari ma bende ioro kawuok e pinje maoko kabiro e pacho ka, gibiro in tons. Tineno kanyo ka kilo achiel idwa juogi osuru mar siling 5. Mano nyalo kelo hinyruok. Ken Evans owacho kanyo ni nitiere kaka sukari mantiere pacho ka ok rom. Kaka jatend tije e duol mar Kenya Association of Manufacturers, ang'o minyalo tim mar increasing the production mar mondo mi jopith mag sukari kembe bende oyude kod ber moro? Sukari en adawach ni en a very, very important product both to consumers and also to manufacturers. But nitie aina ariyo mar sukari. Nitie sukari ma wamadho e chae, watiyogo e chae, to nitie industrial sugar. Industrial sugar moro mikete e chiemo, miloso chiemo. Koro nyaka wang'e pogruok mano. 5% per 5 shillings per kg ni apani wadwa none maber, to apani okete on industrial sugar. And probably the intention margi ni mondo wa encourage local production of industrial sugar, in case we have been importing a lot of industrial sugar. But kata ka mano was the intention, still the capacity or the quality, quantity ma wanyalo produce may not be sufficient enough. Jok maloso confectionaries, jok maloso mkate, jok maloso soda are using industrial sugar. And that quantity ma local production may deem to want to produce ok nyal romo. Kwang'iyo the general sugar from farm to planting sugar cane to production, the government onego concentrate sana kaka wakonyo farmers in the industrial in the sugar belt. One provide give farm inputs, the necessary farm inputs, manyiwa gang'o, nikech gino chako ga kocha, ochako from the farm. Kok wanyalo konyo our farmers in the sugar belt, then our idea of relying on our local sugar production will not work. Nyaka watem kaka wakonyo farmers in the sugar belt, both in Nyanza and Western region, and in the Tana region, that there is a potential mar kelo skari. But king'iyo every year, that's why there is a window mimiyowaga mondo mimiyo businessmen or mondo import sugar, nikech in the calendar year mar production nitie sama koro gidwa loso mashinde, giloso machine masiago skari, koro ok ginyal timo production for maybe one month or 2 months. So that time imiyo window mar importation. However, Kenya ka kaka jo ohala, we have been misusing that window. Komiwa window matin to koro ji dwa puko skari ka, to kata kipuko skari e Kenya ka, bei ne pod ok dok piny. Ing'e ni mano koro ok konywa. Onego bed ni kata komi ji window mar importing sugar sama kembe mag los skari timo repairs of their machine, then ka ji o import to bech skari onego dhi piny. Skari e product moro ma ohala ne ber. Naneno ka mar pharmaceuticals, mago sukari ma bende iloso godo yedhe, mano bedo tax free kata mana exempted from chulo tax. Mano bende nyalo kata mana konyo nikech wach mar thieth aparo ni ochiw ne ongala manyime, donge? Yeah. Thieth definitely omi thuolo mambele nikech en achiel kuom gigo ma en factor ma konyo production. Ng'eni ka in gi population mangima to en productive population, ginyalo tiyo maber. Population ma tuo gin gi midekre, production ne dok piny. Emomiyo an awacho ni investment ma itimo e migawo mar thieth nyaka bed mano mang'iyo demand mantiere e Kenya kae. Erokamano. Wang'e anena weche mag thieth nikech weche mag thieth, weche mag somo bende motenre ahinya kata mana chiegni ahinya gi ngima dhano. Kinde ka kinda, higa ka higa wajaneno jopuonje kadhi e ng'anyo giwacho ni ogirimiti ma bende ne gidonje gi sirikal mar medo osara ok ochopie. Thieth bende mana kamano. En mana ni migawo mar somo ema nwaneno ka gin e joyuto maduong' mano mar budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Nochiwnegi pok mar omenda nyakwar Mgajwang' mano mar siling bilion 628.6 ma mano kipimo gi hik omenda mar higa mokalo ma bende rumo e dwe mar auchiel. Migawo mar somo nochiwne pok mar omenda mar siling bilion 544.4. To CPA Evans Juma, wang'eyo gimomiyo ni kata mana migawo mar somo oyudo pok malach mar omenda ma kama. Sirikal nitiere gi chenro mano mar medo ndiko jopuonje. Bende wang'eyo kata mana skunde mag sekondar ma Adundo bende nochakore kata mana higani gi mamoko. Erokamano. Sirikal ne nigi mpango, in fact ne giwacho kane gitimo campaign ni ka gidonjo e telo to gibiro double allocation ma dhi e sector mar somo. Omiyo gin gi mpango ma maber. Ing'e ni wachenjo system wa ka waa e 844 to wabiro e CBC competency based. Ma sani apani lot mokwongo nitiere grade 7 junior secondary. Mano dwaro omenda mang'eny koro nitiere allocation mabro dhi to the junior secondary school. Kaka isewacho kendo maber gisendiko jopuonj 30,000 kendo gin gi paro kendo mar medo jomoko jopuonje mamoko kendo. Kasto gin gi training bende ma gidhi timo. Ing'e ni competency based ni en curriculum manyien. Omiyo jopuonj mane nitie chien kocha samoro onge gi ujusi mar tero nyithindo kokalo through the system. Omiyo gibiro bedo gi migawo mar puonjo tiego jopuonje mang'eny mondo mi gibed gi ujusi mar tiego nyithindo. Kasto kendo TSC apani bo omi thuolo ma omigi allocation maber mondo mi gikony e migawo no. Migawo mar somo bi ing'e ni obedo e okenge mopogore opogore. Nitiere TVETs institutions kata mago tertiary institutions ma konyo students mondo mi gibed gi skills moko mabiro konyogi tiyo e industry. HELB be nitiere ma allocation ma omigi. Ing'e ni mano hola ma jopuonjre tiyo godo mondo mi giyud somo e tat somo mamalo e universities mbalariany ma wantiere godo pacho ka. Ing'e ni chon ji mang'eny kaka wan system wa wasomo exclusively gi HELB no. To chien ka nawinjo ka ng'anyo nitiere ni samoro dok piny nikech agulu no nodok piny. Omiyo ka oketnegi omenda mondo mi okony to mano wach maber. Kendo somo no idwa ni mondo watieg nyithindo mondo mi kik gibed abeda gi theory to gibed gi practical skills ma ka giwuok to gibedo relevant e market. Ing'e ni market sani kaka nitiere en gi demands mopogore opogore. Nitie technology mosebiro nyaka ing'e kaka itiyo gi technology ma kawuono mondo mi ita tije. Ka ionge technology skills go to idhi yudo ka system weyi oko. Kasto nitiere be weche mang'eny mochako biro ma nyaka ibed up to speed kodgi. Emomiyo gimiyo thuolo somo thuolo mamalo e Naneno budget. pok mamalo ka bende skunde mago mag sekondar ma Adundo Nyakwar Mgajwang' Junior Secondary gibiro bedo ka giyudo omenda mamalo mano mar siling bilion 15. Bende nitiere school feeding program, chiemo ma bende imiyo nyithindo e sikunde ma bende naneno kanyo ka bende biro bedo ka yudo pok mano mar siling bilion 5. Aparo ni en puoch gi pak nikech sirikand Kenya Kwanza bende nitiere gi chenro mano mar medo ndiko jopuonje e tich, chenro ma bende nagisechako kata mana mar higani. Tobias, jok ma bende noyudo kendo pok machielo malach gin agriculture. Mano sekta mochung' ne weche mag pur kod pith e pacho kaendi, ma bende pok mar omenda ma bende naneno komigi higani, hik omenda mar higani en siling bilion 49.9. Ma ing'e ni koro wa compare kata mana watimo pogruok ma bende ne nitiere e budget ma koro dhi rumoni. Nomigi siling bilion 46, manyiso ni nitiere medruok ka mar bilion madirom 3. Yes. Dawach ni agriculture en priority mar serikal ni. And the reason and dajiw wachno nikech food security. Kama wachimo ni food security en gima serikal masani gi serikal mabiro nyaka ket mbele. Kikani ng'iyo gima notimre o kata gima timre sani e Russia Ukraine war. Kane Russia gi Ukraine ochako dhawo to yudo wheat from that region became a problem. Nikech most African countries no rely on importing wheat from that area. So dependence mar food from outside onego rum. Emomiyo serikal oketo budget, oketo pesa mondo gine kaka ginyalo increase food production. King'iyo jirani waka Ethiopia. Ethiopia in the last 3 or 4 years gi invest sana in wheat farming. Ma king'iyo higni 5 mabiro, kata Kenya ka bo import wheat from Ethiopia. And because gini en intentional, and leaders manyaka obi together, every county, dajiu kata every county government, mondo o encourage farming, mondo wabed gi food security. Bende wang'e ni weche motenore kod lokruok mar kor lwasi bende en achiel kuom achiedh nade ma bende osebedo kata mana ka kelo ne jopur ma pacho kaendi pek. Nyakwar Mgajwang' gi sani adwa tudra e gwenge, adwa tudra gi Dr. Duncan Eli achiel kachiel kowuok e county mano ma Mombasa. Dr. Duncan en jalony e weche mag ochumi kod dongruok. Daktari pod wamedo mana somo paro kotenore kod budget ma bende nosomo odiochieng' manyoro. Akia ni mane manomori, mane marachni kaluwore kod pok mago mag omenda manodhi e migepe mopogore opogore. Okuong mondo misawa, kaunti ma Mombasa ochiew nade? Na county Mombasa. Oyawre maber. Awinjo maber, en mana ni ng'adori matin. Dhi adhiya nyime daktari. Erokamano. Budget manyo kaka wang'eyo budget nyaka dongre nyaka higa nikech piny dongo. Sirikal noketo mwandu e sectors ma nyalo kelo economic growth. Gima wang'eyo en ni piny te sani e recession, piny wuok e recession, koro dongruok oyudre, nitie yore owinjo oket mwandu. Achiel en fiscal expenditure. Sirikal yo ma giketo go mwandu e projects madongo manyalo keto pesa ofuku jopiny. Mae apani gibiro temo mondo gitim, though aneno ni projects gigo ema samoro ok ler ahinya. Kamachielo bende ma en agriculture to gi health. To kaka wang'eyo health gi agriculture en devolved function. Omiyo ageno ni mwandu gi biro dhi e counties mondo jok manie county to benefit from mwandu moketgo. Kata kamano to tim ing'e ni budget en paro. To tim madhi biro bang' paro ema samoro nyalo ketho effort mane budget no. Achiel kuom tim maseneno madhi ketho effort ni en government borrowing. Sani king'iyo gaset ma kawuono, sirikal borrow at 15.8%. Mano dhi miyo jopiny ok yud mwandu, ok yud hola kendo pod iketo mana piny bedo matek. Erokamano. Erokamano ahinya daktari. Watemo winje man nitiere ng'ikruok matin e gwenge mag kadho nam chumbi kanyo. Samoro wang'i anena mbui kaka dhi bedo. Erokamano ahinya kendo mos kuom ng'ikruok kama bende nitiere. Kokamano katemo winjo daktari maber, notemo loso kotenore kod devolved function, notemo loso kotenore kod weche mag thieth, pok mar omenda ma bende ochiwne weche mago mag pur. Naloso kotenore kod kor lwasi ma bende kinde thuolo ma osekalo ema wasebedo kaneno ka hinyowa ahinya. En mana ni pok mar omenda mano madhi ne kor lwasi bende naneno kanyo koketi. Akia ni mano bende nyalo konyowa e kinde thuolo mabiro nikech higa ka higa nyaka iwinj ni ji tho gi kech. Higa mokalo ni nineno nyaka wild animals, lee modak e bungu bende tho kaluwore gi kech. Gionge pi ma gimodhi, cham otuo. Akia ni kanyalo kata mana penji Evans Juma, kaluwore gi pok ma bende nochiw ne weche mag agriculture ni, ineno ka nyalo bedo ni temo ma kaluwore bende fertilizer dong ineno bende ka osechiw negi subsidy, nochiw subsidy kanyo. Erokamano. Agriculture otenore e yo malach kuom kor lwasi. Agriculture ma watimo Kenya ka iluongo ni rain fed agriculture, matiende ni otegemea koth. To king'iyo kaka pinywa sani obet, wan gi concrete jungles, matiende ni ji osegedo mang'eny moloyo bunge mantiere. The moment ma waonge bunge kata yiende to wa affect climate gi environment. Emomiyo ineno ka nitiere drive moro mondo ji opidh yien mang'eny mondo in the long term wa improve state mar lwasi marwa. Agriculture kaka ne wadwa osewacho Tobias, en e backbone mar our economy. En e achiel kuom gigo ma contribute e okang' maduong' ahinya to the growth mar economy marwa. Emomiyo Maputo Declaration wacho ni onego bed ni sirikal keto 10%, at least 10% mar total budget odhine agriculture. 10% mar 3.6 trillion onego bed billion 300 gi wiye. Be is that the case? Matiende ni pod wan short kaluwore gi gima onego bed ni dhi ne agriculture. To king'iyo migepe ma omi kipaumbele, agro processing, matiende ni wadwa ni processes magwa, gik ma waproduce odhi malo, kasto pur marwa, irrigation bende aneno ka nitiere allocation ma omi nikech nitiere drought areas ma ok nyal dhi maber ka onge irrigation. Koro irrigation be nitie allocation ma omi. En mani irrigation ka wawacho Kenya ka to seche moko wach moro biro e tokwa ka ni Kimwarer and Arror dams nokodhi kare. Koro miyo wabedo gi luor ni samoro omenda moket ni nyalo yudo thuolo mondo mi odonj e private pockets. Kata Galana Kulalu gini ka Gigo ging'eny, ging'eny. Omiyo sirikal wabiro kete tesre mondo mi obed accountable nikech sani onge gima wanya timo, pesa no osebedo allocated, matiende ni koro nyaka otim tijno. Koro accountability institutions man, mago oversight institutions onego be wuog motegno mondo mi giket sirikal tesre ni japiny oyud value for money. Koro kaka asewacho, investment ma oketno ok oromo, nonego watim more mondo mi wayud return on investment kaluwore gi kaka projection marwa e agriculture ochalo. Erokamano ahinya. Ote bende aneno ka nyakwar Mgajwang', moko kuomu bende nitiere gi ote mopogore opogore. Abiro bedo kakawogi e kind thuolo manok, koso akawogi mana sani, ote ma bende isebedo kioro. Aneno kanyo joneno magwa mopogore opogore kanyo. Aneno yawre Sharon, pesa jodongo gi mond liete bende nitiere e budget mano mar odiochieng' manyoro. Iwacho ni nyingi Jona Jambita. En mana ni pok mar omenda mar mond liete ni bende naneno kanyakla kod jodongo. Pok ma kamano naneno ka bende nochiwnegi siling bilion 38.2. Mago omenda ma bende biro bedo kadhi ne jodongo, biro bedo kadhi ne jok mantiere kod ng'ol kanyakla kod vulnerable. En mana ni omenda ma kama kinde ka kinde bende iwacho ni ichiwo pok mar omenda ma kamano, to ka wanae to jopiny kata mana jodongo ma kamano ok yud omenda. Ote mamoko ma bende aneno ma bende inyalo bed ka iketona kanyo e yamo ma bende anyalo somo. Aneno kanyo ka nitiere Min Rose. Min Rose iwacho ni rech ma China onge suya. Aparo ni mano kaluwore kod kaka nwapenjo. Ero ineno gi e yamo kanyo nyakwar Mgajwang'. Min Rose nopenjo ote moro kanyo ni rech ma China onge suya. Iwacho ni in Min Rose. Aparo ni Duncan in ma, ok Duncan, Evans in ma bende ni wacho kotenre koda rech ma ae pinje ma oko go ni gin plastic. Kopogore gi mano, ote machielo kanyo aneno Nyakach kanyo iwacho ni budget ber, en mana ni kama siling trilion 3.7 dhi wuoke ema pod en shida. Erokamano ahinya. En koro ose round off nikech en ne en siling trilion 3.68, ki round off en siling trilion 3.7. Vinax Mboya iwacho ni budget ber, though some areas which should be checked, and just to confirm, pesa wazee iko ama mano jok ji penjo pesa mag jodongo ka ken in midwa konyori godo koso nitiere watni moro madwa konyore godo. Asenyisou pok mar omenda mano mar jodongo en siling bilion 38.2. Abiro somo ote mogik. Wuod Nyambita iwacho ni budget ber kabisa, aneno ka ofis Ruto, Mudavadi kod Gachagua omed pesa, mama mboga to anono. Aya, to mano en adier nikech apis jatend piny nomed pesa kipimo gi pok mar omenda mar higa mokalo, nomede gi siling bilion 3, nikech sani opis jatend piny nochiwne gi siling bilion 11, apis Mudavadi siling milion 600 gi wiye. Vitalis Ochieng iwacho ni aneno but gima dhi konyo gi, gima dhi konyo. Gima gidhi konyo godo onge. Mokwongo pesa go te gidhi bedo ka gigolo kanye. Mano ema pani walose nikech wang'e ni debt ceiling marwa kata mana ochiegni chopo siling trilion 10. Wantiere mana gi deficit matin. Naneno kanyo ni sirikand Kenya Kwanza bende gichano kwayo hola mano mar siling bilion 718. En mana ni koro nitiere kaka total revenues ma bende gigeno mar choko en mar siling trilion 2.96. Achak mana kodi Alando, kaluwore kod gope ma bende thung'o piny Kenya. Nikech wang'e ni kaluwore kod gope ma kamano, nwaneno kata mana e higani kende dweche ma osekalo, jotije mag piny owacho nok nyal kata mana chulo omenda wira ne wach gope ma bende nosemachua mane chulo. Sani koro piny owacho nitiere gi geno ni gibiro bedo ka gichoko osuru madirom siling trilion 2.9. Akia ni mano bende nyalore e chirni ma pacho ka, wach mag omenda gope diwach nang'o? Gope to bo hinyowa kaka ineno ka wananchi wacho kanyo. Shida ma wan go maduong' a population mar country one about 40 to 50 million citizen. Jok ma chulo tax en 5.5 million. Dhano mo register for according to iluongo nang'o IEBC was about 20 about 23 million. So one gi over 18 who are 20 plus million, but jok ma chulo tax gina 5.5 million. Koro ineno shida mantie. Ji mathoth ok chul ushuru. Wanyalo wacho ni okay, wagol out of 20 million, wagol 10 million ma pok oyudo tich. Kata kigolo 10 million, pod wan gi about 12 million. To still 5.5 ema chulo ushuru. So gima serikal onego tim is not increasing taxes on the 5.5 nikech ihinyo jogi. Serikal onego widen the tax base. Which other areas ma serikal ok tax mondo gi tax? Nikech kimedo hinyo dheri mamiyi chakni, dheri no botho. Dengo mineno kata mana dheri ma kata mana dher ng'ato ma bende koro miye chak ida nyiedh ma koro rume. Ibo nyiedhi mirum. Nikech kata mana kiwinjo kata mana kaka sirikal loso, giwacho ni nitiere jok ma onge kod, iwacho ni gionge kod otas ma koro giyudo, iwacho ni gionge osara. Ma koro jok ma onge osara ka, gi jok man gi osara, jok man gi osara maneno ka dhi winjo pek mano mar ting'o malo jok ma onge osara. Mano kaluwore kod dwaro koro mar piny owacho. Akeni kaluwore kod in CP Evans Juma kotenre kod wach mag osuru kaka jalony e weche motenre kod ochumi. Gi sani mar mondo mi wane kaka wanyalo bugo budget ma bende nosom, nikech budget kore lach siling trilion 3.6 kiwinjo kata mana kaka omenda ma bende idwaro mar mondo mi ohol en siling bilion 718, manyiso ni siling trilion 2.96 ni ema nyaka ochoki e pacho ka mondo jopiny one kaka nyalo dhiero budget maket kod ma. Erokamano. Chutho gima onego bedi en gima iluongo ni balanced budget. Balanced budget onego bed ni revenues kata resources ma intiere godo balance gi expenditure magi. To king'iyo kaka wantiere, expenditure bor kumoro nono to resources kata revenue ni piny. Koro waweyo gima waluongo ni fiscal deficit kata fuok. Fuok ma nyaka mi wachom, to yore michomego Kenya ka wang'eyo en mana hola. Projection mar choko 2.9 trillion capacity ma wantiere godo Kenya ka ok nyalre. Emomiyo ibiro neno ka government to stretch kodwa widen the tax base. Otemo mulo kuonde moko ma bi neno ka koro ji oywago dayo ahinya ni odwa mule ahinya. Koro emomiyo to gimbe gin agina nikech budget kosesom 3.6 trillion nyaka iyud resources mar funding budget no nikech expenditure intiere godo e infrastructure. Yore mang'eny kuonde ma ker osedhiye ni winjo kowacho ni jogi dwa nalos yorni, jogi dwa naunganishe stima, jogi dwa natim ABCD, to magi ok atim from my pocket, nyaka resources go wuog kuomu. Koro capacity marwa mar generating or collecting resources go gi duol mar choko omenda KRA pok obedo e yo makare. Omiyo mano keto pressure kuomwa, omiyo debt marwa ni malo kumoro nono. To debt ka anyalo lose matin, debt ok rach. Nitiere countries mang'eny mani kata debt portfolio margi ni malo molo marwa. Japan en 200, over 200%. Marwa is slightly 67 or 60 something there about. To ang'o matimore? Pesa waolo expensively. Watiyo gi commercial institutions. Commercial institutions go miyowago e nengo mamalo, interest rate gi nitie malo. Mar ariyo, waole currency maoko. Currency maoko keto pressure nikech kiduoke to nyaka iduoke e currency mane Maoko. ioleno. Mano keto pressure marwa nikech waonge gi enough foreign exchange manyalo konyowa mondo mi waduoke. Kasto mar adek, waole kuom thuolo matin, debt tenure othin. Omachua piyo. Omachua piyo. Sama omachua piyo no, oketi gi pressure. Koro government golo from Otieno to miyo Onyango o balance. Matiende ni kaka watiyo en just balancing pressures mabedo nikech debt marwa osebet malo. Koro gima de onego watim, proposals ma waseketo kata e od bura, government onego renegotiate. Matiende ni ineno e thuolo ma wakawo go ginene olago matin no, onego gi negotiate mondo gi expand. Komi thuolo malach to imbi ijipanga maber. E mpira ka jogo obari gi pressure ndat ti inyalo golo bol oko, i re-strategize mondo kiwite to iduogo iyudo ka iseikori. Mar ariyo, pesa ma waolo onego watim ne audit mondo mi wang'i ni gima oole no e gima otimo. Mostly wan gi budgeted corruption ma osewachi maber, a third of our revenues dhi to corruption, including pesa ma waolo oko. Koro ing'ama nade miolo gimoro mondo mi ifund go corruption? Wachno rach. Mar adek, pesa ma watiyogo is on expenditure or recurrent expenditure. Expenditure. Matiende ni ok wati kode e development. Development kitiyo godo to biro miyi gimiluongo ni return on investment mibiro tiyo godo mondo mi ichul godo loan no. To mitiyo go on recurrent to odhi chuth, odhi e bugo. Koro nyiso ni nyaka imany kuonde mamoko mondo mi ipong'e go. Mano e pressure ma wantiere go Kenya ka. Dombe iwachoga ni expenditure bende kaluwore kod act, iwachoga ni expenditure, pesa ma bende recurrent expenditure, omenda ma bende sirikal tiyo godo odiochieng' kodiochieng' onego bed ni bedo kwan 70% mag 70. Development bedo kwan 30%, manyiso ni kwan 30% ramna allocation ma bende naneno mag dongruok bende aneno ka pod tin, manyiso ni pod nitiere kuma kaka bugo pod nitiere omenda ma kamago. Wan gi bugo. Kisomo Public Finance Management Act to chiwo maber ratio no en 70 to 30%. To most of the time ibiro yudo ka recurrent ni malo moloyo development. Kata development project, most projects wachako to gi stall, ok gidhi nyime. Koro kichako gimoro to buogo, ing'e ni ok obi miyi, ok obi choponi kama ne i intend mondo mi ochopi. Gikone ok obi konyi. Ng'i ane SGR. SGR kane iketo to jogo ne eloquent sana. In fact, ne gimiyi kwan no kaka per day ibro collect so much. To reports mawuok wacho ni wa lose billions per day instead of yudo profit. Koro nyiso ni en enterprise ma ok okonywa kaka nonego okonywa. To bende naneno kata mana kotenore kod dongruoge nyakwar Mgajwang'a, thoth dongruoge ma bende kata mana jatend piny Kenya wacho gi sani gin ma bende nochaki mano e sirikal mokalo ema bende koro gidwaro tieko. Kuom ranyisi, apeyni mopogore opogore ma bende nochaki thothgi bende odhuro, ma bende king'iyo kata mana pok mar omenda ma bende idwaro migi en pok malach. Wabiro bedo kwatwak e mago kotenore kod mamoko. Medo oro ote magi 23600 e namba marwa mano mar ote machuok. Mbui mar Facebook, YouTube iyudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Yien mar mondo mi yo matin waduogi malach kapok watieko chenro makama. Kik idhi mabor. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardhani, sa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Anyang' Nyong'o ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi atamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e kaunti no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni ma ka ok kamano tibo chulo gopenigo duto kendo inyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod risit mari mar deposit ir Sub County Revenue Office mondo otimni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo igeng' kum manyalo betie. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiechieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. Wetin that for do? Wetin that for do? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487 *3#. Chemi chemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ai! Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum Dagmor, ngeso ka ngeso, sa 4 otieno. Nyakoro Mgajwang' machiegni okang' mar 2 pod wadhi nyime gi nono budget ma bende nopedha ayanga e nyim od bura maduong' ma pacho kaendi. Budget mokwongo e sirikand Kenya Kwanza wasebedo kwa nono kidienje mopogore opogore, pod wadhi nyime gi nono. E kind thuolo mar dakika 25 modong' wabiro bedo kwa nono budget ma kamano. Bende ote magi bende aneno kaka japiny, nikech japiny thoth ote ma bende aneno ka en kaluwore kod nengo chiemo. Japiny dwa ng'eyo ni nengo chiemo timore nade, nengo chiemo ema aneno ka thoth bende aneno kupenjo weche motenore kod pur, bende aneno kanyo ka bende upenjo. Abiro bedo kasomo ote ma kamago. Kwa kamano, po nono ni okiewo TV ni, okiyawo kata mana simbi mar ong'we yamo. Okinyi ma kawuono antiere ka gi welo 2. Ne antiere gi welo 3, en mana achiel kuom gi Daktari Duncan Ailey, achiedh nade mago motenore kod mbui e ba bende nojuke. Kwa kamano, antiere ka gi CPA Evans Juma, mano jalony e weche mag uchumi mowuok e duol mar ISPAC. Bende antiere ka gi Tobias Alando, ma bende en jata tije maduong' mane duol mano mar Kenya Association of Manufacturers, ma bende pod wasumo godo paro. Ang'e ni waseloso mathoth kotenore kod gima mulo ngima dhano. En mana ni okang' machielo ma bende napok wamulo en jok machamo osara. Dwe ka dwe kintiere gi pay slip, ibiro bedo ka iwinjo pek nyakwar Mgajwang', nikech naneno ka salaried Ki, you'll feel the tax nikech wacho ni kwan atamalo e dwe ka dwe jok machulo osara chal ka gima ibiro bed king'adou kwan atamalo 40 e osachi cha. Atamalo 35 dhi ne income tax, mano osuru mong'ere kaka income tax. Wang'e ni nitiere osuru mano mar housing levy kwan atamalo 1.5. NHIF naneno kanyo koket kwan atamalo 2.7 ma bende ibiro bedo kiyude e osachi. Mago duto ki imedo chopo kwan atamalo 40 e osara Juma an Tobias ma bende obiro bedo kwayudo e dwe ka dwe. Awinjo de pachi mapiyo piyo kotenre kod okang' ma kamano Tobias. Dibed ni koro ithuwo joma nigi osara gi jok maonge go, jok man gi payslip gi jok maonge go. Otek kodwa. Nasewacho ni jok machulo tax Kenya ka gin ji milion 5 gi 500. Wan ji mathin sana moseyudo tich. Gima serikal nonego tim odwar ane kaka ji mang'eny nyalo ndik e tije ae mondo gimbe gichul ushuru. Nikech gima sani odwa bedo matek kuom jok mondiki nikech ki NHIF cha omedi wabo chulo 2.7, housing fund 1.5. To 1.5 ni kichule to you are not guaranteed ni ibo yudo odni. So en tax, en pesa michule. Gima serikal botimo gi pesa no mano koro wachgi. Ka nitie gimoro kendo ni 15% excise duty mar simu. Simu e gima watiyogo pile. Koro kiriwo gigi te gi 35% or 30% PAYE, kiriwo gigi te odwa bedo matek. Odhi bedo moridore. Odwa bedo matek kodwa mbele Ting'eni ka. pod wan gi moko kuom ranyisi mbui nitiere oro simu, samoro nitiere dani mamani moro madwa ni orne simu. Tinde kata mana kioro pesa midhi golo godo dhi bedo matek nikech kanyo bi juogi osuru neno komed nyaka osuru midwa juog godo. Evans, awinjo neno pachi kotenre kod okang' ma kamano. Natimo analysis moro kang'iyo countries mamoko, their tax system kaka gi charge osuru. Ayudo ni Kenya wana maber ki compare gi South Africa, Ghana gi pinje mamoko. Gi charge corporation tax ma jok manigo ohala at 30%. Kasto personal kata individual tax, income tax be ni the same bracket. To koro pogruok bedo ni gin ka gisechule kamano. In fact moko chulo mamalo up to 65% income tax ma wacho ni ma wachule 35, ma wachulo 35 for jok magine jogo chule 65%. Countries kaka France, okay, but ka gisechule kamano to services gi are free kendo ni of high quality. Transport sector ok ichul anything but and very efficient. Wan kisechudo kamano podi dhi juogi e school, podi dhi chula chula pesa cha fee kwanza odhi kumoro nono in michak ichule. Chiemo ni beche ni malo, gimoro amora beche ni malo tise oseng'adi. Koro mane pogruok ma wabedo godo. Wachoke to ok odhi ok okony raia kaka onego bed nokonyo as opposed to other countries ma systems gi are very kinde ka efficient. kinde kata mana kawinjo jotelo mopogore opogore kaloso, nowinjo kata ka Moses Kuria gini jatend piny Kenya wacho ni countries kata mana pinje mamoko bende ijuogo omenda. Pinje mamoko na ginyiso nyaka kaka South Africa bende nitiere gi affordable housing, piny Singapore. En mana ni ka gitimonwa pogruok mag pinjego gi gik mwantiere godo e pacho ka, aparo ni pogruok nitiere malach mana kaka isewacho CPA Evans Juma. Gima chaka wacho kendo, ja university compare gi ja university, ja class 3 keke compare gi ja university. Singapore kata ne wantiere the same level 50 years ago. Jogo se noole gi mbolea gisedongo ma giweyo kumoro nono. Omiyo ki compare situation marwa kodgi to ki yud balance maber. Compare wa gi our peers mbesewa Uganda, Tanzania kata ma walweso matin e East Africa Community block kae. Utimane comparison. Omiyo gima dek sirikal otimo, odhi osumane rieko, otim benchmarking ni ang'o ma what works kocha, nikech joka circumstances gi opogore kod magwa. Ok inyal kawo gimoro ma timore elsewhere ti apply to your case, to case ni bopogore kodgi. Koro first of all kuong ilos in fact housing, decent housing, kuong ilos weche mag chiemo. Ng'eni kata Maslow's hierarchy of needs golo ni nitiere basic needs ma ok wanyal timo, ok wanyal bedo ka onge, to nitiere moko ma are more important. In fact, ok inyal survive ka onge chiemo, but inyalo bedo maonge nanga ei odi Dong kata mana kata basic kionge needs, chiemo. dong ka iwinjo ni food, shelter, clothing, Clothing. mane mapek. Dong kata Nitiere moro mapek maingo wadgi. Chiemo. Chiemo. Koro kae ma japiny ywak kabisa nikech wachne mar chiemo kapok olos maber, tinyise ni onego bed ni idak in a Idak palace, idak kamoro maler kabisa. Gino notimore e Kibira, ni nitiere NGO moro mane owacho ni flying toilets ma gitiyo ga godo go ok ber, koro giketo gigero ginene moko. Nopenjgi ni to be pok imiya gima chamo mondo adhi aket e chono, koro miyo mano priority na. Kenyans onego yud priority margi Mano adier. mokwongo, wapim paro, wapor paro, kwaseyudo priority ni out of gik moko duto te mwadwaro, gin 10, to namba 1 monego bi mokwongo en ang'o? Japiny biro nyisi ni onego bed chiemo. To ne giwache, chakula kwa meza, pesa kwa mfuko. Gino pok otimore. Akia ni obro timore karang'o. Koro mano e chandruok ma wan. To bende kata mana penjo machielo, kata mana Tobias, ma bende jopiny nageno, kata mana gazet moro odiochieng' manyoro bende naneno ni rich men ringo kawuok e pacho ka kadhi e pinje maoko. Mana finance bill bende chako, iwinjo ni joket mwandu bende samoro lwasi margi mar ohala bende ok ber ahinya. Bende naneno kaka koro investors mago joket mwandu ma bende nitiere kata mana gi kembe e pacho kaendi nyakwar Mgajuang'. Koro iwacho ni corporate tax ne foreign entities naneno koduok negi piny, mano kawuok kwan atamalo 37.5 nyaka kwan atamalo 30. 30, yeah. Akeni mano koro biro nyayo lwasi mar ohala, jowa biro bedo gi geno mar yudo tije. Apani ne giwinjo, kata ne gisomo dalili kaka jo foreign investors opimo climate mar tax mar Kenya ma gichako ringo. Nikech sani nitie piem mar EAC, nitie Rwanda, nitie Tanzania. Koro ji ng'iyo ka climate mar tax ber Tanzania to gibo ringo Giringo Tanzania. gidhi kono. Koro serikal apani nopimo wachno mo reduce corporate tax from 37 to about 30% for non-residents. Which is good. Kama bete ni gino en wach maber nikech ka wadwaro keto create more employment, nyaka wang'i all avenues ma wanyalo rwako go welo mabokelo pesa ka yawo kembni ma bondiko jowa. Koro it is a good idea. Wapime apima wane ni out of this action how many new foreign direct investments will come in. Mago duto te wabiro bedo kwang'iyo. En mana ni nitiere moko ma bende koro thiro kata mana jodongruok ahinya ahinya mago mag investors. Kuom ranyisi king'iyo kata mana housing levy kata mana funds ma bende koro idwa juogwago. Sirikal nyaka rom gi ajwang' kaluwore gi housing fund gintiere gi gidwaro kata mana geno mar gero ute madirom 200,000 gi wiye mano e higa ka higa. Wasoma ne moko kuom ote ma bende nitiere. Abiro somo ote ariyo ka ma bende nitiere kanyo. Wasoma ne achak kanyo gi mano mar Kennedy Okore. Iwacho ni nyingi Kennedy Okore Owiro. Iwacho ni iwuok e gwenge mag Awendo. Iwacho ni Sharon an gi penjo. Ang'o momiyo ni Moi referral omi siling bilion 13 pesa marom gi ma omi county government? Kisii level 5 be omi Jaramogi referral ok awinjo mar ariyo. Donge nitiere 2% fuel levy to chak omed 100% from 8 to 16. Matiende ni koro en 18%. Nitiere free tax e imported gas products. Donge jogi geto tieko kambi Jakom. Mano koro pachi kanyo iwacho ni wuoro shareholder government. Aya. Kopogore gi mano, Tobias Juma iwacho ni intiere gwenge mag Kitengela. Penjo mari en niya, jotije sirikal kende ema ing'ado atamalo 1.5 koso ji duto man kod payslip? Ok gin jotije sirikal, Tobias. Gin jotije duto te mantiere gi payslip. Na nitiere ing'e ni kata mana housing fund ni kanachako kachako mana kod CPA Evans Juma kanochako niwacho ni chako gi civil servants. Aparo ni mano nilombo godo mana wang' jopiny. Kama osechopo ni en kila ng'ato mantiere gi payslip. Donge mana kinyalo mana nyiso. Yes. Yeah, ng'ama tekateka ni nitiere in gi payslip, matiende ni KRA, in e rada mar KRA. Formally in e rada mar KRA, i pay your income tax. Koro mano biro bedo kaka ing'eni nitiere statutory deductions ma ichulo kisechulo e PAYE. Nitiere moko, in fact, payslip no, by the way, kane wanyalo kete mondo japiny owinje maber, ginene items ming'ado. PAYE nitiere kanyo. Sani nitiere NSSF, akia nokete flat rate at 1080. Koro nitiere NHIF mabiro bedo 2.7%. Housing levy 1.5% matched by your employer, bende be bro chulo 1.5%. Jok mantiere permanent and pensionable schemes gin gi pension contribution ma is usually a 5% of their basic pay. Koro mano be ing'e ni deduction mantiere kanyo. Ok ang'eyo payslip maonge ga loan. Loans be nitiere. Most people mantiere gi payslip Nyaka bed gi ikomite hola. Mondo mi miye pesa moro ikony godo wechegi. En be nitie. Koro king'iyo liabilities e payslip no, most people dhi dok chien mar threshold mar one third of disposable income. Nyaka bed ni iting'o one third of whatever you earn pacho. Mano kodok piny to ise breach kata iseketho chike moketi. Emomiyo nyaka watang' ahinya ka wadwa impose other contributions, nikech nitiere kata other savings ma be ji keto e SACCOs mondo mi okonygi as a buffer. Mortgages, In a jomoko bende mortgages. nitiere godo. Yeah. Koro essentially e Kenya ka it is becoming more difficult ka in employed moloyo ka in unemployed Tapa ni nikech gima lit obligations go. Erokamano ahinya. Apa ni gima lit bende en mano osara machachacha bende idwaro juogi. Bende ang'e ni kata mana chike motenore kod kata mana juogo osuru. Bende osuru inyalo mana juogi nyadichiel nikech koro osuru nitiere mopogore opogore kanyo. Mano be e bodhruok ma bende jopiny bende nawinjo. Nitiere wach Tobias kama bende Kennedy Okoro nawacho ahinya ahinya gima bende niwacho kotenore kod osuru ma bende idwaro juogi ewi modhi. Ang'e ni sani en owuok ochal ka gima ogoye nyadiriyo, owuok atamalo 8 nyaka 16%. Ywak ne en kaluwore kod nengo mar gas. Ing'e ni cooking gas bende obedo exempted from VAT, manyiso ni osuru onge kanyo. En mana ni singo ma kamagi warito neno kapo nono ni mano biro bedo ka kelo pogruok e nengo mar gas. Jatend piny nosingonwa ga gas ma nengone yot dwe mar auchiel, pok waneno nyaka sani. En mana ni singo en gowi, koro samoro wane ni LPG gas ni bende jopiny biro bedo ka winjo ber kotenre kod okang' ma kamano. Ka ogol VAT on gas to bech gas definitely bodok piny. Nitie gik moko ariyo ma gitimo. Gigolo VAT on gas, tae gigolo, gi reduce price mar the cylinder, cylinder no. Koro wang'i dwe mabiro price mar gas bobet nadi, but kaka wapime, bei mar gas bodok piny mondo wated gi bei mane piny. E wach fuel, gima wachono en adier. Fuel bodhi malo. Fuel cost bodhi malo. Levy cha, levy mar iluongo ni infrastructure. Mano still stands, nikech mano for building roads. Mano opogre gi the fuel levy. Macha still stands en for building the roads. So mano ok gibi loko. So wapima pima by next month wang'i ane what will happen. Ang'e ni nitie jok mabodhi e court definitely. Kata joma osedhi e court, wabo pimo wane gima court bowacho mainly on housing. Ang'e ni on wire housing ni mapod kelo weche mang'eny. Koro wabo pimo gima court be bowacho. Dong neno kata mana ka luwore kod pok mar omenda ma bende ochiw kata mana e budget ma kama, chal ka gima bende nose en aena chal ka gima ne osebedo foreseen ni paro mar chik mar omenda dhi kalo, nikech king'iyo kata mana kidienje mopogore opogore kaendi ineno mana kowuok e paro mar chik mar omenda. Kata kamano jaod bura mano mar Ariedo Otiende Amollo bende nowacho ni gibiro dhi e court, e doho, wabiro bedo ka wawinjo kata mana juma mabiro bende wageno ni third reading ibiro bed ka itimo e od bura maduong' ma pacho kendo dweche manyoro mano be gima ne gichako godo. Koro warito anena neno kaka proceedings ma kamano biro bedo kadhi kapok paro ma kamano olok chik. Nitiere jal ma bende noloso kotenre kod pok mar omenda ma bende ochiw ne osiptende mopogore opogore. Okuongo mondi nyaka wanyis jopiny ni pok mar thieth nyaka Ramogi Ajwang' bende noduok chien, nikech king'iyo budget mano mar hik omenda mar higa mar 2022 nyaka 23 ma bende rumo e dwe mar auchiel, Omenda ma bende nochiw ne thieth ne en siling bilion 141.2, mano bilion 146.8. Pok mar omenda ma bende nochiw ne thieth mane hik omenda mane osom nyoro en obedo reduced mano gi siling bilion 5.6, manyiso ni pok mar omenda ma kamano koro en siling bilion 141.2. CPA Evans Juma, in jalony e weche mag uchumi. Nitiere osiptende mopogore opogore ma bende ochiwnegi pok mar omenda. Ng'ato napenjo ni nang'o mane osiptal machielo imiyo pok mar omenda mathoth, moro imiyo matin. Erokamano. E structure mar health system gi osiptende mantiere, gintiere levels mopogore opogore kendo demands mag levels mopogore opogore be opogore. Koro ka wawacho teaching and referral hospitals ma wantiere godo mano dong' e national government, ibiro yudo ka KNH nitiere kanyo, nitie Moi Teaching and Referral Hospital mantiere Eldoret. Mano gintiere e kiwango mamalo. In fact, gin e referral facilities ma wantiere go at the national level ma giyudo allocation koa e national exchequer. Kasto ing'e ni facilities mantiere moro be biro Kenyatta. Nitiere Kenyatta University Teaching and Referral Hospital ma be sani biro maber. King'iyo referrals mitimo of specialized treatment bro dictate equipment, medical equipment monego bed ni facilities go bedo godo. Kenyatta e ginene maduong' Kenya ka, omiyo allocation ma dhi to Kenyatta National Hospital ok inyal compare gi mamoko nikech demands mage ni malo. Facilities en gi specialized units ma o specialize e treating complicated conditions ma wantiere go ka. Giwacho ni cancer center gidwa boost. Ing'e ni cancer osebedo a perennial problem machando jo Kenya ka. Nitiere kata surgeries mitimo, specialized surgeries ma inyisi ni kuonde mamoko ok nyal time, ibedo referred to Kenyatta National Hospital or Moi Teaching. Koro because of their requirements mag facilities go, allocation margi pogore. Ok inyal pimo maybe gi others situated in counties ya kaka Kisii Teaching and Referral Hospitals or Jaramogi. Magi giyudo, gidraw from the national exchequer to obedo malo nikech requirements gi ni malo. Erokamano ahinya, nyakwar Mgajwang'. Nanono un mana ma kotenore kod budget mano mar hik omenda mar higa mokalo, mano mar higani nyaka higa mar 2024 kaendi. To bende adwaro ni mar mondo mi watieke nikech kwa budget iye ng'eny. Nanono mana matin, nyawadwa Cleophas Oluoch bende biro bedo katayi kendo kolo kendo nono budget mabende nosomo odiochieng' manyore mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5. Gi sani dong' akaw pachu mogik. Tobias, achak kodi kaka jata tije mano mar duol mar Kenya Association of Manufacturers. Pachi mogik, geno mari bende no ochopie kwatieko chenro ma kama. Geno marwa kama association mar manufacturers nochopo to ok ochopo ahinya nikech the intention mar growing contribution mar manufacturing to the GDP and from the current 8% or 7% to 20% by 2030. So serikal osewinjo ywak no, gichako gi sectors matin, gi agriculture ma wabotiyo kodgi mondo wane kaka wa promote agriculture. Wan gima dwaher jiwo en ni wandik jowa, ji oyud tich, ji oyud chiemo. Mano e gima dwaher timo to waketo commitment ni wabotimo as association of manufacturers. Yeah. Erokamano ahinya. Iloso kaka jal ma bende ochung' ne jogo eko ma bende loso mwandu e pacho kaendi. Evans, CP Evans Juma, in koro ilose kotenore kod uchumi, chal mar uchumi gi wachni mogik. Erokamano. Kenya kipimo gi countries mamoko osebedo ka ogo okang'. Mano nyaka wa appreciate, wa acknowledge ni wasego okang' in terms of development. E region wani wa rank very high nikech wadongore maber. Matiende ni Kenya nigi potential mamalo. Resources be nitiere ma ka wa tap into those resources kasto watiyo kodgi e yo mowinjore to wanyalo dhi maber. Gima osehinyowa, Kenya is leading koluwore gi corruption. Nitie article moro manandiko about corruption. Choko paro history kaka osebet, scandals mosebet, king'i kiriwo gigo te, iyudo ka corruption alone can fund this budget as a whole. Ka wasil loopholes, wadino rode duto te. ma pesa wuok godo e aguch piny owacho kadhi konyo private pockets, wadin gi, matiende ni waket accountability marwa. Jok ma wayiero kaka oversight, jok makonyowa e oversight be nyaka kaw tijgi properly. Nitiere jok moko, cases ma bedo withdrawn, matiende ni big fish gitimo maundu mag economic crimes to giyudo their way out of our radar. Institution, the judiciary, onego bed oka radar mondo mi jok ma obed accused for economic crimes, matiende ni gichamo pesa jopiny, gibed held accountable, giduoki, kasto waduto te wariwre, because ma pinywa. Pinywa wagero wan wawegi. Kasto imbe ijapiny, kineno ka gimoro dhi marach, go uwi go poro, nikech most of these things timore nikech wan gi culture of apathy. Waling, does it concern me? Ok en gima ochuna an. Koso Tekna nyalo civic ya. education ema japiny samoro ok ong'e ratiro ma bende entiere godo e yo makare samoro. Ahero gima Transparency International timo, mane watimo be kodgi, iluongo ni follow the money. Follow the money nyiso ni in gi right donjo e government institutions, offices, public offices, mipenj gi ni ere kaka pesa osebedo ka tiyo, nikech the moment ma they are very robust kaka gichoko, to ok gin accountable in terms of kaka gitiyo gi pesa. Koro let us match kaka watiyo gi pesa obed makonyo japiny, wa fund public goods. Wiketo gima japiny obed matek, to source ne achiel ni emi raid. Kise raid to miye komoro nyodhi, I mean, ket accountability obed makare, miye all the resources modwaro. Kasto apani Kenya is a good country, sihami. En mana geno marwa ni wabiro bedo kata mana kwarango duonde mopogore opogore bende nitiere. Wantiere gi duol makedo ne ratiro mag oganda, wantiere gi duonde mago motelo mang'iyo kaka mibadhi samoro nyalo bedo e sectors mopogore opogore. Koro en mana geno marwa ni gibiro bedo ka gitiyo tije magi kaka owinjore. CP Evans Juma, agoni erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Tobias Alando, in bende agoni erokamano ahinya kuom biro. Nwasingo ni wabiro bedo kendo, donge? Kaluwore gi thuolo ma bende nok wayudo. Kata kamano, Dr. Duncan Eli, in bende agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo, kata bed ni ne nitiere achiedh nade makoni kod kocha ma bende noluoro weche motenre kod mbui. Kok ma nyakwar Mgajwang', in bende agoni erokamano. Dakika 27 tok sa 2 mano mar okinyi. Nyawadwa Cleophas Oluoch e chenro mar mbaka oromo mana kanuoni bende pod obiro medo kulonu budget mano kotenre kod budget ma bende nosom odiochieng' manyoro, budget mar siling trilion 3.6. Gi sani akawo yo matin, kawuono en chieng' tich abich, to ka en Members Day to onego bed ni walore makare. Wantiere gi jathum mosechopo, nyinge Limin Africa. Obiro bedo konyisowa ni nyinge hie hie manie opande to en mane. Koro gi sani wakaw yo matin, waduogo gi chuny banjo. Kik idhi mabor. In gi penjo mang'eny, HD, kwani in polis? If you want peace, be prepared to say the truth. Iraracha ti ti lamne jakristo wadu. Pesa na mane kawo ka an e jela, ichoko tichamo, ichamo tichoko. Yawa, konya, konya. Donge ikonyo ga ji Nairobi ka, yawa? Fuata nyayo yule asali kucho dala iwinjo. Content otami emiluongo ichungane kae. Mama ibola emomiyo inyama iyenure sa asaya. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Anyang' Nyong'o, ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi 100% chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudore e kaunti no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma ka ok kamano tibiro chulo gopenigo duto kendo inyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod risit mari mar deposit ir Sub County Revenue Office mondo otimni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo igeng' kum manyalo betie. In kisekawo meher motedo ni Sarabjit, in koro biro yudo tiko mar yiero. Koro gima adwa nupar sani ni En ng'ano mabiro wuoyo gi Meher e wach mar keny mar Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Aye, Wuod dhano biro hodhowa. Aye, aye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Mom, ongea na mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama, kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakomaa. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye Boss William ameamua kumleta huyu msichana ndani yenu. Na kuwa na mapenzi na mwanaye Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua, lo, kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika Viusasa. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Oh na na na. Damn, this is for mom. Love me, babe. Touch me, babe. Show me whatever. Take me wherever. Love me, baby. Touch me, babe. Show me whatever. Take me wherever. I swear I love her, and she promised she will love me even more. Touch your hair, it's so fair. You so sexy than before. I'm like I'm coming and she's like a boo, hold on. I'm like I'm lefting, babe, she's like I do for love. I'm like, come over my place and give me blow. Cause you treating me like a pro. Yeah, all the way she treat me over. Say she always with me, never leaving over. Say she be the host, I do the riding over. I'm like, you can't imagine how I'm feeling over. Cause she loves me, and I love her. Cause she loves me, and I love her. Ooh, she loves me, and I love her. Cause she love me, love me, love me, love. And it's Valentine. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. And it's Valentine. Oh yeah, baby. Ah, ah. And it's Valentine. And it's Valentine. Money's money when I spend it on you. They call me crazy, yeah, I'm crazy about you. And I don't care what I'm doing right now. All I want is get kinky with you right now. Daima tushirikiane, nataka forever tupendane nawe. Yeah, I got the feeling in my head, feeling in my heart, yeah, feeling in my soul. Yeah, all the way she treat me over. Say she always with me, never leaving over. Say she be the host, I do the riding over. I'm like, you can't imagine how I'm feeling over. Cause she loves me, and I love her. Cause she loves me, and I love her. Ooh, she loves me, and I love her. Cause she love me, love me, love me, love. And it's Valentine. Ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah, ooh yeah. And it's Valentine. Oh yeah, baby. Ah, ah. And it's Valentine. And it's Valentine. Nakupenda. Nakupenda pia. Aheri. Anbe aheri. Ngwanjete. Nenje ngwanjete. Te amo. Te amo, mi amor. Love me, baby. Touch me, baby. Show me whatever. Feel me, touch me. Love me, baby. Touch me, baby. Show me, baby. And it's Valentine. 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 I swear I love her, and she promised she will love me even more. Touch your hair, it's so fair. You're so sexy than before. Nyakoro mgejuanga kawuono ok wayudore kaendi machiegni kamoro amora mintiere e chenro mano mar ng'e jothumbe wa chenro mabende biro ni pile ka pile chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mano mar okinyi e TV mar Ramogi. Okinyi ma kawuono antiere gi wuod Luo mong'ere kaka Limin Africa machiegni. Asante sana. En Limin, Limin. Lime in Africa. Lime in Africa. Ingine wanjoluo, wanjoluo wasema kaka wanene. Ananene ni Limin. En Lime in Africa, emani koro everybody nigi translation ne. Mana ginyalo mana ng'iyo kacha Lime in Africa en ng'a nyinge hie hie en ng'a. Nyinga en Nick Limin Ogango. Anana wuo sakwa ma wendo dede kanyo. Koro Lime in Africa to koro Africa na to koro nigi miya nikech gidwa ni wende nagi olandre e Africa mangima. Yeah. Nichako wer karang'o? Mama wana wachona ni nachako wer e iye. Koro kipenja ni karang'o to Kane tin, kana kapok tin nonyuoli. kane pok nonyuola nachako wer e iye. Nowachona ni kaka nonyuola. Nonyuola nyuola ni the first crime manawacho en ni adwa wer. Koro I've been doing it. Osebedo katime from tin na nyaka sani. Koro steps magoyo ema okang' ma koro luwore gi kaka chances mayudo, but wer en gima asebedo katimo from tin na. Tini wach ni iwero genre mane? African music. African music. Yeah. Emiwero kaka moro maniwero Valentine. Nitie It's mar Valentine, nitie mar amapiano, nitie mar afrobongo. Koro ok anyal wacho ni awero bongo, awero afropop, awero anatimo African music. Yeah. Gi nyaka gi videos duto te mago mag Videos amapiano mag ma bende amapiano nitie wacho. mane wagolo last week. En amapiano mana feature Migori artists te. Moro be nitie ma wadhi golo kiny. Koro en ana music journey mosebedo En ka geno mara ni en achiel kuom videos ma bende obiro bedo kwaneno. kabisa. Kokamano mana kwanyalo ng'eyi matut Lime in Africa. Iwach ni wer kaniwero kata mana chiro mar wer e pacho kaendi chal nade? Dibed ni mano emitimo full time? Chiro mar wer rach seriously. Sani an jaus smoky, wauso aso smoky gi tong' awendo. Shout out jo boda te gi jo Post Bank, jo apiko mantie Post Bank kanyo, jo Vida Vos. Nikech jogo ema osebedo ka rita kendo jogo ema promota every day. Thum en gima ok inyal timo kionge booster moro ma idhi nikech pesa studio idwaro. Idhi yude kanye, pesa video idwaro. Vixen nitie kaka nyaka ishughulika. Koro pesa go nyaka wadhi wa hustle, watim mjengo, wadhi aus tonga moro koka ayud pesa. Nyaka sani isebedo gi videos adi, audios in Videos, godo adi, album? An gi ngoma 10. Amapiano ni was the 10th song. But ngoma masendiko andika mantie e book ma pesa ema tama koro dhi record en almost 1000. Nikech song books to koro ng'eny. Koro iyiero ayiera moro miwacho ni ma koro nyalo gola. Itemo. Ka mano pok ogoli, ichako iwer moro. Nyaka chieng' moro koro newa kumoro ma wagik. To dong' ineno kata mana ka wan be waneni kaka TV mar Ramogi emomiyo niende ka donge? Yeah. Kaka wanyako ronga jwang'o pap en mari mana ka pile. Ote moro amora ma bende diher mar mondo mi achwaleni ne Lime in Africa. Nyingi mar dholuo cha en ang'o? Nick Ogango, Nick Ogango, Lime in donge? Ogango, an wuo Ogango. Ogango, koro Ogango. Nick Ogango, donge? Yeah. Ote moro amora ma bende diher mar chwalone, abiro bedo ka penjo. Par ni wantiere achiel kachiel kopogore gi TV, wantiere achiel kachiel kokalo e Citizen Digital, wantiere achiel kachiel kokalo e mbui mano mar Facebook. Ote bende inyalo oro lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Akini wero tena koso mano mane miwero? Voice mane miwero? Keyboard. Tena gi soprano I think, yeah. Hapana cheza kanyo. Tena soprano. Yeah. Adwa ni director marwa oketnwa wendi machielo. Akeni wer mane midwa ketnwa? An gi amapiano moro miluongo ni Hunikoshi Roho. En mane wagolo last week. Yeah. Akeni Bob biyudo Hunikosi, en Hunikosi koso Hunikoshi? Hunikoshi, Hunikoshi Roho. Hunikoshi Roho. Yeah. Haya. Chuno ni ok inyal daina. Translation mar dholuo en ni ok inyal daina. Ok inyal daina. Yeah. Aya, ketnwa song mar daino. En amapiano moro manago gi artist te mantie awendo kanyo, nitie Shizi. Shout out to Shizi manze osebedo ka en owadwa. Nelly, Shaman, Rino Music, 1738. Koro joge mane ose supportiana go mondo wagol that Ero music chaka na video. kapela, chaka na kapela ka song no pod biro, thum no biro. Hata unikoshiro, unanikera, unanitesa, mama we, mama we. Hata unikoshi, unanikera, Light up the beats. Mozalema, Mozamo. Tell me what you done want. I don't want this life alone. This road truly me too young. Mozalema, Mozamo. Tell me what you done want. I don't want this life alone. I don't want this life alone. This road truly me too young. Never mess with your friends. Never mess with the blood. Don't mess with the book. That shit's gonna If you're wrong, say you're sorry. Sorry, sorry. Tell the truth, say you're sorry. That shit's gonna If you're wrong, say you're sorry. That shit's gonna Tell the truth, say you're sorry. Sorry, sorry. unikoshiro unanikera unanitesa mama we mama we hata unikoshiro unanikera unanitesa sikutaki mama sikutaki mama nenda kwenda nenda kwenda sikutaki nenda kwenda hata unikoshiro unanikera unanitesa unanitesa mama we mama we Ukisema pate nipate pate, shika toto pale atake take, umlishe chuma kwenye tanke, hata kuita mama udadi. Ukisema pate nipate pate, shika toto pale atake take, umlishe chuma kwenye tanke, hata kuita mama udadi. Baby mimi napenda down low zungusha tingisha my girl zungusha pepeta my girl tingisha tingisha baby mimi napenda down low zungusha tingisha my girl zungusha pepeta my girl tingisha tingisha unanikera unanitesa mama we mama we mama we hata unikoshiro unanikera unanitesa Umenichezea sikutaki ngo mama uwe kweli umenichezea sikutaki ngo mama uwe kweli dada mimi sitaki nitapigwa dada mimi sitaki nitapigwa unanikera unanitesa mama we mama we hata unikoshiro unanikera unanitesa Star Records. Light up beats. hata unikoshiro unanikera unanitesa mama we mama we hata unikoshiro unanikera unanitesa Star. Ibed wer mowerne ng'ato ma Okwa- samoro we. wan African artist an ok anyal goyo ne ex thum ka awer to awer awera real life experiences koro awer experience moro ma ng'ato experience but ok awer about my experience nikech experiences na koro ng'eny seriously yeah Makoro mano ne en experience mar ng'a? mano ne experience ma one of us Nok en mari. in Ah, nok en- Ionge nok gi en- ex. nok en mara but ne en experience mar one of us koro ne wabet piny to wandiko ngoma kuhusu the storyline yeah Pile kaka pile kata mana ka jawer samoro jathum ndiko kata mana songs mago thumbe mage. Moko nitiere ga gi songwriters. Akia ni in indiko gi kendi nitiere ng'a konyi. Hata ndiko gi kenda nikech kaka nawacho ni cha asebedo ka andiko wende mang'eny seriously ama songwriter manyiso ni wende mang'eny mandiko seche moko maybe aonge gi uwezo mar recording to nitie ng'at ma ako na uwezo koro asendiko ne wasanii mang'eny ngoma nikech that is part time gima atimoga Inyalo nyiso kaka wasanii mage ma samoro samoro in thuolo mar wacho ma bende ok an isebedo kindiko. thuolo ok an thuolo mar wacho nikech dong' ni ka andiko ne ng'ato ngoma to i sign that contract ni ma ngoma ni officially ochuli pesa ma kama kata indiko ne osiepni moro ngoma ok ber ka koro iwacho ni in mindiko nega koro Adier, adier. Yeah. An Olaimin ka ji mopogore opogore bende osebiro ka gipaki matamre gi nono. Okay. Wachak ane gi ote ka. Yeah. Nitiere ote mathoth ma bende donjo, ji ohero wende miwero, ji ohero duondi Asante ma bende sana. iwero. Achak kanyo gi Peter Thomas Yongo, iwacho ni jathum Laimin Africa wero thum mamit ahinya. Awinjo ka okawo tunes mago mag Afrobeats. Sharon nyisnago ni kinda gi geno dhi nyime, Ruoth biro gwedho tij lwete. Asante sana. Owacho ni ni kintiere gwenge mag Mombasa. asante sana Wacho ni Ogango wer maber ahinya. Chieng' moro his stars will align. Otim mana kinda kendo opar mopogore gi jomoko. Mano ote mabende donjo kanyo. Akia ni ng'ama oore. Wuod Awendo, tema tema. Even a journey of 1,000 miles began with a single stride. Put God first and you will fly with the eagles. I see you somewhere in the near future. Asante. Ma CPA Ochieng' Ogutu, Wuod Asego Kanyada. Aya, aneno Kennedy Okore wiro ka nitiere e gwenge mag Awendo e kaunti ma Migori. Wacho ni Sharon mosna kijana. Anyiewega to pok ong'eyo ni ing'eni Kennedy wacho ni onyiewiga onyiewo tong' gi smokie awendo kacha to okiaga ni in artist. Wacho na nyisi ni I like his music, nyise ni sky is the limit. Ineno Thank ka you, thank ote you, puoch thank gi you, pak thank bende pod medo donjo ka oganda mantiere e kaunti ma Migori, Kenya mzima orwako thumbe ma bende iwero. Lakini nitiere gi manager ng'ama maketni kata mana songs miwero. An gi personal manager. En ana boy na moro ma he's been a friend, kendo en ng'at moro ma kata kodhi e show to en motimonaga gimoro amora. Nikech an ng'at ma am talented, to iyudo ka ok inyal bedo gi mich mar timo gimoro amora. Koro nitie ng'at ma be embe ngoma nino be modwa winjo kochiewo, kochiemo, kodhi nindo. Koro an gi ng'at ma en ngomana no ema kosedhi event to ang' nochun DJ ni koro nyaka ket ngomano. Koro it makes us easier, it makes it easier for me and for everyone, for my fans te matimoga ma promote ngomana. I'm here to thank you, nikech kata sani kachopo ka ok ni achopo gi pesa na, ok ni achopo gi means na. Ramogi an nogochna agocha nyoro ni omera bi e interview. Taparo ni bende en tipo maber nikech thoth kata mana jothumbe moko wagochonegi, iwinjo ni ng'ato samoro nitie Busia, ng'ato ni kanye, in wagochoni Nawendo tiwacho ni biro chopo mibiro nyaka otieno. Kabisa. Mano iwuotho otieno michopo okinyi, donge? Adong' abira abira ka ya awuotho otieno by 5 nantie ka. Yeah. Mano puoch gi pak kinde gi Asante. sinani, donge? Nitiere jal makwayo namba ni, akia ni en ang'a bende, akia ni ibiro bedo kin thuolo mar chiwo namba, obiro Namba bedo na an kwa thuolo mar twake. chiwo. Ibiro bedo gi chiwe en mana ni ang'e ni chenro mar ng'e jothumbe wa ber ga kwawuoyo matin ka puoyo, donge? To thum ka liech. Aneno ka dakika en 52 tok saa 2, manyiso ni chenro chiegni rumo, nikech chenro rumo ga saa 3. Kapok watieko chenro, dong' wawinje thumbi moro machielo, nikech koro mago thumbe ariyo mwasetugo to pod nitiere gi thumbe Ya, an gi moro miluongo ni Forever. Mano to ina talk about my real life experience. Video moro amora maseshoot, onge video moro amora maseshoot kamano, nikech mano video na ineno ka chiewo gokinyi, mano keja na kuma tiye, kuma use tong' no, kuma nang'ade gari. Mano video ma nili record my real life experience mondo chieng' moro koro kata ka go okang' moro matin to abo wacho ne ji ni ok ni nachako gi ka, nachako gi kuma ineno wantie ni to by steps and by God's grace emomiyo nachopo koni. Chakala acapella mar Forever no, ka thumno idwa kete yamo sani, ang'e ni director marwa oseyude. Let's go shaku na wewe, gwara gwara na wewe, tell me that you mean to me. Let's go shaku na wewe, gwara gwara na wewe, show me what you mean to me. Easy for my Nothing but the truth, nigga. RDE Records. Let's go shaku na wewe, gwara gwara na wewe, show you what you mean to me. Juu mtimo shachagua, nakutaka every time, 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 always on my mind, mind, mind. Mzuri wa matendo, rojo rojo na shibia, 'cause I got you forever. Hey, you got me forever. Go down in style with you, rise with you. Twende taratibu, uko sawa, gwiji wa mahaba, ah, gwiji wa mahaba. Go down in style with you, rise with you. Twende taratibu, uko sawa, gwiji wa mahaba, ah, gwiji wa mahaba. 'Cause I got you forever. Hey, you got me forever. Forever be my baby. Forever, forever tufaane. Ah, forever be my baby. Forever, forever ni matam tam mama. Forever be my baby. Forever, forever tufaane. Tupendane. Tusemezane. 'Cause I got you. Ooh, forever. Damn. And you got me. You got me, baby, baby. Yeah, 1, 2, 3. 'Cause I got you forever. And you got me. got you forever, and you got me forever. Let's take it down low together. Twende shaku, twende gwara gwara, baby. Since I got you forever, and you got me forever. Let's take it down low together. Twende shoki, twende gwara gwara, baby. I got you forever, baby. Me forever, baby. Us forever, baby. You, me, us. I got you, babe. You got me, baby. We got each other forever. Oh yeah. Eh, wendegi kawuono akia napangra nade. Ing'eni Onego bed ni gola gola heels koro kasi chaka chaka. Apangra nade. Ing'eni kata mana kaka miel otama. I got you forever. Koro mano like barupi ni barupi. You, a letter from you to you. Kabisa. Chaka gima ka. Kabisa mano letter mana ndiko kuom an mondo chieng' moro koro awach ni my successful me and the one who is now like accelerating gin different. Nitie chieng' moro ma nyaka make step. Nitie chieng' moro ma nyaka bed kuma dwaro. Koro I'll be remembering that song because that is a message that I got from me. Awinjo mana shaku shaku gwara gwara moparona song moro kanyo. Okay. Kokamano, Yes. Nitiere nyiri moko nega ka. E inbox ka, nitiere kaka nyiri wacho ni Sharon idagi namba, anto ok to natuonu namba. Winj na winja, moko ndiko nyaka nying-gi. Aya, nitie ka, we awachake. Sharon ya warito namba. Aya, nitie moro ka. Polaris Pendo, Laimin ako single ama, ing'eni magi ote madonjo, nyiri aneno, aneno, Laimin dwokgi. Mano to koro noma. Ang'o manoma? But It's either yes okay. or no. I'm single. I'm single by the number 9 is in every social media account. Nikech an iluongo ni Laimin Africa kumoro amora. Koro kata kidhi e YouTube, idhi e TikTok, idhi e Instagram, idhi e Facebook, namba na ntiega kanyo for bookings nikech nitie jok ma promote ga, nitie jok ma luonga for birthdays gi. Koro achiwo ga namba na Ing'eni kanyo. nyaka inyisgi ni en mar ang'o, en mar Namba na bookings, donge? an antie gi namba achiel. Nikech kigo namba no tidhi yudo manager na. Koro kidwa my personal number be is 0798 385 321. Koro Aya. mano e namba na ma unaweza ni reach. Koro en wa discuss anything to do with musical or real life experiences. An antie ka nikech un. Koro ma fans go ema wadwaro mondo accelerate Ber career wa. ber kiketo mana yanga nikech koro isechiwe ayanga. Koro en mana geno mara ni kik omakna sigu. Ma Kik fans go omakna sigu. kosebiro to gin ma gidhi push ngoma wa mbele. Donge. Nikech ok wanyal timo kiwan. Aya, nitiere ka ayie kod Laimin Africa owinjore oyud kony. Iwacho ni nyingi Joshua Omulo wuod Rangwe sub county. Nitiere Patrick Mesha kawuok e county ma Siaya North Gem Mutumbu. Ramogi TV aneno makare. An bende an gi wende Laimin ma bende wanyalo goyo kolabo. Bende in thuolo mar goyo kolabo gimoro amora? I am very free go collabo. Collabo dun kata ma latest song ni en collabo. The next song nikech adwa na work gi different artist. Ka work ji jok mantie awendo to ka bi Nairobi ka wer kata gi ng'ato. Onge ja Nairobi madhi ng'iya. Adier. Adhi bedo ka ing'iya Awendo, ing'iya Rongo, ing'iya Kisii to koro koni ok nya ng'iya. To mana kapenji kata mana itugo ga thumbe gi kanye? Nitie clubs moko matindo tindo ma hayaga. Nitie time mane wabiro nyaka UN kane wa perform. But sponsorship gi promoters emotama. Nikech iyudo ka chance mar bedo e thuolo moro mane iwacho kata ni Willis Raburo bet kacha to a perform. Maybe Willy Paul moro bet kacha to a perform. Chance no ema pod onge. Nikech I'm a big fan of Otile Brown. To en ng'at masebedo ka text every time, en ng'at mase to ing'e ni jogi gin levels moko ma maybe nitie kuma kasechope to obo winja. Kuma kasechope to maybe onya reply to the text. But sani kaka onena kapod atin, osomo gigo. To kata kok osom to ang'e maler ni gigo en an ong'e ang'e maler ni nitie jok ma texta ka mang'eny but en be onge time no. But nitie seche moko ma koro chieng' ma koro ngoma nosechopo level ma koro onya winje, I'll appreciate ni baba na kawuono wabet piny mondo wati. Nikech asegombo tiyo gi Otile Brown sana. Akia ni gin jothumbe mage ma kopogore kata mana gi Otile Brown ma diher kolabo godo ma diher wer godo? Jothumbe mag Kenya ka te an nikech asewacho ni an awinjo Presenter, tawinjo Emma, tawinjo Diamond, tawinjo Rihanna, tawinjo Nicki, tawinjo an awinjo every type of music nikech thum mitna. I'm a gospel artist, I'm a secular artist. An ng'ata ng'ata madwa wakoda nikech kitere e lemo kocha to an namba achiel. Kipera ni koro adwa pado to koro an madwa pamo ni e kanisa namba achiel. To kitere ni koro awer nyako moro, an nawer ni nyako no namba achiel. Ma koro wer moro amora. An ng'at moro ma is flexible nikech naduogo afwenyo ni talent ni ka Nyasaye osemiya to ok onego bed ni atugo kode, onego bed ni apromote in everywhere I can. Ng'amo dhoga to wer kama ok nyal tama. Ok nyal tami. Kata ichiewa sa auchiel ni baba nawer, an nawer awer. Koro it's something that I have, it's something that it's a gift. And I thank everyone who has been supporting this thing. Nikech ka onge gain, ok anyal chopo ka. Social handles gi yudore kanye? Nitiere Laimin nosechiwo namba, koro inyalo mana dhi e social handles ge bende wacho ni nitiere namba ni Laimin kanyo. Africa, yeah. Nikech aneno ka moko bende wacho ni nuo namba, moko wacho ni Laimin ako sawa. 0798 385 321. Mano e namba na achiel ma kata ka omoka kawuono en ok loke. En namba na achiel masebedogo from way back. Laimin, kapok watieko, achiedh nade mane ma kaka in jathum kata mana jawer, jalos wer e pacho kaeni madibed ni samoro iyudo ma samoro piny owacho nyalo konyou kaka jothum? Ata pani mana financial bill ni ema nikech budget to ni ochiegni som. Nosom nyoro. Nosome nyoro to aneno ka wasanii imiyowa pesa moko lakini gidhi e county. But ok onge pesa moro amora machopo ne msanii in the ground. Nikech iyudo ka sani ka adhi kata an governor na en Ochilo. Kadhi ir Ochilo, chopo achopa ir Ochilo no kende stress ok inyal chopo. To kidhi koro ni koro idhi chopo kata kadiyo kata ang'o to idhi keti aketa gi maduog Monday duog Friday nyaka. Koro pesa no ema waonge go. Ka nitie pesa moro minya or ne wasanii, ng'ato ka ng'ato man gi talent, kata ka nitie shows moko ma wanya organize as wasanii mabedo supported gi county governments, we can really go far nikech pesa no ema ka nitie to joka dhi winjowa. Kenyan music wawero wende mamit serious ema ni koro promotion no. An gima ywago daily, gima lamo be pile ni ayude promoter moro manya golo ngomana from some place to some place. Nikech kata abedo talented manade, ok anyal wero ne ji ariyo, ji ariyo, ji adek. Nyaka werne awera umati. Erokamano ahinya. Somo ote mogik bang'e Laimin ibiro bedo kinyisowa social handles magi kama bende onyalo bedo kwa yudie gi wachni mogik watieko chenro. Onyango iwacho ni Laimin ako sawa. Ote moa Vidavos iwacho ni bochwa cheza kama wewe. Ing'e Vidavos? Vidavos en hotel machieme pile. En an hotel mantie but kuma use kanyo. And shout out to Vidavos by the jogo sa support ama serious. Owacho ni cheza kama wewe. Yeah. Aya. Martha Wino iwacho ni wach namba kendo tafadhali nesechiwo namba koro giwan gin wan waya gi nie social handles gi. Social handle na te nitie gi namba na. Shanta kiwuok Migori neno makare iwacho ni wendo Laimin iwacho ni imorogi wacho ni Asante imorogi sana. Asante ke sana. county ma Migori. Asante Vinta mar Homa Bay aneno makare Ramogi TV. Wuod min Sharon Laimin pek. Magodi mawuok Adem Ramogi TV ler. Ote thoth puoch gi pak Laimin kaluwore kod ote ma bende donjo nikech aneno ka gin mana ote mag encouragement. Ji ohero thumbe ma bende itugo. Kwatieko, wachni mogik ne nyakwar Mgejwang'a jahera mari ma bende neni debed ang'o to bende itiek kinyiso gi social media handles mage. Wach mogik adwa nawach ni kuom ng'ato ang'ata mosebedo ka supporta, an gi brother na, an gi owadwa miluongo ni Shiz mosebedo ka supporta in every way musically. Thank you so much for supporting me and believing in me. En be en msanii ka an to ana believe in me, ong'e gik maber, ong'e gik marache. Nelly osebedo ka supporta, Nelly Shaman be msanii kata kaka wan. Osebiro nyaka Ramogi ka use interview To ng'ata ng'ata mok aluongo, kata ng'ata ng'ata ming'e ni this is supporter ga in one way or the other. Manager na, promoters ga, ji te manyiewo ga smoky base na kacha cha, e shop kacha cha, ji te mosebedo ka supporta, I'm thanking you in a very very special way. An gima dwaro en mana promoter. Be miya wuotho ne, be miya wer, be miya adhi kuonde te mondo amany mana promoter manya golo ngomana from Awendo to Nairobi, from Nairobi mondo ngomano bo winje. Nikech I believe ni talent ni ema nyaka gola gola oko. Abo wuotho ne mang'eny. But erokamano kuom ji te mosebedo ka supporta. Social media handles na gin Laimin Africa kuonde te. Idhi Facebook, idhi yuda Laimin Africa. Idhi IG, idhi YouTube, ngomana nitie kanyo, wadhi golo moro be next week. Koro support yenu, support un. Ema kusupporta to koro wachopo kumoro amora mudwa ni wachope. Mimi I'm so grateful for being here and thank you for interviewing me and everyone who's been here. An ago erokamano kuom ji te momiyo antie ka. Ji te mosebedo ka timona gigi in my music career and in my real life. Erokamano ahinya mago doko ote ma bende ochopo nyika nyakwar Mgejwang'. Iwacho ni Laimin angefanya kolabo na Inda inaweza kuwa tamu. Iwacho ni Nalan kiwuok Ndhiwa. Aya, an single daher mondo wariwre gi jangomano. Aya, koro namba nosechiwo kanyo. Koro ka wan udwa Laimin wacho ni ugochne kotenore kod ohala kaka unyalo promote weche mag hera to koro gin mana side show dong Laimin. Koso agoni debo. Iwacho adier. Gimine ni wacho ne mawacho. Kamano ahinya koro Ojwang', watieko chenro. Cleophas biro bedo ka biro gi chenro mar mbaka oromo. Kata kamano, wawer ane wendi mamoko ma bende nitiere. Wer mane madiher mar mondo mi otugi? Wer nitie mang'eny, nitie moro miluongo ni Mimi na Wewe. Ne wagole ndalo ma koka nachako music career na. Watiek gi mane koro nikech ang'e ni koro wendegi. Wanya tieko gi Mimi na Wewe. Mimi na Wewe. Aya, chaknwa kapela ka warito thum. Ka warito beat. Mimi na Wewe. Ni ngoma nilitoa 2 years ago. Seche mane nane mapenzi moro mapek. But sani koro wach mapenzi nosegolo kando matin. Era nomaki mafuanda. Manoma. Aya, koro ketnwa thumno mondo wawinji nikech wan ka wana we iwuok ka, wanaduoki kuma nisewuoke donge? Yes. Aya, wachak ane werno. Black Angel. This is for my hey. Mwanyoma kiniwe anainiroga niwe mwanyoma kiniwe. Oh yeah. She used to be the one I want. Yeah. Kila kitu nikufanyie, utakacho mimi nikupe. Now you my queen, the one I love. Yeah. Mapenzi wa ukanipatia, kamwe sikuachi nikupe. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. Now we go party, party nawe. Take a walk, baby. Nawe. Mimi na wewe. Nawe. Na wewe. Oh yeah. Now we go party, party nawe. Take a walk, baby. Nawe. Mimi na wewe. Nawe. Na wewe. Oh yeah. Twende nyumbani, baby. We. Mimi na wewe. Umeniroga. We. Wewe. Mimi na wewe. Twende nyumbani, baby. We. Mimi na wewe. Umeniroga. Mimi na wewe. Ah, mwanyoma kiniwe anainiroga niwe mwanyoma kiniwe anainiroga niwe. Everybody's coming to say, yeah. Mapenzi yetu ni ya dhati. Come sun, come rain. Oh yeah. Everyone that comes our way, yeah. Viherehere potelea mbali. And we here to stay. Oh yeah. Tupige mistari on a Saturday. Tupige tizi on a Sunday. My bye bye on a Monday. I miss you, I love you hadi Friday. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. What I wanna do, yeah. Ni kucheza kidogo. What I wanna give you is some love and affection. Now we go party, party nawe. Take a walk, baby. Nawe. Mimi na wewe. Nawe. Na wewe. Oh yeah. Now we go party, party nawe. Take a walk, baby. Nawe. Mimi na wewe. Nawe. Na wewe. Oh yeah. Twende nyumbani, baby. We. Mimi na wewe. Umeniroga. We. Wewe. Mimi na wewe. Twende nyumbani, baby. We. Mimi na wewe. Umeniroga. Mimi na wewe. Ah. She used to be Mwanyoma kiniwe the one I want. anainiroga niwe Yeah. Kila kitu mwanyoma kiniwe. nikufanyie, utakacho mimi nikupe. This is for my The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi. Kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chalo. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Raya, nyakoro mugijwang' machiegni waseduogo ka mondo makonie mage matimore e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono moko matimore e chenro ni mar mbaka oromo wasinjo kanyo Sharon Ong'awo bende osetieko kanyo twak maneno kanyo kod jathum koro wantiere kar ka mondo mi wakoni ane mage ma tucho kowuok e gwenge mopogore opogore machiegni chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokew nyaka Chisango koro serade mana teri ka mos mos achiel kachiel ni gik mage mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono maponi odhi bedo kata kelonwa kendo losonwa weche manyien odiochieng'ni ma kawuono wantiere kar kanyo koro moke jwang' wakoni ni magi e moko kuom wechego mwadachako godo ka ka wantiere kodi kar ka e chenro mar mbaka oromo nyakwar Ramogi Jwang' jatend migawo iwacho ni odiochieng' ma kawuono nitie romono mar adhaye romono maduong' romono madhi kelo kuku ma governors kanyachiel kaachiel koda ka senators ma bende ibago e kaunti ma Nakuru odiochieng' ma kawuono ka igeno kanyo ni kanyo gidhi bedo kata ka gitwak e weche mopogore opogore mano wacho ni inaugural COG Senate high level meeting ka girango kanyo ni ere kaka gisebedo kata ka gitiyo higni 10 mag devolution kata loch mag counties telo mag counties osebedo kata ka tiyo e yo machalo nade orwak jofwambo kanyo kendo kaka Ramogi TV wantiere kanyo mondo mi walunigi e yo moro makare ka ang' romo ma kamano chako buore Nairobi kae iwacho ni odhi chako kanyo kar saa 4 mano okinyi ma kawuono kendo romono dhi kelo kanyakla jodito e counties mopogore opogore ka koro sani bende nitie jogo madhi yawe mano romono midhi yaw ayanga kod governor mano speaker mano mar senate mano Amason Kingi ma bende kawuono dhi bedo kar kanyo e county no mano ma Nairobi mano ma Nakuru mano kama itime kanyo mos nyakwar Ramogi Ajwang' iluongo ni Great Rift Valley Lounge odiochieng' ma kawuono kendo odiochieng' ma kiny pod romo ma kamano dhi nyime. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono piny mangima dhialo nyathi ma Afrika kata dhialo nyathi Afrika odiochieng' ma kawuono tiende nang'o nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono rombe dhi bedo kuonde mopogore opogore ka igeno kanyo ni idhi dhiale wasewinjo kanyo maling'ling' ni nitie romo ma kamano ma idhi bagi e kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti mano ma Siaya bende nitiere kar kacha. E kaunti ma Migori jafwambo marwa Jo Juma luwe kendo odhi chopo kacha Masara mano ka entiere e kaunti ma Migori mondo mi okele okelnwa twagno achiel kachiel ni kidhialo nyathi Afrika tiende nang'o okenge mage ma nyathi Afrika osekawo mane wacho kacha ni en International Day of African Child odiochieng'ni ma kawuono ma tarik 16 nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende ranyisi moro kanochak tim nyasi ma kamae higni mathoth mokalo ka sani nyalo rango ni rango kendo ni paro jopuonjre mane onegi e pinyno mano ma South Africa mano masaka mano otimore kacha higni mokalo kendo koro mano nokelo paro mano mondo ochake ane mondo mi one ni ere kaka nyithindo manie sikul nyithindo mantiere Afrika nyalo yudo ratiro magi e kinde moro amora ma gintiere ka. Happy International Day of the African Child ne in nyathi Afrika okenge mage ma isegoyo onge maber wabiro twak mathoth kod jogo mantiere e kaunti ma Migori odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende nyaka romo gi jowang' e chenro mag gavana e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono mano gavana James Orengo igeno kanyo ni odhi bedo kacha kod jambetri mawuok e pinyno mar Iran ma bende bedo kacha oselimo pacho kae kendo kawuono odhi bedo kacha e kaunti ma Siaya igeno gidhi loso weche mopogore opogore mag dongruok kaachiel koda ka ber ma ginyalo yudo kawuok e pinyno mano mar Iran kaachiel koda ka tudruok makare e kind kaunti ma Siaya kod pinyno mar Iran mondo mi dongruok bende one to Iran bende nyalo yudo ang'o kowuok e kaunti ma Siaya mano bende wantiere kar kanyo okel ngeso 3 oseromo sani romo ma kamano bende nitiere kendo ang' gitwak kod jofwambo mondo gikon gi ane ni chenro mage ma gintiere godo e sirkal no kata e kaunti ma Siaya. Nyakwar Ramogi Ojwang' kwadhi e wechego mag doho Nyakwar Ramogi Ojwang' bende ing'eyo ni nitiere doho moyiedhi manyalo bedo piny kendo winj ng'ur kaachiel koda kabuche mopogore opogore mag lwenje mag kit chwech. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ojwang' wach ma maliekore kar ka ma bende waseyudo maling'ling' ni odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha Kisumu Law Courts kendo kanyo mago judiciary kata bad sirkal no mano mar doho dhi bedo kacha ka yawo ayanga doho mang'iyo kendo winjo buche motenore kod lwenje mag kit chwech. Romo ma kamano wang'eyo maber ni jatelo mano mar judiciary mano Martha Koome bende nyoro ne nitiere e county ma Siaya. Kata bende noyawo doho no ma e county ma Siaya kendo nowacho gik mopogore opogore kacha ka iwacho ni kanyo bende ne nitiere chenro mopogore opogore mane oyawo mano koting'o nyaka yawo doho no ma Siaya ma bende nyinge bende ka wilore kar kanyo bende yudo nying manyien. Iwinjo kanyo ni obiro kata gi nying mopogore opogore to ahinya mago mochiegni machiegni kod oganda gi duto. Mano ka wantiere kodi kanyo achiel kachiel Nyakwar Ramogi Ojwang' mondo mi negi doho mago gigo duto mosebedo kacha katimore Nyakwar Ramogi Ojwang'. Maling'ling' mantiere ka Nyakwar Ramogi Ojwang' bende kwanya yudo iwacho kanyo ni e chenro mag bero kaka counties bende osebedo kacha katiyo mago bende iwacho ni High Court ma Siaya koro sani bende olok nyinge kendo koro iluonge kacha ni Argwings Kodhek. Iwacho ni kanyo bende mano kaluwore kod ja Afrika mokwongo mano bedo okil kama loka mano e higni mathoth mokalo mano ka entiere kar kacha mano ka entiere e East Africa en e ng'ama nokwongo bedo kacha kaka achiel kuom jogo mane gin okil kama loka. Nyakwar Ramogi Ojwang' magang' timre kanyo e county ma Kisumu odiochieng'ni ma kawuono. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Ojwang' wayudane maling'ling' moko ni gin mage. Odiochieng' ma kawuono bende wach mochopo kacha kowuok e duolno mano mag riwruok mag jodil jotelo kendo jogo mane din no mar Salam. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka gigolo jogo machako wuoth gi tielo mokwongo. Iwacho ni giwuok mana mos mos. Koro first batch margi dhi bedo kawuok odiochieng' ma kawuono mano ka giwuok ka gidhi e pinyno mano mar Saudi Arabia, mano Kingdom of Saudi Arabia. Gidhi bedo ka giwuok kae odiochieng' ma kawuono saa 10:15 odhiambo. Wendo modhial madhi bedo kar kanyo karango gi kacha kata achiel kuom jogo madhi chopo kacha alap ndege mag JKIA mano jatend migawo mochung' ne wechego mag jolweny mano wa pacho kae Aden Duale. Kaka inene kar ka gichako wuoth margi mag dhi alam makende ka gidhi Mecca odiochieng'ni ma kawuono. Iwacho kanyo ni Kenya Haji Mission mano bende nitiere kar kanyo e riwruoge mopogore opogore ka gintiere kar kacha mano ka gintiere gidhi alamno mano e pinyno ma Saudi Arabia. Aya mano bende timore kanyo achiel kachiel Nyakwar Ramogi Ojwang' kendo ang' wakelni be koromo kanyo saa achiel mano weche manyien ma saa achiel kod ma saa 3 odiochieng' ma kawuono mondo warang ni gin weche mage ma ponono gintiere go kanyo ka gidhi alamno ma ka gidhi alam Mecca e pinyno ma Saudi Arabia. Kamachielo bende Nyakwar Ramogi Ojwang' nitie weche mathoth mantiere to odiochieng' ma kawuono jatend migawo jagoro mongirore e migawono mar ohala kaachiel koda ka bero kembe odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha e county ma Homa Bay. E county ma Homa Bay Nyakwar Ramogi Ojwang' odhi bedo kacha ka opogo kodhi mago mag pamba mano BT cotton seeds makamago kata kothego dhi bedo kacha ka ipogo e county ma Homa Bay. Alebishni kanyo kendo kang' jatend jagoro mongirore e migawono mar ohala kaachiel koda ka bero kembe kod mago mag tudruok kuonde mopogore opogore mago bende ang' warange ni county ma Homa Bay kanyo gik mage madonjo achiel kachiel mago bende mang' kelowa e giko Nyakwar Ramogi Ojwang' ka wantiere kar kae ka warange achiel kachiel. Mano ema kelowa e giko wechegi mago mag chal mar fwambo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka Nyakwar Mokeu nyaka Sango kaduogo mathoth pod nitiere. Kik idhi mabor. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Wuod dhano biro dwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende Nyasaye mondo in ikonya. Kod wach Nyasaye. Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. If you want peace, be prepared to say the truth. In gi penjo mang'eny HD, kwani in polis? Very single, very single. Fuata nyayo yule asali kucho dala. Iwinjo? The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women wey dey waka up and down, that one no do. Hi! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time where I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Only on viewsasa.com or dial star 487 star 3 hash. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Yeta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 over 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tieno bade. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chuny jaduo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' oyawre kamoro amora ma intiere kendo orwaki okinyi ma kawuono mondo mi ibede kod ng'eyo ni gin gik mage matimore kuonde mopogore opogore. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka chango kora dani ma wanon budget mano mane osomo odiochieng'no manyoro. Ang' warango gi kae pok mopogore opogore wacho ni ma mane jomage mane oyuto to kinde miwacho ni jogi oyuto jogi gin jok mowang' budget owang'o gi koni kamachielo koni bende sirkal bedo kanyo bende ka jok moko wacho ni aya jok ma kamagi magi joloch e budget ni tiende nang'o budget miwacho ni ne en mar aslas budget mar aslas adieri e budget mane osom odiochieng' manyoro en mane budget kane chak som naneno kata gik mopogore opogore kane timore ang' wabede kod penjo wadhi penjo ka jolony e weche mag omenda kod telo okinyi ma kawuono bende ni mara ntiere gi mor achiel kuom welo mantiere godo kar ka bende en okil Kamaloka ma bende ang' konwa ni yore mage minyalo tiga godo mondo mi ywaruok mawuok e od bura gi otiekgi e kinde moko makare kendo kaka dwarore kinde ka kinde mano ka wantiere kodi ka achiel kachiel nyaka Ramogi Jwang' bed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore e alwora mari okinyi ma kawuono wadabedo kae gi twak twagni wakelo nyaka iri kanyo ka odiochieng' ma kawuono wabede kod ng'eyo ni gigo mosebedo kacha ka timore e counties iwacho ni nyaka sani gigo mosebedo kanyo ka iluwo pok mago mag omenda e counties nowach ni gin adi sani koro gin gi marom nade tere kaka manyalo kelo pogruok e wechego mag dongruok bende e kinde ma gintiere ka wantiere kodi ka achiel kachiel bende ang' warangi nyakwar Ramogi Jwang' ni yore mage minyalo ti godo e kind oganda mano ka wantiere kodi kachiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi akoni welo mantiere godo achiel bende dhi bedo ka ture kodwa ka en e county ma Migori wang'e ka ang' wayudo thuolo mar yude ang' wawuo kode e yo makare kanyo ka sani ka wantiere kodi kachiel kachiel ang' warange e kinde mabiro nyakwar Ramogi Jwang' mondo mi wakonie ni wan kae e yo machalo nade wantiere ka koro wachak twak welo man go nyakwar Ramogi Jwang' e studio marwa ma Nairobi kar ka adhi bedo kae kod jolony e weche mag omenda kod dongruok kaachiel koda ka jogo ma osebedo kanyo katimo weche mopogore opogore to ahinya mago bende motenore kod mag telo wan kae kod CPA Moses Ochieng mano kawuok e riwruogno mano mar ISPAC be ang' okonwa ni ochiewo e yo machalo nade to budget momore gi mok omore budget to gin mage kamachielo bende ang' antiere kae kod CPA awe mondo kapok akoni welo mar ariyo mantiere godo arwako machiegni Moses machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Ichiewo nade? Achiewo maber. In makare. An makare. Kawuono wada twak e weche koro ka wanono mana budget mondo mi warangane ni ere kaka budget ni bende okelo paro mopogore opogore. Nyaka sani odhi bedo kacha ka en budget ma ni malo mano are ne chak som budget gi duto ere kaka odhi bedo kacha gi pogruok moro amora kuom oganda mane kama ang' wachake kanyo ka wadhi mana nyime. Kamachielo kanyo koro Ramogi Jwang' ntiere gi wendo machielo mano CPA CS wakili mano Ken Nyamolo mano wuod Luo ma bende okil kamaloka kendo jalony e weche mag omenda arwaki ni machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Ne oganda marwa amosou nokweuru. Okwe kendo machiegni ka wantiere ka okinyi ma kawuono ka wadwa mana twak e gigo mopogore opogore mago ma otenore kod budget mane osomo odiochieng' manyoro. Nyakwar Ramogi Jwang' wendo machielo ma bende watemo mondo watudre kode achiel kachiel e yor Zoom mano wantiere kanyo kod CPA Evans Ogutu ka wayude otudre kodwa ka en e county mano ma mano county ma Migori kendo ka wayude achiel kachiel ang' watudre kode. To sani nyakwar Ramogi Jwang' nitie sigana mopogore opogore mane watimo odiochieng' manyoro. Sani wadwa chako gi mago mane oket kacha ne apeyni. Nyakwar Ramogi Jwang' gedo mag apeyni en moko bende ma sirkal ni ma Kenya Kwanza bende owacho ni gidhi kete maino magi. Tiende nang'o? Omenda maromo nade moket kar kacha? Kaachiel koda kama moko mantie, waduogo mondo warang joloch kaachiel koda jogo ma budget owang'o, mano budget manosom odiochieng'no manyoro. Wawinj ane sigana ma kama manolosnwa kanyo kod Lydia Okeyo, kaeto wanyachako gi mar Judith Omondi. Mang' wanyalo yudo kanyo mokwongo. Mago bende mar Judith Omondi, kanyo kantiere pok momi maduong' ahinya e sekta mar somo. Mano ka wanyalo yude kanyo maromo bilion 628.6. Tiende nang'o? Machiegni wawinj ane sigana no mano ma Judith Omondi nolosonwa, kaeto bende bang'e ang' wayud sigana mamoko. En lipot ma osebedo ka irito mondo mi yang ni bajet mar Kenya Kwanza ma okwongo biro chalo nade. Mae bajet mabiro chiwo ler kaka piny owacho mar Kenya Kwanza e hik omenda margi ma okwongo chano chwalo tich ne jo Kenya kaka ne gisingo e manifesto maggi. E singo mar somo mane gichwalo ne jo Kenya, ne gikoni gibiro bero somo mag junior secondary kaka achiel kuom yore mag tieko ng'ur ma migawo mar somo osebedogo nyaka ne chak kit somo mar CBC e pacho ka. Migawo mar somo en achiel kuom migepe ma okawo lemo mabup mar bajet mar hik omenda 2023 kod 2024. E bajet mar hik omenda ni, migawo mar omenda osingo chwalo bilion 628 ne migawo mar somo. Ma oketi e kidienje ma opogore opogore ma onywando somo e pacho ka. Somo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo omi bilion 27, mbalariany bilion 128.6 mabiro nywando siro somo mag jopuonjre e yor omenda ma ibiro chiw kod lai manyien manyicha ochuogi ka nonro kod lony manyasani to omi milion 749 ka omenda ma odong' to biro konyo e gedo matindo tindo mag mbalariany. Somo mag primar kod sekondar kama onywando somo mag junior sekondar osingnegi omenda maromo bilion 147 ka skunde mag primar omi bilion 32.3 ka sekondar to omi bilion 103.9. Omenda ma odong' e wiye ibiro tigo e chenro mag chwalo somo e yore ma opogore opogore. Bende sirikand Kenya Kwanza ne osingo mar tieko ng'ur mar nok mar jopuonj e pacho ka. Duol mandiko jopuonj e pacho ka TSC omi maromo bilion 323.8, bilion 1 ibiro tigo e medo jopuonj lemo, ka bilion 4.8 to okwa mondo oti e ndiko jopuonj 20,000 e yor kojolo. Jiwo chenro mag junior sekondar omi omenda maromo bilion 25.5. Mae omenda ma ibiro ti godo e chako grade mar 8 higa manyien. I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 628.6 billion to the education sector, Kenya shillings 4.8 billion for recruitment of Kenya of 220,000 intern teachers, Kenya shillings 1.1 billion for the promotion of teachers, Kenya shillings 4.9 billion for the school feeding program, and Kenya shillings 940 million for the provision of sanitary towels. Kata kamano, seyo osechako wuok e wi omenda ni ma ochwal ne migawo mar somo. Jaod bura ma Mathare Antonio Luoch en achiel kuom jogo makoni omenda no tin kendo ok bi romo chopo lek madwarore e migawo mar somo. Wan gi sikunde in our own constituencies miluongo ni upbet schools. Upbet schools gin skunde ma ok gin private to ok gin public. Matiende ni the Education Basic Act ok recognize gi to wan gi 100% transition ni nyithindo onego dhi e school. We don't budget for these schools. Gionge gi infrastructure funding, gionge gi capitation, gionge gi anything. Capitation kigo kwan gi wataalam wacho ni puonjo nyathi achiel mondo capitalize is 7400. Kimedo gi expenses mag CBC, nyathini mondo ipuonje is about 15,000 Kenya shillings. Capitation ma jogo keto en 1,400 for the last 10 years. Judith Omondi, Ramogi TV. Ma en budget manirito goganda mathoth ahinya. Ka iwacho kanyo ni kanochak chenro mag lose, chenro mag manyo kaka idamany ne omenda mondo okete kar ka, tiende nang'o? To awach ni kata kwachako mana twak, wachako twak e kinde ma od bura ne nigi pogruok. Pogruok mwaneno kanyo kata kane somo kanyo ni pok mar somo chalo kama. Kata kapok wachako rango mar somo nigi sectors mamoko. Ken Nyamolo, nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Konwa ane ni e wechegi mag winjo twak mano mar od bura ka isomo budget ma kama, tineno kanyo ka jood bura wuok oko. Yore mage minyalo los godo koko gima wuok ga e od bura kinde ka kinde. Ng'eyo maber nyoro ne odiochieng' mane oganda jo Kenya duto rito winjo ni twak dhi nade. Nomiyi picha machalo nade ka Azimio othurore oko mar od bura kendo wacho ni ooyo wan ok wadwa budget ma kama. To budget ma kamano koro gikwede sama isome to ne gin kode kacha e kinde mokalo. Mokwongo kachako, authority mar golo omenda kata revenue gi expenditures mano en responsibility mar National Assembly. Article 95 chiwo functions mag National Assembly. Achiel en representation momiyo wayierogi. Machielo en loko chike kata loso chike. Machielo en appropriating revenue to gi monitoring expenditures. Matiende ni an picha manya yudo sama nyo wabunge moko owuok to moko odong', gini adiera gin ema gilose. To gik ma giwacho bende wawinjo. To Cleophas king'e ni lweta bith to wan e studio ka e ok inyal weya kenda nikech ang' nobedi ni itemo mondo ing'i movements ga duto te. An aparo ni wuok ok ne en e yo makende manonego bed ni wakonyo godo oganda. Budget osebedo appropriated, mano e gima wantie godo. Koro nonego wabed abeda nikech wabunge gi bende ma gin in charge gi implementation mar that particular budget monitoring gin emoyienegi mondo gi monitor. Koro kanyo endo to an gi pacha kaka nyamolo aparo ni ne nitie both nikech nonego bed ni gichiko itgi to giwachonwa mae pesa mosebedo. Koro kata wawuok report owuok wang'e ni ma wantie godo ni ne wadwaro machunga to umiyowa ndim. Ndim wane wanyalo timo kode ang'o? Omiyo kata ka wadhi e allocations manotim, an mane maparo ni paro mano onego bed ni wachako bedo godo motegno ni wang'e ni koro momiwa ni ang'o ma diwatim kode. Kamano ka momiwa ni kendo Yes. mano bende waloso kacha ni jood bura kama gintiere. Spia Moses, nitie chenro mopogore opogore maneno kacha e od bura. Paro mane mane iyudo e kindego bende maneno kacha ni chenro gi biro e kinde ma oganda mathoth dwaro duoko. Duoko ma gidwaro en mar pek mar ngima. Jood bura ema ni kacha. Magi e jok mochung' ne jopiny kama gintiere. Picha mane manomiyi ka giwuok kanyo kendo gidhi oko giwacho ni ok gidwa bedo kacha kinde ma isomo budget odiochieng' manyoro. Erokamano Cleophas. Kaluwore gi tich ma itimo gi jobura, jo parliamentarians, gin representatives mar jopiny kendo migi teko no endo gi e through kura migoyo. Manyiso ni sama itimo kaka chenro mane timore mar weche mag budget gi eki, od bura moro ka moro amora ging'eyo ni gin gi jog-gi ma represent gi e od bura kanyo. Kochopo sama koro gineno ka jood bura gi eki owuok tetete, koro chal ka gima gionge representation. En adiera makende ni jobura gi eki nigi right mar nyiso ni ok gimor gi gimoro. To kata ka ok gimor gi gimoro, to onego gibed kanyo endo giwach maler gik ma ok gine ka beyo negi. Nikech sama gin kanyo eka koro wan gadier ni jowa mane watero e od bura gi eki chiwonwa representation. Ka gionge to chal ka gima koro waonge gi ng'ato ang'ata ma koro nyalo wacho wach monego bed ni wach monego bed ni konyowa. Koro nok en ranyisi maber ahinya. To kata kamano weche nitiere nyalo bedo maricho kaka nyo waneno ka kaka nyocha ochakore sama bill ni nyocha okel nitiere kuonde mang'eny ma nyocha ji ok owinjore king'iyo kichako mana gi kaka wach mar housing levy ni endi sama nyikele kiwacho ni koro housing levy ni endi nyochakore gi ni en 0.3, that is 3% manye dwaro aeto ochako duoke to 1.5. To nyo wang'eyo ni winjruok ni pod onge. To kata ka winjruok pod onge kamano endo, to pod gigi ok onego bed abeda discussed ka, e parliament kaendi ma ok giwuok oko. Koro mano e kaka anene. Erokamano ahinya. CPA Nyamolo, nitie gik mathoth mantie ka. Budget ni ne en mar hustlers adier? Budget nitie gik mang'eny. Kiwacho hustlers, to nitie allocations manyo oketi for protections mag vulnerable groups. Mar ariyo, nitie resources manyo oketi mar reducing poverty and social empowerment, kamoting'o groups kaka Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Fund, pes jodongo. Kendo kanya winjo ka the cabinet secretary nyo wacho ni nikech delays mag pes jodongo, pes jodongo ni koro ibiro bedo released sama iloso payroll mar sirikal cha, to pesa gi bende biro. So kadhi e pesa wuon wuon kaka protection mar the vulnerable groups, wan gi 38.2. Magi are facts and figures madhi dhi ne cash transfers for the elderly, orphans and vulnerable children, Kenya safety net programs, nitie presidential bursary, child welfare. Kichak iduogo e pesa manyo oketi for equity, poverty reduction, women and youth empowerment, 602 million Kenya Youth Empowerment and Opportunities Project, 13.1 billion ne dhi ne National Youth Service. Ichak iduogo youth employment enterprise or the Uwezo Fund, nitie 192 million. Youth empowerment centers nitie karibu 300 million. Ka naneno ka noket pesa ni, gima napenjora, jomiluongo ni hustlers gi gin kanye? Mano e penjo mantie. Gin e gwengewa. To nochuna madonje website mar Uwezo Fund. To gima naneno ni Uwezo Fund kae nitie loans moko ma giluongo ni loans at the constituency level. Sani e koro toke. Sama ni toko ni ionge. Ang' niyude nade to ang' nichame nade. Pesa ni nitie. Koro wawe ng'iyo kata ni notoke nade. Osetoke. Koro ji ochame. Nikech ka nang'iyo, nitie loan achiel mananeno miluongo ni Rausha. Imiyigo up to 100,000. Nitie moro aneno ka iluongo ni Inua, up to 1 million. To magi gik mitimo at the constituency level. Ka nang'iyo requirement, aneno ni nitie loans mag individuals, nitie loans mag groups matimo these micro, small and medium enterprises. Wan gi funde maloso kata funde bao, wan gi joma gedo, wan gi jo boda boda, wan gi sidienje mopogore opogore matimo ohala. Pesa ni koro osekete to onego bed ni odhi e ground kacha. Gima onego bed ni wapenjore, nikech ng'ato ka ng'ato nigi mbunge mare. Magi information ma mbunge onego bed miyo jogi, to ka bed ni gionge gi information to gidwar the technical people mondo wakonyre mondo gini agulu ni sama notoke ni wabende wayud kaka waso lwetwa, kata joma nitie dalawa Bondo wa mwalo kucho yudi, jo Homa Bay oyudi, Migori korgi Evans oyudi, jo Mombasa yudi, en agulu achiel. Koro ng'ama yot moringo modhi e agulu chuth ema nyalo toke. Ema nyalo toke. E kinde ma gigi lose, in bende in lony mar e wechegi mag telo, Nyamolo, to sani kirango nyaka sani omenda ma osegol kanyo kata ma osechiw, kirango wechegi mag Uwezo Fund moyawo kacha bilion 7 mare ne chake, nikech ma bende en flagship project ma higa mar 2030, mano 2030 flagship program. Gini mantie ka lek mare mar ng'iyo ne diere gino chopo ne jopiny, bende iparo ni ng'eyo ni nitiere ir jowa mwalo kacha kama gintie? Omenda gi sani gintie, nyabedo ni oganda moko penjore ni samoro adhi kawo Uwezo Fund ni nolok Uwezo Fund obedo Hustler Fund koso fund mane mantie? Wano giduto ne gintie, kendo jatend migawo ne opuoyogi ahinya nimar nitie jo Kenya mosewuok oko okawo hola gi to duokogi grube gi ji giwegi. Bende jowa nigi ng'eyo mar wuok oko mondo mi odhi okaw hola ni mondo mi giduogo gidongrego kendgi, koso jood bura ema wenegi ting'ni? Kang'iyo dongruok kata mosebedo katimore e gwenge mag Luo, Kachako wuotho kata e county na ma Siaya kabiro Kisumu takadho Homa Bay tadhi Migori tineno the state mag youths kata women's. Ok apar ni en adiera ni information ni osebedo kachopo, to kata kosebedo kochopo to wasebedo kwa ignore. We awach ni mar Hustler Fund. Hustler Fund nyo okete 10 billion. Dhok mibiro winjo ka ji wacho ni nya apply Hustler Fund to miya siling 500 tamadho. Hustler Fund nitie gi different products. Personal loan product miluongo ni PLP emimiyi between 500 to 50,000. To nitie machielo ma iluongo ni Group Micro Enterprise Loan kata GMELP. Then nitie Individual Micro Enterprise Loan. The group loan en from 20,000 to 1 million. The individual loan biro miyi 10,000 to 200,000. To mae mana ka umakoru, ka un group mar joboda kata group mar women to umakoru to utimo application maru. Information monego bende wawacho ne hustlers gi en kaka gi access pesa cha. Kanya neno requirement moro kae ni nitie affidavits monego bed ni bedo sworn. Gin agina gik manomol midhi yudo e loan. So as part of that empowerment, emomiyo kawuono wabiro kaendi nikech penjo manopenjwa ni to japiny ni kanye e budget. Kamano. Wanyiso ni jopiny ni ka, jopiny bende koro nyaka wuog awuoga giwuog ka gidhi dwar. Erokamano. Erokamano ahinya. Ong'e maber ni bende e kinde mane watimo nyisruok mag welo ni wantiere gi welo maromo nade. Ne ok wayudo thuolo mar nyiso ni wantiere gi wendo machielo mana koni nyinge Evans, CP Evans Ogutu matude kodwa achiel kachiel kanie county ma Migori. Ema darwake twak okinyi ma kawuono. Konwa ni Migori kanyo ochiewe yo machalo nade to pache e budget ni en mane momore gi moko more mana mapiyo ka watiyo kode Migori kanyo bende ang' wamiye thuolo mondo mi okonwa maling'ling' manoneno kendo manowinjo kotenore kod budget manosomo odiochieng' manyoro. CPA Evans Ogutu oyawre machiegni Ramogi TV twak mar mbaka oromo. Japiny ni kanye budget ni manosomo odiochieng' manyoro? Erokamano ahinya Cleo. Erokamano ahinya Musa to gi Nyamolo e studio ma Nairobi. Migori ochiwo maber. Ok waneno wach moro mwachiewo go koni ma de tam wang'wa ma nyalo kata tamowa loso. To chutho budget no osom nyoro. Sirikal ka sirikal kabiro e telo gibiro gi pachgi to gi migawo gi singo mane gisingo go ne jopiny. King'iyo framework mar budget mane osom nyoro, sirikal mar Kenya Kwanza nochako budget ka ging'iyo gima ne gi model miluongo ni bottom up economic transformation agenda to gi pillars maggi. Koro the bottom up transformation agenda margi ne nitiere singo mane sirikal ma malo nosingo ne jopiny. Omiyo embe mae median budget mare mokwongo nikech mane ochak mane o implement cha to no inherit from the previous administration. Omiyo nitiere gains according to ideologies mar sirikal mar Kenya Kwanza ma japiny yudo to nitie losses. Mokwongo budget manokadhi nigi berne to gimoro amora maber nyaka bed gi richone matin. Richo maduong' manyalo chako go ni budget nigi fuok en ni gima nowach ni idwa tim go duto, pesa go duto sirikal otemo wacho ni ok gin godo. Manyiso ni nitiere percentage mar budget ma sirikal ng'iyo ni gidhi fund from borrowing. Sama in ian 100,000 tidwaro timo budget mari kendo ing'eyo ni ok inyal yudo 100,000, inyalo bedo expenditure mari en 120,000, nyiso niya siling 20,000 nyaka iol. The budget as tabled nigi almost 700 billion that they expect to borrow. Mano is a key disadvantage nikech kok i realize the target of that borrowing, manyiso ni mondo mi implement programs duto mag budget go dhi bedo matek. To ber mare en ni nitiere sectors moko mogain to nitie sectors moko ma ok ogain. Mokwongo, education sector man gi lion share, wang'eyo kaka jo Kenya ni education sector osebedo gi a lot of problems. Iyudo ka wakelo nyaka junior secondary school. There is inadequacy of teachers. Koro king'iyo matut, the gain man kacha en ni the 44,000 teachers ma sirikal masani dwa ndiko, nyaka gindikgi mana gi pesa ma gi allocate. So the education sector has really gained in terms of money allocated to it. Nikech nitie free primary education, nitie free secondary education, model mar health be gitimore giloko kacha. Koro it's a real gain nikech education is a equalizer. Koro mano dhi bedo gima ber ne jo Kenya kata nyithiwa matindo manie skunde kata jowa manie mbalariany mamedo tiegore. Koro that's a good gain. Another gain aneno ka health sector, universal health coverage is a gain. Nitie affording kata yudo thieth bedo ga matek kabisa. Omiyo jowa sani koro kopo ni gi implement budget ma gi implement the universal health coverage kacha dhi miyo wajing'o kabisa nikech iyudo ka mondo mi ng'ato dhi many thieth e gwengewa gi bedo matek. Mondo mi iyud kata level 3 hospital nikech jok mioro ga e gwenge gin mana clinical officers. The infrastructure manyalo host dakteche yudo tek. Koro budget ka wang'iyo the universal health coverage to gi infrastructure ma giketo in place and the maintenance of the equipment mag osiptal go, mano is a real gain mar budget. Infrastructure bo gain. Erokamano ahinya. Mano iwacho ni weche mag tudruok bende yapo mana kanyo ka gigo timore kanyo to chung'. Wacho ni owe mana kar kanyo. Mana gino mane wacho kar kanyo jogo ma oyuto, awalali matin CP Evans Ogutu, tieke mana gi kanyo wach mane mako kanyo wechego mag gedo, mag apeyini kod mathoth, wechego mag infrastructure mana mane lero kanyo kapok waduogo e studio ma Nairobi. Erokamano ahinya. Gimomiyo nawacho ni jok moko nitie mogain, nitie mo lose. King'iyo the last financial budget gi budget masani. Kaka sports sani o lose, health ogain, education ogain, infrastructure ogain, manufacturing ogain. Koro manyiso niya, the framework mag sirikal mar Kenya Kwanza, nitie jok mogain, nitie jok mo lose. To chutho gigi nyaka wa tailor them mondo wang'e ni ere kaka gi benefit jopiny. Koro anto aneno ka nitiere gain ma sirikal dhi yudo kopo ni ginyalo implement. Wuok manitie niya, budget ni ok gin gi pesa te, nitie ma gi target ni gidhi olo. Koro kok giyudo, to manyiso ni for them to implement budget ni dhi bedo matek. Erokamano ahinya Clay. Erokamano ahinya mano CP Evans Ogutu tude kod achiel kachiel ka en e kaunti ma Migori. Aduogo e studio kar ka. CP Moses Ochieng', nitie chenro mopogore opogore mantiere kar ka. Budget ni nene, momori gi mano ok omori, jogo mano yuto, jogo mano oyudo lal mopogore opogore, kaeto bende ang' wadhi mana nyime ka luwore gi mago mane luwo bende odiochieng' manyoro. Okay. Kang'iyo budget ni endi, to mana kaka iwinjo kata mana CP Evans owacho, king'iyo government mar Kenya Kwanza ni endi, kane sama ne pok gidonjo e loch, ne gin gi areas mane giwacho ni gin ka gidonjo to magi kuonde ma gibro concentrate. Mokwongo ne giwacho ni achiel kuom gik ma gidwa timo en ng'iyo kaka ginyalo konyo jo ohala matindo tindo. Machielo ne giwacho ni gidwa concentrate e weche mag health, mano weche mag hospitals. Ne gin kuonde 5. Aeto machielo ne giwacho ni gidwa ng'iyo weche mag agriculture. Koro king'iyo kaka area mar agriculture, nitiere kuonde ma gimulo. Mokwongo iyudo ka giwacho ni gidwa konyo e yo mar blue economy. Mano weche mag kaka koro weche mag pidho rech. Nitiere pesa moket Gi yuto kanyo. mag nembe bende. Gi yuto e mar nembe kanyo endo. Gichak giwacho kendo ni nitiere e agriculture kaendi, nitiere gik moko kaka pitho mag pamba. Mago gik ma chien kucho mago ne beyo. To sani nyocha okethore to nitiere pesa moket kanyo endo bende. Aeto kichako ing'iyo area mar agriculture kanyo endo, bende gichak gitimo gima iluongo gi dho ngere ni subsidy. Ki mano gik moko kaka fertilizers gini, iyudo ka nitiere taxes osuru mogolo. Koro mano kwang'iyo kaka area mar agriculture no endo nitiere eh, gik moko motim eh, eh, motim manyalo nyago area no endo. Machielo mabet eh, ok ane ka kata ka giwacho ni eh, gidwa konyo johala matindo gieki. Eh, nitiere eh, usuru mar iluongo ni turnover tax. Maendi en osuru mar king'iyo kaka oket turnover tax niendi en osuru mar ma oket ne johala matindo ma giwacho ni according to bill mobedo proposed niendi nyicha en gande 1% to sani to tere 3%. Aeto gi, nyicha bende giwacho ni usuru niendi en mar joma uso previously to en from 500 million in a year to sani endi okete joma uso chakre 1 million in a year. King'iyo mano endo manyiso ni ng'ato ka ng'ato ja ohala gi eki mauso gimoro ka 1400 e odiochieng' onego bed ni nitie tax ma gichulo. Koro king'iyo mano endo tichako ing'iyo gi kaka nyo giwacho ni idwa ni mondo okony jo ohala matindo gi eki bet entiere gi contradiction moro matin. To kichako ing'iyo area manang'iyo kendo gima achako aneno maber na king'iyo kar weche mag ndeche kaendi nitiere ndeche manyocha government mokalo nitiere kuonde manyocha gitime manyocha gidhi mbele gi loso Mane ndeche moko gisechako. mane gisechako. Nyaneno kanyo ero aneno gima ber na ka giwacho ni ok gidhi chako moko manyien. Gidwa temo mondo mi gitiek magi eki mokwongo koka gidonje moro amora. To kichako ing'iyo kar ndara kanyo endo be achako aneno ka nitiere pesa moro moketi ne SGR. Koro geno ma wageno ma kaka an dagomb kaka pesa ma koro oket ne SGR ni endi. King'iyo SGR oa Mombasa kucho chonde to biro to chopo Naivasha. To kichako ing'iyo koro from Naivasha ka SGR ni inya chornwa go dhi Busia kucho. Mano endo bro konyo kata mana e weche mag ohala gi eki. Koro king'iyo mago are some of the areas mineno ka nitiere paro maber ma government dwa timo. Shida ma kichako ing'iyo kaka wawacho jok ma areas kuonde ma ok odhi maber. Ka ndalo mane waneno ka ne nitiere campaign mar Kenya Kwanza, kane ing'iyo kaka yore ma wayudo godo pesa monego bed ni piny owinjo tiyo godo ma wantiere gi pesa mawuok osuru to wantiere gi pesa maa kuonde hola aeto wantiere gi pesa moko ma be samoro miwa miya gi pinje mamoko. Koro kar hola kaendi Kenya Kwanza nowacho ni kar hola kaendi nikech loan ni malo ahinya gidwa ng'iyo kaka ginya were gi wach hola niendi. To king'iyo deficit mano deficit ma waluongo ni pesa ma king'iyo morem. Pesa morem iyudo ni pesa morem en around 700 billion. Pesa ni manyiso ni yo minyalo yud godo pesa ni obiro bedo mana korka hola. Manyiso ni wach hola ma waywago chande pod wadhi kode mbele. Koro kanyo endo kanyo wach nitiere. Koro kanyo ema ka wadhi mbele onego government ni ong'i anena maber gima kaka wanyalo timo mondo mi wach hola ni waduok piny nikech wach hola ni endi ema koro kaka sani ineno ywak nitiere kuom weche osuru mabiro mang'eny gi eki. En mana nikech mondo wach kaka hola ni endi mondo wayud mondo yud kaka inyal tieke. To king'iyo hola kanyo endo king'iyo kata mana out kuom kuom budget ma wan godo mar trillion 3.6 iyudo ka iye kaendi machiegni gi a whole trillion around madhi gimoro ka billion 900 sani wadhi tere mana e weche mag hola gi eki koro mar chulo gope gi eki. Koro king'iyo kar wach hola kaendi kaendi pod wan gi shida maduong' kabisa. Kiwacho ni weche gi bende mag hola, ang' waduog warangane. Kiwacho kanyo ni nyaka sani gino mane jatend migawo bende olero odiochieng' manyoro. Ka ang' waduogo bang' yo makawo sani, CPA Ken Nyamula ang' aduogo mondo mi achak kodi. To gino ma ang' ileronwa deficit mantie kani. Kiwacho ni koro ero owache ni hola to ok en gima ok en gima rach to mano ji te yiere. Mana koro kaka itiyo kode ema inyalo range. Kiwacho ka ni domestic financing kata mano mawuok kirango kaka gin mago mayudre mana e alworawa moko moko wuok e pinje maoko nyalo romo kacha iwacho ni bilion mohewo 586. Tiende nang'o kiwacho ni hola madhi bedo ni wuok e pinje maoko dhi bedo mana maromo bilion 131? Gope nitiere monego bed ni ichulo, moko pod nitiere minyalo kawo. Hola to pod nyaka kaw, koso oganda nyalo yudo yore mamoko mondo mi oyud omenda manyalo konyo budget ma kama. Nyakwar Ramogi Ojwang' waduogo bang' yo makawo sani mondo wadhi nyime. Ka in gi penjo moro amora ore SMS line oyaw en 2 3 6 0 0 ka ikonwa ni iyudowa e yo machalo nade okinyi ma kawuono yudwa e YouTube bende mar Ramogi TV Citizen Digital bende wantiere kar kacha ka ikonwa okinyi ma kawuono ni iluwo chenro mar Mbaka Oromo ka in kanye to pachi e twak en mane kik idhi mabor. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro mabende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi. Kik bayi. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Bob, what are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Yeso nilona lweny. Yeso nilona lweny. Nilona wuod Simbo, nilona lweny, olona. Yeso nilona lweny. Olona. Jatelo nilona lweny. Nilona wuod Simbo. Kapo nono diher wenda mar oloyo lweny kaka Skiza Tune mari, takwayi kuom ng'wono mar Nyasaye ni yie mondo idial star 860 star 419 hash. To parie ni Ramogi TV e od jower duto. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo ogwedhu. Aya, nyakora Moge Jwang', wantiere kar kae. Koro ka wadhi nyime, mbaka oromo bende koro osemana duogo. Wantie ka mondo mi wakone ni gin weche mage ma timore e kor gwenge achiel kachiel machiegni. Nodhi e yweyo kacha to penjo ma wapenjo kar ka. Gope nitie, hola sirkal dhi kawo, hola ni ok rach. Osekonwa ni nyaka sani omenda maromo kacha bilion 718 nitiere kacha kaka morem mondo mi budget ni ochop kare. Mano ka girango ni ginya bedo ni giyudo omenda modong' ka e wi choko mag osuru. Adieri mar wach ni kanye? Iwacho ni ka koro gin omenda mawuok e Kenya ka gi moko bende ma ikawo kaka hola mawuok e pinje maoko. Oganda obed gi geno ni hola ni pod dhi medore. Debt ceiling cha to pod wantie go kacha malo. Trillion 10 cha wachiegni chopo. Erokamano, aparo ni achiel kuom gimomiyo wabet kae ni mondo wapuonj ogandawa. Kamano. E sirikal ka sirikal kobiro to entie gi vision kata gigo eko madwaro ni mondo otim. To marwa ni okonewa ni budget en 3.6 trillion. Wan gi deficit mar 718 billion. Pesa ni nyaka owuog kamoro. Nokonewa ni ordinary revenue kamoting'o taxes, obed income taxes mibedo charged from your payroll, obed VAT, obed excise. Mano ne wasetieko godo. To deficit ni chuno ni nyaka hole. Inyalo hole domestically kata ei piny ka kata idhi dwaro gowi maoko. Iye ka iole kanye? Ikawe kuom jok. Sirikal holo ji kaluwore gi treasury bonds kata infrastructure bonds magi advertise through kata CBK tidhi tiketo pesa ni timiyogi pesa. Bond ni biro miyi yield. En achiel kuom investments moko mabedo considered ni gin safe. Koro ka in gi pesa ting'iewo infrastructure bond kata mag higni 10, higni 20, bang' higni 20 go tichuli godo tiyudo interest mari e wiye. Mane domestic borrowing. To bende mos kuom ng'adi, ang'e ni idhi dhi nyime mondo mi ilere ne oganda gigi matimore. Wawacho wechegi mag bonds, domestic bonds, kata kama gintiere kacha treasury bonds, kama gintiere gi. Bende oganda nigi ng'eyo ni ginyalo ga miyo sirkal hola, to bende sirkende mokalo bende gisebedo ka gikawo gi ga e kinde, nikech penjo mantie ng'ato ka wacho ni weche mag hola ka piny owacho kawe kuom jopiny onya koni mana kacha ni samoro wadhi e bengi. Mano e paro ma jok moko nigo, giwacho ni sirkal bende koro dhi mana e bengi, bengi mwadhi kawe hola ni emembe koro chomo kacha, koro sirkal kawo hola kanyo, wan be wakawo hola, omenda dhi romo jopiny adier? Hola mar sirikal, these infrastructure bonds kata those treasury bonds and bills gin gi tenya margi kata term margi. Omiyo inyalo kinde moro amora ma sirikal dwa ni mondo oyud pesa kowuok kuom jopiny to gibedo advertised tiketo gi e tender e newspaper under Central Bank of Kenya. Ibiro neno kanyo ka gi invite ji mantie gi pesa mondo odhi mondo apply, to kiyudo depending on ni ikawo ma short term kata ma long term. Mane kaka gi raise that money. So mano e borrowing mitimo domestically. Ok en abiro wuok ni sirikal wuok ni dhi e Equity kata odhi Barclays ni miya pesa. Itimo gi through those treasury bonds, treasury bills, infrastructure bonds. Kamano kisekawo to koro nitie ohala fixed coupon rate. Ka wach ni infrastructure bond ni biro miyi 10% annually, 10% no miyudo. Emomiyo ineno ka deficit cha. Ka wadok e gima ni iwacho ni the debt monego bed ni wachulo 1.6 trillion. E 1.6 trillion no nitie 775 billion ma gin interests mobedo accrued from gope manokaw ka. Then idhi yudo 850 billion redemptions kata repayments mosechul on the principal amount manyo sirikal nitie godo. Koro ka wang'iyo kadok chien kama ne wacho ni hola ni inyalo hole domestically kata oko. Nya winjo kanyo minister wuoyo to nyo pako IMF. To nyo pako I think World Bank, World Bank. IMF nyo wacho ni the total amount nyo owacho special drawing rights and aparo nyo wacho ni at the end of this period nitie hola moko ma nyo gintie godo onego bed ni wan gi 2.63 billion SDRs kata dola billion 3.5 mago mohole. Mago nyo wacho sama nyo wuoye. Koro kwadok chien matin e wach sirikal gi manifesto mare, mano biro konyowa understand some of the things mwanene e this bill, kata the controversial levy mar 1.5 mar housing. Kenya Kwanza ka nodonjo, nitie manifesto kata singruok mane gitimo. Kang'iyo mos, any country madongore, anyalo chiwo example mar Singapore, investments nyaka bed increased. Country ni nyaka bed ni en gi high growth. The same country madongore maber nyaka bed ni nitie gi high savings. Ka nono mos, taparo ni mano ema nyo motivation mar this particular budget. Emomiyo ne gi identify sirni 5 ma giparo ni biro konyogi mondo gi increase the investments growth mar this particular economy. So kachaka dok kendo e chude debt burden kata debt service burden, nitie gima nyo giwacho ni from the previous regime, aparo minister nyo wacho ni ne gichuloga 247 billion, but it has now been increased to around 475. Matiende ni gidwaro ni mondo watem chulo gopewa gi piyo mondo wadong' nono. To wachulogi nade? Wachulogi kwayudo resources magwa. Tichulogi kikawo moro, ichulo ka ikawo machielo koso bin iwacho ni wan gi debt ceiling maromo trillion 10 to nyaka kanyo sani wan e 9 gi wiye. Gima nitie kanyo- 9.6. Kamano kama wantiere kar kanyo tiende nang'o sama ichulo moko gi pod ikawo pod gimedore e wiye koso koro ochunge achunga kumoro? Idea maneno ma jogi nitie godo ni hola ma oko nigi terms mage, ochalo nitie consequences ke default. Iseparo ni isewinjo ndalo moko kiwacho ni SGR ni loan ni collateral ne en port ma Mombasa, ki default to nitie consequences. To gitemo ng'iyo and pod abiro duokie example mar Singapore. Gima Kenya Kwanza temo timo, Lee Kuan Yew notemo timo the same in Singapore, kama ni ng'ado oganda ma Singapore ushuru and mano ne dhi bedo capital formation. Koro government ne boro kuom jogi owegi. Ka wawacho ni piny kaka Singapore osebedo ka timo maber, en high growth, en high savings, gima jogi temo timo ni ema ne Singapore ochako timo. Shida mantie godo en ni idea nitie to implementation gi execution, nikech wang'eyo wasedak e piny kae, wang'eyo ni kama weche mag omenda nitie, wan go ngoe, wan go chudhe ma bende dwaro ni mondo oting' part of omenda no. Emomiyo wachako wadok chien to wacho ni the most important thing kae en governance, nikech pesa ni ang' nwagole ushuru. Emomiyo ni neno that finance bill manokelonwa 311 billion in terms of tax migolo e sidienje ka sidienje. Ka wasegole olit ndi an kaka ng'ama ondiki ka ang' adhi tadhi yudo ka disposable income mara odhi piny. King'iyo 2.7% mar NHIF, ichako imede the 1.5, 4.2, matiende ni pesa madina adong' godo madina atimo godo achiel ariyo adek mo koro adhi bedo naonge godo. To kasegole, safeguards mage ma wantie godo to kanye ma aduokie mana wacho ni joma nyaka konywa ka e gin MPs magwa mondo gikonywa tracking this budget and the expenditures. Aya, jood bura bende koro nigi ting' mopogore opogore monego bed ni giketo kata gichopo kare. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kae bende gi wendo CPA Evans Ogutu ka en Migori. Odiochieng' ma kawuono wasemanyo kanyo jogo ma oyudo wacho ni jogo ma oyuto, jogo ma oyudo lal bende e budget manosom odiochieng'no manyoro. Adani mondo mi warange kama chielo ma bende intie kanyo kaka achiel kuom jogo mantiere kod lony bende inyalo mana konowa kar kae. Wadonjo e weche mag county. Kanyo bende wamule mana mapiyo piyo bende mondo warang kama chielo bende mantiere kae weche mag loso mwandu ma opogore opogore. CP Evans, nitiere chenro ma county de ne nigi gombo kendo ma bende nwalose juma mokalo kane wantiere mana e studio kar kae. Inyalo mana lero nyakwar Ramogi Jwang'. Dwaro margi ni mondo mi omigi kacha bilion 425, to koro sani ero omigi kacha bilion maromo 385. Tiende nang'o ne dongruok mago mag counties wa e kinde ma bende counties osebedo ka ywago omenda, chudo mag osara osebedo matek e kinde ma gintiere sani, nikech gin ema ging'eyo wacho ni kokirwako wuoche to king'e kama wuoche no diyi. Ne ging'eyo kama ne wuoche diyo gigo, ne gidwaro omenda maromo kamano moyo bilion 400. Kata kamano omi kanyo bilion 385. Tiende nang'o in kirange? Oyuto koso en dok chien? Erokamano Cleo. Mokwongo adwa nyiso oganda joluo ni onagi budget en a process. En gima chakore tarik 30 dwe mar 8 higa masani to rumo tarik 31 dwe mar 12 higa mabiro. Process mar budget ni kichake from the formulation ka nitiere ga commission moket e katiba miluongo ni Commission for Revenue Allocation. Commission for Revenue Allocation ni ema lieko pesa, en mokete mondo mi obed kaka sigingi magawo nikech pesa to mit ne ng'ato ang'ata. Pesa mit ne sirikal mamalo, pesa mit ne sirikal mar kor gweng'. Onge ng'ama ok dwa pesa mar development. Counties nyocha olieko pesa mane gidwaro mo okalo bilion 400. To ka nyocha gini odhi e Senate, Senate ema oket kacha ni mondo mi osir gi teko ahinya pesa mibiro e counties. To Senate to nyocha opuodho ne counties bilion 385. Omiyo ma en fuo. Ing'e ni ka ng'ato ogolie 411 to 385 manyiso ni bilion madirom 30 koda almost 26 ogol. Manyiso ni pachgi gi gik man gi programs mane gidwa timo gi billions gi koro ok ginyal chopo. To chutho 385 billion ni the Commission of Revenue Allocation oketo formula kaka ipoge. Kaka nipoge nitie counties mano omedore to nitie counties be mane the gain, the heavy gain. Kaka county wa ma Migori nogole billion 8 to billion 8.3 manyiso ni that formula nomedogi. To chutho ka pesa ni obiro e counties onego bed niya koro sirikal mar kor gweng' timo priorities gi gik ma gidwa timo gi pesa ni. Iyudo ka gimbe gin gi ministries, iluongo ni the schedules of devolved functions. Iyudo ka agriculture ma national government otemo subsidize production cha, it is largely a county function. Manyiso ni at county level gimbe ginyalo timo programs gi machalo mag NAGRIP gi AFDACA mondo mi giyud chenro makare manyalo konyo godo jopiny. Housing cha is largely a county government function to national government osekawe. Omiyo pesa duto mwachoko manyiso ni sirikal mamalo koka dhi lay structures kaka ginyalo nikech pok nolos chik mare. Omiyo pesa no kodhi ochoki en odhi dhi malo to bilion 385 ni en ma koro nodong' kaka equitable shares. En ma koro counties 47 ne dhi ng'iyo kaka ginyalo timore nang'o? Ginyalo keto go programs gi makonyo sirikal mar kor gweng'. Adieri sirikal mamalo to oseng'iye rang'iny mamalo kendo oversight margi ni malo kabisa. Sani de ji wuoyo about finance bill mar national government. To iyudo ni thoth gwengewa ka onge ng'ama ne wuoyo finance bill mar county government. Kaka gidhi choko osuru, gi kaka gidhi tiyo gi pesa ni e yo makare. An amor ahinya kaka national government oketo wang' ne structure nikech adieri kane sirikal mar Kenya Kwanza ne okele e loch, nitiere gik moko manirieyo godo President William Ruto ni nitiere kaka maybe weche mag mibadhi nitiere mamiene. Iyudo ka sirikal mamalo kanyo koro oallocate in four sections. Nitiere Ethics and Anti-Corruption Commission mano yudo around 3.9 billion. Office of the Director of Public Prosecution be noyudo pesa mar ng'iyo chenro mar ng'iyo ratiro kaka pesa ni nyalo tiyo. Directorate of Public gine Criminal Investigation, DCI, be nomi pesa, to gi Office of the Auditor General machiwo ni reports kaka pesa ni nyalo tiyo. Koro an gima nyalo nyiso jopiny ni pesa duto manobiro e county onego bed ni bedo gi sirikal mar kor gweng' piny. Ung'iyo ratiro mag pesa go kendo ung'iyo kaka the Office of Control of Budget ketonwa budget implementation report. Adieri budget implementation report mabironwa e kor gweng' ok en report maber ahinya kaka pesa mar county tiyo. Koro wanyalo bedo niya, wang'iyo adieri ni pesa ni ne wan gi chenro maber, to watemo encourage sirikandwa mag kor gweng' ni kata notin to imbe ti kode e yo maber. Ok ber ahinya ka sirikendewa mag kor gweng' iyudo ka almost over 90% ni ogol ni gigo tiyo salaries to gi recurrent operations and maintenance. Ere kaka inyalo bedo gi operations and maintenance man malo, to ere kaka inyalo yudo gi operation and maintenance man malo to development ni piny. Koro watemo encourage gi ni yieuru pesa manobiro e kor gweng' be utigo e yo makare. Erokamano ahinya Clay. Erokamano ahinya. Kiwacho ni tiyo makare kod omenda, tiende nang'o? Wantie ka kod CPA Moses Ochieng'. Imbe lernwa kiwacho ka tero mag kor gwengegi, gik mathoth nitiere kar kanyo. Mana kama CPA Evans Ogutu ochope no, mondo mi ang' warangi kama chielo mano koro kotenore kod kama chielo ma Aslas osebedo ka rito gas mar tedo ni, tiende nang'o? Koro sani chaka chaka mano weche gi mag bero chal mar wach, mano ka gintiere e counties gi omenda ma giyudo, gitiyo godo e yo machalo nade? Ka ing'iyo mondo mi wawach ni omenda itiyo godo e yo makare, mokwongo kaka koro sani budget osetim, aeto mosewach ni pesa ma kama onego ti godo e gima kama, pesa ma kama onego ti godo e gima kama. Koro pesa gi eki ok onego bed ni bang'e ka koro pesa ni budget osebedo passed, aeto iyudo ni pesa mano wach onego bed ni itiyo godo e migawo ma kama itero komachielo, ma kama itero komachielo. Kotim kamano endo to manyiso ni pesa no ok oti godo e yo makare. Aeto machielo, machielo bende mondo mi pesa obed ni oti godo e yo mowinjore, onego bed ni ka owach ni ko ka nitie some of these projects, wach ni ka project ochak tim to osewinjruok ni pesa ma kama endo, wach kata ni ka en ndara emiloso, to ndara ni kowach ni en gima onego bed ni kawo kata mana 200 million, to 200 million onego bed ni itiyo kode, wach kata ni bang' dweche 2 onego bed ni otiek gimitimo nendo. Koro onego bed ni timelines mosewinjruok go eko ema onego bed ni wa ensure ni projects go eko obedo implemented within that period, mondo mi obed ni onge pesa moro amora kendo machak dhi medore makoro miyo oingo pesa mar mano owinjruok gono onego bed ni itimo godo a particular project. Koro mago are some of the area the ways of kaka pesa onego bed ni itiyo godo e yo makare. Mano ka gichopo e counties kar kanyo. Ka gichopo e counties kanyo. Koro kama ne walose kar ka bende madani mondo mi make ane Aslas bende koro osepenjo kanyo ni ero gas ni koro tiende nang'o. E oboke ma kawuono bende kata odiochieng' manyoro bende kane ilose ka ondike kar kanyo wacho ni koro en exempted from VAT. Tiende nang'o? En gas mawuok e pinje maoko madonjo pacho ka, to bende omiyo thuolo mondo kembe mamoko obi mondo mi ochaki kembegi mago mag loso kata iwacho ni kubegi mag gas kama gintie koso mag gas owuon e pacho kae. Ni winje yo machalo nade? Kar wach gas kaendi, mokwongo gima jopiny onego bed ong'e ni gas ni endi sama onego bed kowach ni obedo zero rated, sama wawuoyo ni endi nitiere VAT ma pod ichulo kuome. Koro kowach ni obedo zero rated, manyiso ni koro osuru manyoro cha iketo kuome ma waluongo ni VAT chande koro dhi bedo maonge. To maendi en gima mokwongo ne wawacho ni nitiere budgeting process. Sama wantiere ni endi en gima pok ochako tiyo. To tich mar bei madok piny mar gas ni endi en gima dhi chakore tok July, tok dwe mar 7, tok ka osetiek financial year madhi mbele sani niendi. Koro kwa wacho ni ni obedo zero rated, manyiso ni koro VAT onge kuome, to koro beche dhi dok piny. To machielo, kwa wacho bende ni en zero rated, gini wang'iye e yore ariyo. Beche dhi dok piny ne joma tiyo kode, aeto king'iyo side mar joma supply, side mar joma supply manyiso ni sama ginyiewo gik moko kata gidhi ginyiewo gigi mamoko ma gitiyo godo e kembegi, aeto nitiere sama koro giduoko returns mag VAT, returns mag VAT. Koro sama giduoko returns mag VAT kande, to nitiere VAT ma kane gi incur, nitie VAT ma kane gi incur sama ginyiewo gigi eki, gin gibro kwayo government mondo mi oduoknegi pesa mane gitiyo godo go eko. Koro ka gikwayo government mondo mi oduoknegi pesa gi eki, manyiso ni pesa ma gikwayo ni ok bi dok e bei mar gas ni. Koro king'iyo mano endo, to manyiso ni bech gas no obedo obro bedo mapiny. Aeto machielo bende, king'iyo yore mag tedo kaendi, itiyo nitiere tiyo gi gas, nitiere tiyo inyal ti kata mana gi mafuta, mafuta. To koro tiyo gi gas kichak ing'iye gi impact ne e lwasi, environmental impact, iyudo ka tiyo gi gas kaendi koro miyo en gi nitie kaka okelo improvement e lwasi kaendi. Koro mano be en reason ma bro miyo koro ka bei odok piny, to wahero mano mondo mi wamed tiyo gi Miwacho ni clean gas energy. koni. Yeah, ma waluongo ni clean energy. Nyakora Jwang' en mana penjo ni nyaka sani gin gik mage ma nyalo bedo ka ne bero chenro gi duto. Nyaka sani bende CPA Ken Nyamolo nitiere manowacho ni konyo oganda kata jiwo oganda mondo mi one ane kaka inyalo los mwandu kar wacho local manufacturing. Tiende nang'o? Koro kae wadani warange winners gi kaachiel koda ka losers. Ere kaka ma dhi bedo manyalore e kinde ma atamalo ade 8 omedi ewi 8 manitie kacha ewi modhi kata mago mag petroleum kata mago mag fuel ka en ane kar kacha moting'o petrol, diesel kod gigi duto. Magi e moko mosebedo kanyo ka jiwo kembe mopogore opogore mondo mi ogol mwandu kata los mwandu. E kindego bende nitiere fungruok ne jogo magolo mwandu moko e pinje maoko, mago moting'o kaka diapers mag nyithindo, nitie kaka leather and footwear products, wuoch mawuok oko, spare parts mag nitiere mag automotives kata mag iwacho mag nyamburko, apiko kaachiel koda ka masinde mamoko kama gintiere. Tiende nang'o? Konchiel iberogi mago mawuok e pinje maoko, kamachielo koni nengo mag loso mwandu gi bende chal ka gima dhi bedo kadhi malo. Ero kamano Cleo. Wacho gimoro ni mondo mi uchumi odhi maber, nyaka wa grow in investments. To mondo mi wa grow in investment, nyaka wa protect local industries. Wa protect local industries from cheap imports. Nyocha niwinjo ni nitie center moro manidwa ni mondo olor ni China center manokele gik moko ma quality mag gi ok beyo. Koro gik madonjo gi nitie minyalo losi. We amiyi example mar furniture kata kombe. Wan gi fundewa maloso kombe mabeyo. To bende wan gi jogo eko bende ma import kombe kata from China. So mondo mi wa encourage fundewa ma local gi, emomiyo iyudo ni ne nitie duty manobedo imposed on imported chairs. Sirikal timo mano mondo mi protect the local industries. Kiweyo that arm mar protection, nitie mondo mi uchumi odhi mbele, the net exports gi imports. Kaka wantie ni iwinjo kwa go mbaka ni kombe nitie mabedo imported. Onego bende wan bende waloso gigwa mondo wa export. Eka wabedo gi balance of payment. The total value mag payments in terms of net value in terms of payment foreign exchange. Kawuono kwa wuoyo dola kawuono en 139 point. Euro en 151. Sterling pound aneno kochopo 176. Nitie gik mabiro loan ma wawacho ka ok wachul gi in Kenya shillings, wachulo gi in foreign currencies. Wadhi yudo foreign currencies nadi ka wan ok wa export? Koro nyaka wa protect industries wagi mondo gi produce leather products mane wawacho ka. I think noluong gi ni nine value chain areas. Leather ema notelo. Then nitie rice, nitie cotton, nitie blue economy. E kind gik manowachgi, wan wanyalo take advantage mane? Chon kane wadongo ne waneno ka noyeng' to pien go ne ikano. Nitie chichwa malokola jego kanyo kanidhi to niyudo joma ne kano pien. Piende go tiusogi. Magi e gik ma koro wadwaro ni mondo walos kata wuochwa. Sani endi kidwa rwako wuoche tidhi for Italian kata Egyptian handmade. Gigi gin gik mwanyalo loko, wanyalo loso Kenya ka mwalos gima quality. Koro the local industries bedo protected gi those fiscal policies. Tax itero malo mondo ng'ama dwa import madwa import kukelo Emowang'. kodonjo ka en emowang' oyudo ka bei cha ni malo moloyo the locally produced. Mane gima temore timo kae. Iwinjo ni sugar factories wa mang'eny oselwar. Ka wadhi Mumias, nitie nitie COMESA import quotas. Sugar mabedo produce ka cost of production ma itime godo Mumias, mitime godo Migori, mitime godo kocha. Mondo mi wa discourage cheap import, emomiyo ni iwinjo ni koro sugar mobedo imported bedo charge at 5 shillings per kilo. Onyalo ga bedo charge in terms of kaka excise duty bedo charge, it's either per kilo or per unit kata at a percentage, inyako ni 35. Koro mae temo discourage mondo encourage farmers magwa ma Migori, ma Western, ma kuonde moko. Gino machielo en weche mane iwacho mag diapers. Osewachore ni nokonewa ni diapers biro bedo mayot. Kanyo ineno budget manyoro, nyo wachi ni tax manoketi ne imported pod bedo I think ne en 35%, but products miloso godo koro yienegi mondo gi med enjoy that advantage for a year, another 1 year. Bang' kanyo the ginene custom ginene ma East Africa wa agree. So giwacho ni materials mitiyo godo kuom loso diapers gi pod omigi that advantage for another year mondo gimed produce gigi eki for the next 1 year. Agricultural products kidhi e first schedule mar that bill iboyudo ni gin zero rated. Zero rating gi exempt, zero rated goods bedo cheaper nikech VAT nitie gik moko ariyo, input to gi output VAT. Aloso giga, ang'iewo materials ga, ain ka input VAT, sama uso gi achaji. So gima timore en ni sirikal oyieni ni out of your output VAT inyalo deduct input VAT miuso godo gima ni nyiepo godo, then the net e tax michulo sirikal. Koro ka wasewinjo mano, ne nitie issue mani ipenjo increase from 8 to 6%. Kamano mane ma utani. E gima ne temo bedo explained ni sama output VAT en 8% to input bedo claimed at 6%, aboro kigolo 16 dong' negative. Mano aboro kigole 16. Koro ema ne giwacho ni jogi osebedo in credit position. Gin onge VAT ma gichulo, every time ma gidhi gi claim to onge pesa ma sirikal yudo. So the government koro temo mondo tap these resources mondo obi mondo okonywa finance that deficit. Otherwise, credits ka in gi credit to onego bed ni KRA refundi. To i refund to already wan gi gowi. Koro ne gitemo dino loopholes mag tax. Zero rating exemptions, the effect margi en ni gi reduce the revenue mano onego bed ni yudo, ushuru mano onego bed ni yudo. Koro mano is one thing mane government temo ni mondo oyud godo pesa. But the VAT mar 16% on petroleum products, mano to dhi bedo gi effect because odhi tero cost of living malo. The moment mimulo fuel, kata kidhi e bill mari mar stima, tineno fuel adjustment cost, mano dhi affect sectors te. Upuro gi tinga, agriculture miwacho ni idwa puro godo cha, idhi puro gi tinga, tinga tiyo gi mafuta. Sama mafuta no obedo ka en malo kanyo endo, cost of living pod dhi bedo malo. Mano en area achiel ma kada an gi pacha to en kama no onego bed ni wapare diriyo. Kamano. Kamano. Kiwacho ni nitiere chenro ma bende mitiyogo kanyo, kiwacho ni ero en mag gero kembe kaachiel koda ka loso mwandu pacho ka. Tiende nang'o? Adhi Migori kacha mondo mi atudra kod CPA Evans Ogutu. Kama wantiere kar kae, CPA Evans, nitiere paro kendo mano be oket ayanga mano kod jatend migawo mochung' ne wechego mago mag omenda, mano Professor Njuguna Ndung'u, kowacho kanyo ni weche mag manufacturing kaachiel koda ka loso thuolo mag tije kata job creation gidhi kanyachiel. Lerna ne nyakwar Ramogi Ojwang' ni kiwacho ni kembe gi ero koro ka olosgi e yo makare, to kembe gi bende nitiere ushuru ma koro bende gintiere godo kar kacha moketnegi. Waneno kanyo odiochieng' manyoro e oboke mane watimo nonro e studio kar ka, nitiere mano mawacho ni dollar millionaires ringo kendo wuok pacho ka. Magi joket mwandu. E kinde ma koro iwacho ni giwuok nikech siasa ma koro ochuo chieng' kendo onge arita kwe makare, chenro mag choko osuru ma ok gin friendly, kata iwacho ni ichoko gi osuru mamalo. Tiende nang'o ka kembe gi idwa ni mondo mi odhi nyime, weche osuru ni ka, to tije bende onego bed ni giloso ne ogandawa, to ahinya walos ane kembe mantiere kaluo, kaka jowa bende nyalo yudo kembe mopogore opogore. CP Evans. Erokamano Cleo, en adieri ni kanyo wawinjo Minister mar Finance gi gima nowacho, ne otemo lero kabisa chenro modwa take in place mondo mi manufacturing sectors magwa mag sirikal manosebedo kopodho odwa temo chiero. Adieri mondo mi piny odongre, ne nitie kembewa moko mane nitie chon kendo ma sirikal temo ng'iyo kendo e migawo ma gin go manyien manyalo konyowa in matters development. Inyalo ng'iyo issues mag cotton. Pamba nipuro e gwengewa ma Kaluo. To adieri kembewa mang'eny mag pamba nodhi mopodho. Omiyo kodhi oyaw kendo ineno ka pesa mane giketo about 120 million mar manyalo chiergo kembni mag pamba. Mano is a plus nikech adieri jowa matindo biro yudo chance mag employment, to pamba ni be kouse chiro jopur be odhi gine lopewa mane puro pamba kendo ne golo pamba e yo maber, be sani koro dhi yudo migawo ma timore nade mar kelo dongruok e pinywa ka. Iyudo ka ne issues mag coconut, mago gik mane temo podho, to ne gin migawo manyalo konyo sirikal gi yore mag nweng'o to kendo konyo oganda joma tindo gi yore mag tich. King'iyo issues mag cashew nuts, king'iyo issues mag pyrethrum, mago duto te gin migawo mag sirikal. To chutho maduong' ahinya Cleo, sirikal nochako migawo moro maber miluongo ni Integrated Agro-Industrial Parks. Iyudo ka seche ma mwandu mag sirikal gi, mwandu mag jopur, sama ging'eny to iyudo ka japur onge kama otere mwandu ne. Omiyo odhi ouso gi e yo moro ma nengo moro mayot. Kendo iyudo ka brokers ng'eny e igi, to after short period ka mwandu mag japur go rumo, en ochako dhi okaw gi e yo e nengo man malo kabisa. Omiyo at that point the industrial the integrated agri-industrial park biro act kaka gik miluongo ni village aggregated centers, kendo biro konyo japur in terms of manufacturing. Kang'iyo ushuru ma nikech budget ok inyal discuss kae, ok i discuss kaka inyalo yudo pesa. It's a balanced thing. Kiwacho ni kawuono idwa dhi nyiewo gari, nyaka idhi iwach kaka ibiro yudo gari no. Mane issues mag taxation mane nitiere finance bill ka. Ne sirikal, ji mang'eny ok oyie gi model kaka sirikal noketo model kaka gidwa choko ushuru cha. To adier ushuru ema finance budget ni. Kionge gi ushuru to onge kaka inyalo finance budget. Gima ji temo wacho mana kaka Nyamolo wacho kanyo ni Nitiere ushuru moko maneno ka dhi affect japiny, lakini nitiere moro maber nikech ing'e ni sirikal piny owacho ma okalo mano telne gi Ker Uhuru Kenyatta en nong'iyo ni o subsidize consumption manyiso ni gima japiny dhi nyiewo cha ema dhi miyo ng'acha pesa mondo mi oduokne nengo piny. Sirikal mar Kenya Kwanza en o subsidize production manyiso ni kar miyo jareg mogo pesa timiyo jaus mbolea ka en gi paro ni ka in a short run gini nyalo bedo expensive lakini on a long run to ng'ani biro yudo ni chambe manie puothe cha koro osedhi ogolo produce e yo ma cheap. Koro in a short term ibiro yudo ka model gi short term iyudo ka gini life ni is very expensive but in a mid term iyudo ka life ni ochako bedo mayot. Omiyo omiyo model mare mar gini mar Kenya Kwanza to nopogore gi model mar the previous. Aya, chal ka gima jogo gochone. Asau kuneno ka CPA. Aya, tieka tieka gi kanyo jogo. Inyalo dhi mana dhi nyime. Nengo mar mauta. Yeah, affect. Kabisa kabisa. Aya, ero koro wanyalo yudi koro wanyalo winji. Asau weuru gochone CPA Evans Ogutu. Entiere ka e TV. Ang' ugochnu bang'e. Kugochone to internet ne lal to mane mutiyo kanyo e Zoom. Koro kinyalo mana tieko kama nilero kar kanyo CPA Evans. Nengo mar mauta nyaka winjre uru ni nengo mar mauta to ni malo. Nengo mar mauta kodhi obedo malo to en adieri ni they affect a lot of because production is a chain, yani production is a chain. Odhi affect jating'i gapiko cha, odhi medo ni bei, odhi affect ng'ama ne kelo ni kata mana gas e dalani, odhi affect ng'at mane manufacture kata sukari nikech nyaka oti gi fuel, odhi affect nyaka nengo mar bech sitima nikech sitima be mondo mi manufacture tiyo gi fuel. Koro adieri nengo mar mauta koa e 8% to 16% odhi bedo malo. To gima nyaka wayiere ni VAT manokete mauta ok ochakore sani. En ochakore gi sirikal on 2018. Koro 2023 ni omed 8%. 8% ni wan wanyalo ng'iyo ni kane pachwa kaka jopiny to nwang'e ni there are other modalities mane sirikal nyalo realize go pesa magidwa finance go budget ni kar dhi e nengo mar mauta. To mogik Leo, budget nigi 4 sections mage. Budget nigi formulation, budget nigi approval, budget nigi implementation, budget nigi audit. Sama koro wachope ni, koro wan e stage mar 3 mar budget implementation. Gima koro wanyalo kwayo sirikal mar piny owacho en niya, singo magisingo mar budget madhi affect japiny in one way or the other, programs koro to chopi. Offices ma okete sirikal manyalo konyowa ng'iyo ratiro mag pesa ni, kaka Office of the Control of Budget mang'iyo kaka budget implementation program dhi. Gito koro gibed kanyo ka ging'iyonwa kaka pesa ni nyalo tiyo makare. Nikech sama koro wagikeni to koro ne onge reverse. Kamano. Gima nyalo reverse en mane kwa reverse gimiluongo ni supplementary budget. Supplementary budget inyalo kel koluwore ni programs mane sirikal oparo ni inyalo implement otamogi, kata gin gi paro ma koro opogore opogore. To gi sani wanyalo mana jiwo sirikal nikech wan koro e budget implementation, nitiere gik madhi bedo mabeyo ne jopiny, nitie gik ma nyalo hinyo jopiny kaka gope midwa kawgo. To giduto kama koro stage ma koro wachope to koro wawacho ni koro wadhi mbele, wan e stage 3 of the budget process mar implementation. We warituru kendo wachak wang'iye mana kaka watwak kodi ka mos mos nyaka wachop e level mar audit. Wabiro ng'iyo niya, to chenro gi budget gi fuok mane entiere go ni be ne wa realize gi. Manufacturing sector be ne giyudo pesa manowachi. Education be ne jopuonj ka ondiki. Osiptende ka be ne wayudo yedhe, be ne wayudo equipments. Ndeche mane nigi paka be ne opagi. Iwinjo? Promoting local industries mana kaka Nyamolo osewacho. Be ne watimo gi koso ne gin mana theories. Mano e gima miyo japiny luoro. Kaka sani neno kaka Nyamolo wacho kendo kaka wawacho, housing levy ni en gima wakadho to odhi kaka tax e consolidated funds nikech pod onge chik marito pesano. Kamano. Kik wawach uru ni wakadho pesa ni to pesa ni dhi gero ute. Kata mana appropriation kata kane budget expenditure report ne gitimo no ok oket kama pesa no dhiye. Aya, En make odhi gi kanyo koro. Adwa ni make gi kanyo mondo mi koro ka waduogo ang' abiro mondo akaw pachi mogik mano ka watieko kanyo omenda kanyo dakika 5 kende to ang' watieko kar kae mondo ka ang' aduogo e studio ka bende CPA Nyamolo kod CPA Moses ang' aduogo mondo mi ayud wach mar mogik e weche mag budget ka ang' watieko okinyi ma kawuono. To sani yiena mondo mi adhi e county mano ma Mombasa kapok adhi e county ma Migori bende mano mapiyo okonwa ni odiochieng' ma kawuono jopiny to wache nade mano bang' ka budget nosesom odiochieng' manyoro. George Aoko oyawre Mombasa ochiwe yo machalo nade to nyaka sani jopiny wacho ang'o kotenore kod budget mane osom odiochieng' manyoro. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni waneno ka kaunti ma Mombasa wachiew maber. Jodak manie kaunti ma Mombasa bende kone gin bende gidwa ni gigo e dhogi mapiny matin ewi wach budget manosom e odiochieng' manyoro. Ang'e ni gin gi weche mang'eny but ok adwa wacho e logi, adwa mana wuo gi moko kuomgi kae mondo onyisa ni to gi to budget ma kawuono ni giwache ang'o. Jaduong' chak achaka gi nyingi tinyisa ni budget ni in wach mane mane iaye godo? Erokamano jaduong' George Aoko. An kawuoyo kama achung'e ni iluonga ni Rafael Odieny Wakaya. Gimomaka gi buok en ni budget olando muom ma kore lach mapok waneno e Kenya ka kuom higni 170 mokalo, nikech wan gi 3.6 trillion mano pesa mane osom, to kendo wayudo ni wachak wadwa olo pesa madhi bilion 800. Maendi en budget ma obuogo ja Kenya chakre Marsabit nyaka Kwale, kendo chakre Migori nyaka Turkana. Ma luoro nitie ni otonglo ma kore lach kogol kocha tiduogo koni tiduoke piny, tichako inganye titere malo. Maendi en wich kuot maduong' nikech budget ni Njuguna Ndung'u otime sama kech omako piny ma chiemo onge, to dongruok be waneno ka giwacho ni gikelo, to waneno ka dongruok en mana mibadhi. Kabire wach mar ariyo, gima ne jaduong' Njuguna Ndung'u nyo olando kodonjo e parliament mar Kenya, parliament manochak gi joma dongo machalo kaka Muliro, Ngala, Jaramogi, to wayudo kobukore mana ni budget mar jo UDA. Maendi en wach manyo omiyo waluoro ni to kare mibadhi ma jaduong' William Ruto koro chako ni kare Kenya ni koro en mana kaka ne jaduong' Rigathi wa Gachagua wache ni en mana mar company ma koro jo Kenya mamoko motimnegi budget to en gi mibadhi maduong' kabisa ma koro wan waluor ni budget ni koro dwa diyowa piny ma kata kaka koro wawuoth onge. Mano e gima obuogo. Be ineno ka nitiere budget no te, be nitie kama ineno ka japiny ma kawaida oyudo fungruok moro matin kipimo kod budget mosetim e ndalo mokalo? Japiny to onge gi gimodhi gen kaendi nikech ka koro sukari kilo osechopo 300 to mchele bende osechopo 280 to mogo bende osechopo 350. Maendi koro en luoro ni japiny onge gima dhi yudo gini. Aneno ka waluor zaidi. Erokamano ahinya. Wayudo jadak machielo machiegni, nyisa ni to budget manosom ni in wach mane miaye go omori koso iwinjo kochwanyi? Ok, mokwongo iluonga ni Edward Ogero kata Wuod Oluoch Nyokiro. A jadak ma Mombasa Jomvu. An ewi budget ni nabedo kod buok nikech budget ni iwacho ni gi no, odewo japiny man piny kaka hustler. Tiyudo ka hustlers gi adier gimanyo pesa gi yore te. Nyithindo gi vijende gi iyudo ka kata gidhi timo betting, jomoko yudo, jomoko be samoro kilal kiny iyudi. Tiwacho ni no konjo hustler ka to kaendi emomedie pesa. Kendo iyudo ka koro betting ka omede pesa to kae mano nyithindo gi nyalo yude girgi matin bende kando keto 100 moto yude 300 to okonyorego. Koro ma omed malo. Mar ariyo, iyudo ka sani endi uchumi odhi malo. Uwacho ni giwacho ni gihero gimedo tich. Tich momedi onge nikech ka koro iwacho ni igolo imiyo ja hustler tich koni to koni endi tigolo igolo betting. Jogi dhi nang'o? Maisha ni malo. Sikul sani ji hinyre. Jopuonje sani nigi tabu kabisa nikech iyudo ka sani riembo nyithindo. Nyithindo ok nyal kata dhi sikul ni pesa onge skul to ka tiwuondowa ni okaw pesa mang'eny oket e line mar education. Kiny to nyathi riembo ni nie ot ni pesa onge ma nyithindo chamo kata mana skul. Koro wadwaro ade ber to gikwong ging'iye ni to sector ma giwacho sasa mar somo giketie pesa malong'o to pesa no odonjo e skul giwe wuondo jopuonj ni pesa waoro e skul to onge pesa e skul. Nyithindo iduogonwa bet go e ot to nyithindo obet e ot juma achiel juma no ichulo pesa. Koro gino hinyowa kabisa wakwayo ni sirikal mar William Ruto ong'iye japiny kaka nosingre nobiro konyo japiny to kik owach awacha gi dhoge to ohinyo jopiny moloso asende skul ong'i sector mar skul kabisa. An mano e wach madawachi e budget. Erokamano. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana pach moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa kae ka gigolo pachgi ewi budget mane osom e odiochieng' manyoro ka moko kuomgi kone ok gimor kode kaka ne ginene no. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, erokamano George Aoko in Mombasa kar kanye. Bago twak e yo makare, jopiny e budget ni gin kar kanye. Erokamano ahinya. To ka waloso e weche mag jopiny bende nyaka Ramogi Jwang'. Yienwa mondo mi wadhi e kaunti ma Migori, kanyo ka watieko kanyo kod Joe Juma. Joe Juma oyawore e kaunti ma Migori kanyo intiere e yo machalo nade? Okinyi ma kawuono waloso kanyo kotenore kod iwacho ni dhialo nyathi Afrika. Tiende nang'o? Mano ka intiere kanyo e kaunti ma Migori. Mana mapiyo ka chenro pok orumo. Bagnwa mana twak kanyo matin tu kae to bende ka itieko ang' ikonwa ni odiochieng' ma kawuono itimo gang'o. Joe Juma, ka koro in Migori machiegni kendo imiwa ne twak koro ka intiere alap ma intiere sani. Erokamano Cleophas, piny mangima yango odiochieng'no ma odendo kaka The Day of African Child. Odiochieng'no bende koro iparo nyathi Afrika ma bende yando osebedo kaka le midhiero mopogore opogore. Wanyalo paro odiochieng' ma kawuono en manochake e higa mar 1991 kama bende nyithindogo mag jarateng' kata mag Afrika ne owuok oko mar dwaro ni mondo koro wechego mag somo, mago mag wechego mag thieth makare koro migi. Ka bende me mosekelo thoro mar odiochieng' machal koda mae ma bende higa ka higa osebed ka hingo. Okinyi ma kawuono antie kod apis ochiwo nyithindo gwego mag Kuria West, nyaka koro watwakgo mar ng'eyo ni to ofuonwa ni to odiochieng' ma kawuono onyisa ang'o. Osebedo kihinge higa ka higa to nitie oganda mathoth mok ong'eyo ni to ang'o momiyo wahingo odiochieng' ma kawuono. Achiel kachiel odiochieng' ma kawuono koro watime e gwenge mag Masara. Gweng' ma Masara en kanyo bende koro osebedo ka ong'ere ni nyithindo mathoth ok osebedo ka yudo thuolo makare mar dhi sikul kaluwore kod thothgi indike tije kapod hikgi ni ohiu. Ng'enygi donjo e wechego mag kunyo goldi kod mamoko. Ka bende miya thuolo mondo koro awuo kod apisa ni mondo koro wayang odiochieng' ma kawuono. Ang'o mokwongo ma bende japiny onego ng'e ka otere kod odiochieng' ma kawuono? Adwa ni kuong ichori machiegni ka. Chakna gi nyingi. Wasebedo kwa wacho ni odiochieng' mar nyathi Afrika kata jarateng'. Odiochieng'ni onyisa ang'o? Erokamano ahinya. An nyinga James Omondi, an Sub County Children's Officer ma Kuria West. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' malich ahinya e piny mangima. To kaka jo Migori ne waneno ni odiochieng' ma kawuono wakel masara, nikech masara ka ema nyithindo kale midhiero mang'eny machalo midhiero mag child labor, kend machon gi mamoko. Koro ne waneno ni kaka jo Migori mondo wakel odiochieng' mar nyathi ma mar nyathi ma jarateng'. Odiochieng' ni en odiochieng' malich ahinya e ngima nyithindo, nikech odiochieng' ni ema nyithindo parogo nyithindo wetegi mane onegi South Africa, Soweto 1976, kane ging'anyo, kane gikwedo gik machalo akwede mane oket negi e South Africa, ma nyithi jorochere somo yorgi kendo nyithi jorotenge be somo yorgi. Koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma nyithindo te biro kamoro achiel mondo bende ging'i anena, gi compare notes, mondo ging'i anena ni to challenges mage ma gidhi through kaka nyithindo, kendo weche gi duto te wadwa miyo gi thuolo mondo giwach ka ji te winjo. Kichuri mbele matin. Wasebedo kwa ingiro chini kuom kinde malach. Wan kaka county ma Migori, e sama wakelo ratiro mag nyithindo, to ahinya wechego mag somo, wechego mag thieth kod mamoko, wasego okang' machalo nade e neno ni nyathi ja Afrika oyudo gik modwarogi? Wan kaka jo Migori wasago okang' maduong' ahinya. Kachako mokwongo, wachak gi FGM. FGM e cho watieko Kuria kaka jo Migori, to en gima osebedo tabu malich ahinya ka. Kaka jo Migori wasebedo gi child labor, awendo, child labor, nyithindo tiye niang', Masara ka nyithindo kunyo goldi. To magi e weche, magi e midhiero ma wasebedo kaka idara mar nyithindo, wasebedo ka watimo sensitization mondo jopiny ong'e ka wapuonjo nyithindo, to waneno ka gigi be dok chien, kata child labor waneno ka dok chien. Kwatieko, wasebedo kwakedo kod midhiero kinde mathoth. Ok ang'e ne fuok ni kanye. Chike ema onge malong'o, koso ang'o momiyo gigi pod otamwa tieko? Chike nitie, Juma. Chike nitie. En mana ni chikegi pok oluwgi maber. Chike pok oluwgi maber. Wan gi Anti-FGM Act, wan gi gine de, the Children's Act, wan gi the Penal Code, wan gi the Kenyan Constitution, wan gi gine de, wan gi other international legal instruments bende. To chike gi pok oluwgi maber. Wan kaka wuono wang'is ji ratiro mar nyithindo mane mokelowa kaka kawuono. Wadwa ng'iso jopiny ma Masara kaka wuono ei Migori ka ni nyithindo nigi ratiro gi. Nyathi nigi ratiro mar dak. Nyathi nigi ratiro mar mondo orite maber, protection. Nyathi nigi ratiro mar dhi mbele, mar bedo gi maendeleo. Nyathi nigi ratiro mar mondo mi owinje, participation. Koro kawuono ratiro go te ema wadwa angazia ka. Watieko ia e gwenge mag Kuria ma weche mag nyange nitiere. Wach nyange osewuo higni mathoth, ruogo osebiro mathoth, apisa mag arita kwe osebiro mathoth. Ang'o momiyo pok watieko nyange nikech ma achiel mag gik marocho ratiro mag nyithindo? Gimomiyo nyange pok orumo mar nyithindo manyiri, achiel, jodongo ma Kuria waseromogo mang'eny kendo wawuoyo kodgi to ok gisebedo jo adieri. Mano achiel. Mar ariyo, puonj pok odonjo ne ji mang'eny. Ji mang'eny ei Kuria pod kia ni FGM en gima illegal, en gima dhi tok chik. Machielo en mana ni ji mang'eny pok obedo sensitized. Chike ok ging'eyo. Mago e gik momiyo FGM pod dhi mbele e Kuria. Lakini watemo ndi kendo an gadieri ni higni 5 mabiro FGM biro bedo maonge ei Kuria. Erokamano, erokamano apisa ma bende nyaka sani wasetwag e wechego mag nyithindo. Pod wago tach ka mar mi mathoth kendo wada winjo mathoth kowuok kuom nyithindo gi to gin owuon. Midhiero ma gikalegi. Ang'o gini ma digeni mondo koro otim mondo midhiero gi orum mondo giyud thuolo makare mar somo kaachiel kod kata mano mag thieth e kaunti ma Migori. Ahinya, erokamano ahinya mano Joe Juma kuom bago twak ma kamano. Wakwayo hawi maber ne nyithindo duto mochopo kar kanyo ka piny mangima dhi yalo odiochieng' nyathi Afrika. Wacho kanyo ni Happy International Day of the African Child. Erokamano ahinya George Juma. Waduogo nyaka Ramogi Jwang' mondo mi watiek chenro kiny ma kawuono. Sa osekalo kanyo sa 5. Mbaka oromo onego bed ni oserumo chon. Kata kamano koro duogo mondo mi kaw penj ni japiny ni kanye budget mano somo odiochieng' manyoro mane piny mabedo odiochieng' ma kawuono. Koro achaka achaka winjo wach mogik. Dakika achiel momiya kar kani koro gidapogi mano kuom yudo thuolo matoko kod Ramogi TV kawuono. Achako kod CPA Moses Ochieng'. Wach mari mogik nyalo bedo mane? Kaeto CPA Ken Nyamolo, aen kwanya mana gi kanyo kapok adhi Migori. Erokamano Cleo. Ka watieko madwa wacho mokwongo en ni mana kaka nyo adwa wuoyo gi jopiny ni mana kaka nyo waneno ka nyo gibedo giwuok oko mar ng'iyo wach mar finance bill ni. Kama koro wachopo ma koro idwa tim implementation ni. Wadwa ni jopiny mondo owuog oko kendo ging'i giluw projects gi eki very closely. Ging'i kaka pesa gi eki tiyo e gwenge kuonde mopogore opogore ma gintiere. Ma ka gineno ka nitiere gimoro marach to ok giling' godo giwach wach ni endi mondo mi budget obed ni otiyo mana kaka nidwaro chande. To machielo to koro ne joma omi tich mar timo monitoring kaka Office of Auditor General, the internal audits gini ma wantiere godo kata mana e counties gini kata e national government. Gin bende mondo ging'i maber pesa gi eki tetete kaka gitiyo kuonde mopogore opogore mondo mi kik wabed gi lal mar pesa mosebedo ka wan godo kaka shida maduong'. To koro katieko to bende king'iyo gik moket ne jopiny kaka kata mana ohola mantiere kaka mag Uwezo funds gene, kata mana mar the youth funds, joma omi tich mar ng'iyo kaka pesa gi tiyo kuonde gi eki, ging'i anena yo ma weche gi eki nyalo chopo ne godo wananchi mondo mi pesa gi kik obed ni pesa ni okete aketa kanyo to ok kawe nikech wananchi onge gi information, ok ging'eyo ni pesa ni nitiere. Koro puonjgi kanyo endo mondo mi pesa ni oti godo kaka okete no endo. Erokamano ahinya CPA Moses Ochieng'. CPA Ken Nyamolo, wach mari mogik. Abro temo mondo awach piyo. Mokwongo abro kwayou ni mondo uwe tiyo gi dhok mar gain kata loss. Onge pesa maduong' kata pesa matin. I compare manyocha gi ma kawuono. Gima en pesa mang'eny onge pesa matin. Matin cha nyalo molo pesa miparo ni mang'eny cha. Koro kwatieko gima oganda ne wapenjo ni jopiny to ni kanye. Jopiny wakwayo ni mondo uchop e dho agulu. mitoke. Itoke e agriculture, itoke small and medium enterprises, housing kata en controversial, we hope ni structures biro bede, healthcare, digital superhighway. Wasuduru e dho agulu de mondo waso lwetwa mondo wayud mwanyalo yudo. From there watim gima iluongo ni tracking of the budget expenditures, accountability to gi governance. Nikech awacho gi wabunge magwa, gin gi the power to monitor and track all these things mondo wayud ni information ma kawuono wachiwo ni donjo nyaka e gwengewa mondo gweng' kata mana marwa kaka Majewa mwalo sakwa wa kanyo bende vijana owuogi mondo odhi odwar weche mag omenda gi. To mogik ne joma timo ohala nitie other thing mane ok wawacho kaka amnesty mag joma nitie gi tax arrears nochiw thuolo ni by 30th June next year kinyalo bedo ni chulo principal to taxes and interest mobedo levied rumo. An akwayo ni mondo wachopuru e dho agulu mondo wan bende watokuru. Erokamano. Erokamano ahinya. Tieke kaunti ma Migori, antie kanyo kod CPA Evans Ogutu. Machiegni, wach mari mogik ka intiere kar kanyo, kaeto watiek atieka machiegni. Erokamano Cleo, an katieko anyalo wacho ni budget nosekendwa nitiere kaka budget nigi beyone to an adwa mana tieko parting shot na niya pesa 3.6 trillion nitiere billion 385 moro e counties magwa. Counties magwa gi gin pesa ma koro onge kata hola, gin budget gi gin mana ni ka equitable shares gi pesa ma ginyalo choko gi grants to gi any possible revenue expenditure ma ginyalo mana timo. Koro gin to gionge hola. Anyalo kwayo gi ni mokwongo kapok wang'iyo sirikal mamalo, sirikal minyalo chope machiegni kabisa en sirikal mar kor gweng'. Yieuru dhi machiegni udhi uyud kaka agriculture obedo budgeted e sirikal mapiny, nderni gi opportunities mantiere e county level mondo mi mago okonyu. Sirikal mamalo watemo jiwo wajumbe magwa ni koro kama wasechope ni idwaro 3.6 trillion mondo mi pesa ni okony jopiny nyaka ubed ni ung'iyo kaka pesa ni bedo implemented. Pesa nyalo bedo mang'eny to chamo jomoko tich. To kubedo nwa wang' mang'iyo kaka pesa nitie e yo maber to wan kaka jopiny wadhi mana benefit e pesa ni. Kamano. Otherwise the budget kaka nitie sani implementation stage is a good budget. Erokamano. Erokamano ahinya mano CPA Evans Ogutu, jalony e weche mag omenda, uchumi kod telo, kaachiel koda mago bende mag dongruok. Erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel kiwuok e kaunti mano ma Migori. CPA Ken Nyamolo kod CPA Moses Ochieng'. En mor marwa ni watwako kodu, watwako kodu e tielo mokwongo e Ramogi TV kae. Wamor ni kinde mabiro pod wabiro medo puonjore kaka oganda. Ero uru kamano ahinya. Nyakwa Ramogi Jwang' in bende mibedo kodwa okinyi nyaka sani kana nitiere ka kod Sharon Ong'awo, puoch gi pak kuom kete Ramogi TV kod chenro mag Rupiny kod Mbaka Oromo. Chenro mabiro kod en pado manyien en chieng' tich abich. Tim gino ma chunyi ohero. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokew nyaka Sango alore gi kanyo. Warom chieng' wuok tich ka koni gigo mogore pap. Kenya rakore kod Mauritius chieng' Jumapil. Odhi bedo nade? Oriti masani.